chik oketo e diere ni jogo ema otimo marach. Katiba ma Kenya kisomo preamble mar katiba wacho ni katiba ni wan kaka jo Kenya, we the people, wan kaka jo Kenya, wan mwamire katiba ni, ok wamiyo jotelo ma Kenya. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Chenro mar ik mar ringre Kennedy Onyango, rawera ma jahigni 12 manyocha onegi gi risasi e kinde ng'anyo e boma ma Nairobi podi ochung' e kaunti ma Homa Bay bang' jal moro ma yangore ni wuon-gi mahie wuok oko ni en ema owinjore oik ringre Kennedy. E miere ariyo ma opogore, ji rito iko ma nyaka sani koro irito ng'eto mar doho ma Mbita mondo iko odhi nyime. Judith Omondi kod mathoth. Nilibebea mtoto wangu hadi flower. Ma dala ma owinjo ikie Kennedy Onyango, rawera ma jahiga 12 manyicha owito ngimane bang' risasi make kinde ng'anyo mane obagi e boma ma Nairobi. Tedo ne joywak ma osechopo ka, ote mag rapar kod picha ma winjo tend sanduk Kennedy odong'ie laro. Min Kennedy Jacinta Nyango ni kod lit mar miyo, geno mar iko nyathine kaka ne opango, olwarie lwanda, bang' obila mane ni kod chik mar doho mayo gi ringre no kendo duoko e kar kano ringre. Mimi nilikuwa naleta mtoto wangu nyumbani asikwe. Kennedy Onyango. Kufika hapa Mbita tukachukuliwa na maaskari, wakatuambia hii barua mam, enda kotini ndio urudi. Nikaenda kotini, kwenda kurudi nikapata mtoto wangu hayuko. Hadi saa hii sijaona mtoto wangu, sijui pali amepelekwa. Hata hawakutuambia wanampeleka wapi, waliniambia tumemsimamisha tu hapa, we uende kotini, ukirudi utapata mtoto hapa, ndio tukuambie ni nini inaendelea. Min Kennedy koni sime manyo oyudo kowuok kuom jatend piny nyodwoko ne geno mar yudo ringreno, kata kamano olimo pok oneno nyaka sani. Hiyo siku tu jioni Ruto alinipigia, nikasema ndio huyo sasa president amenirumia, amenipigia. Tena nikapigiwa simu na OCPD wa Rongai pali mtoto alikufa, akaniambia mam, tumesasikia hiyo habari, tunakusaidia, mtoto wako unapata. Nimengoja hiyo siku, ilikuwa Friday. Saturday jana mimi nikaenda police station nikawauliza mtoto wangu ako wapi. Makelo chandruok nyaka sani en laro ik mar ringre Kennedy e kind min gi wuon ma kata kamano min gi koni ok osebedo ka chiwo sir ne nyathino. Tangu mtoto akufe hajai kanyaga hata Rongai. Alinitusi wakati alisikia mtoto amekufa. Alinitusi sana. Kama watu wa Safaricom wanaweza tafuta, watasikia hiyo siku alinitusi sana. Tena nikaona eti ametokeleza anataka mtoto wake. Mtoto hata birth certificate yenyewe nimechukua na ID ya huyu baba niko nayo. E dala machielo e got Magwasi, dala Denis Okinyi, jal mayangore kaka wuon Kennedy mahie, anyuolane bende ikore ne iko. Okinyi koni en ma osebedo ka odak gi Kennedy nyaka mahawo higni 2 ma okalo kane obiro ir min Nairobi. To kata kuma ne entie no, nyathina nyo pod ohera nyo oro mar report, support nyal miye nikech osomo koda ka mama gi noweya 2012 tabedo kode nyaka sani. Koro nyo oa kuoma kanyaka oa kuoma ka higa achiel gi dweche 5. Nakwa sirikal mondo okonya wachni, mondo ane kaka nyaka kaw body mar nyathina iki, nikech kama odhiye no e pok onyono kata gi tiende be pok nodhiye. Mamagi ne Nairobi notiyo maid ne ng'ato, to nokwayo nyathi mondo odhi onene kuma entie. Koro gi sano olokore kod nyathi ka oyudo osiepne moro ma wuoyi, apani ginono kony mioro kuom sirikal. Okoni nyaka sani girito ng'eto mar doho eka gine kama giniikie nyathigi. Pok naneno wuoro mawe nyathi. Wachno rachnwa kendo litnwa adier. Omiyo nyoro aoro nyithindo gi konywa winjo tho mar nyathini. Min gi to ok iwachi, to nyamin gi emomiyowa feedback. Ma wadhi nyaka Nairobi, wadhi waloso wach, wayudo ka kuro oketnwa roadblock ma ok giyie wadonj kata mana e mochari mondo wane nyathi. Ma ema nochuno wadhi e court mondo wakaw barua mar court kech githuon notamowa mondo wayud yo manyalo go nyathini. Koro nwamako nyathi watere ko watere mochari through police mondo wang'e lerne gimomiyo ilaro ruok kod ike, kech nonego ike juma moko tarik 11, juma mabiro tarik 11, to kane owinjo ni amanye noduok chien Ma kendo lar yikne ni ne chuno ni tere tiyike. Kono chuno wachung' bodi gi sirikal mondo ane ler ma nyathini gimiyike piyo piyo to gi gima onege be pod akia. Motelo ne ma piny owacho okichore tenge kod lal mar ringre Kennedy ka gikoni ne gisetimo bero mane yango ni rawerano ne owito ngimane bang' goye kod risasi achiel kendo chiwe ne min gi ne iko ma gikone ne ochungi bang' Dennis Okinyi chwalo ng'ur ne doho. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi ripot mar Judith Omondi ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang' yueyo taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single mbaya. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usi date huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Huo sasa ni kukutishia kama vile kulikuwaga. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Kwenda toka hapa. Hadi dundadu lipiga. Toka hapa. Dial star 811 star 344 hash to get mtu wa past glory. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo, mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding'o Panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare, keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka adiera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayou ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Mogejo anyisi ni bang' yweyo madundo to abiro bedo kaduogo kod nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Eric Okeyo Kizito, wada kawo thuolo makende mar mondo mi walidhni gazet. Ibed kod ng'eyo e gigo ma omi pek e gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard okinyi ma kawuono. Oyawore Eric Okeyo Kizito, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiewo makare Joyce. Achiewo makare kendo adwoko erokamano Nyasaye momiyo okinyi masani wadage. Joyce, odira nyo iye pek. Odira nyo iye pek nikech odiochieng' manyoro nyen odiochieng'no mar saba saba miparo godo higa mar 1990 kama ne jo-Kenya mane nikod chuny nowuok mar mondo mi noked ne ratiro mar mondo mi nwabed kod duond od buche mang'eny kanyo mane giyudo. Koro rowere be mano mi iluongo ni Gen Z bende kaka nowuok oko mar kedo ne pinygi kane gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 moko nowito ngimagi. Koro odiochieng' manyoro mar saba saba no nyo gintie lap kar romo mar Uhuru Park kama koro nyo waneno kanyo kanyo giparo jowetegi manowito ngimagi kanyo. To kobiro e weche mag tuke, iwacho ni tuke kelo mor. Faith Kipyegon bende nyo medo nyiso chia mar kanyo oketho rekod mare mane oketo e Olympic e ng'we e mita 1500 kama noketho rekod no kod nyiri moko kanyo matin ahinya. Koro en puoch kod pak, omed mana tiyo matek. Ni koro mago mana weche ma bende nyo waneno kanyo Joyce kod moko mathoth ma jopiny dhi ng'eyo kaka omedo dhi mbele gi nono negi oboke. Wanyalo wacho ni mane giko dira mokalo weche nochacho e sectors mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano wantiere kae mar mondo mi wanyis nyakwara Ramogi Ajwang' ni to gazet okinyi ma kawuono gin weche mage ma gimiyo pek. Adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation Kizito mar mondo mi wang'i weche ma gazet omiyo pek. Malo kanyo aneno ka gimenyo gik matimore e counties kaachiel kod weche matimore e sector mar tuke. Aneno ka koro giwacho kae ni wechego mago mag gope kaachiel kod chudo mano mar osara nyaka sani koro osemono counties magwa mar mondo mi dongruok kik bed e counties ma kamago e yo makare. Ka nyaka sani koro iwacho kae ni county mano ma Narok kende ema osetiyo kod atamalo 50 mano mar budget mare e weche mag dongruok. Faith Kipyegon bende aneno koket pichane kanyo mor aduwa bang' vunjo rekod mare e ng'we manoringa kanyo e bomano ma Paris mane giko dira mokalo. Weche mamoko ma bende pod aneno komi pek okinyi ma kawuono Kizito, wach maneno komeny kae okinyi ma kawuono aneno kondike kae ni inside MP's plot to grab state tenders. Mano kotudore kod kaka jood bura nyaka sani koro temo mar mondo mi gin ema giyud tenders mag sirikal. Weche matimore e pinje maoko mano kotudore kod yiero ma pinyno mar Amerka mibobed kitimo kanyo dwe mar 11 bende koro aneno komeny kanyo. Ipenjo kae ni bende nyalo bedo ni Kamala Harris ema nyalo bedo ni en ema koro obobedo korakore kod Donald Trump mane yiero mar higa mar mano yiero mar dwe mar 11 e pinyno mar Amerka. Kata kamano wach madwa ni wachak godo Kizito okinyi ma kawuono otudore kod Saba Saba concert manobedo e bombe mopogore opogore odiochieng' manyoro e kaunti ma Nairobi kae. Rowere miche gi miche ne ochopo mane alapa ma Uhuru Park bore Nairobi kae ka koro giwuok oko mar dhialo jowetegi mane ngimagi ong'adre nus kane giwuok oko mar mondo mi giked ne piny Kenya ahinya ahinya to e kwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2024 2025. Adwa ni wadhi it gazet mar 2 mar mondo mi wang'i ane kaka pichni makamago oket e it gazet mar 2 kanyo. It gazet mar 2 aneno koket pichni mopogore opogore Kizito, obed e kaunti ma Nairobi kae, kaunti ma Mombasa kaachiel kod counties mamoko nyaka e kanise rowere odiochieng' manyoro ne nitiere. Kizito. Joyce, mana kaka ne giwacho ni odiochieng' mar saba saba manyien odiochieng' manyoro odiochieng' mar Jumapil ma be en odiochieng' mar alam ma kanisi nyo lemo. Rowere mag Gen Z nyo kawo wuoth achiel kachiel nyaka lap kata kar romo mar Uhuru Park kama nyo gibedo kod romo kanyo maduong' kama nyo giparo jowetegi manowito ngimagi e kinde mane ng'anyo kane gikwedo paro mar chik mar omenda mar 2024 25. Kineno kanyo Joyce dhi neno ka gin rowere mathoth ahinya kendo Uhuru Park nopong' kar rombe ka giting'o bandera mar Kenya. Ma nyiso nang'o? Gin rowerego mokawo piny mar Kenya moketo e chunygi. Koro mano bende nyo waneno gi kanyo gintiere kanisni mopogore opogore. Kidhi e kanisa mar Kopere Holy Basilica kae kod kanisa mar All Saints Cathedral kacha nyo gidhi kacha cha ka koro bende nyo giparo odiochieng' ma kamano giparo godo jowetegi. Alap mar Uhuru Park kanyo Joyce bende nyo waneno kanyo giketo musalaba mondiki nying jogo manowito ngimagi manyo giwacho ni gin oganda maromo kanyo 41. Koro magi jok manyo giparo kanyo kod jogo be manohinyore ma bende pod yudo thieth e osiptende mopogore opogore pacho kae. Koro nyo en odiochieng' Ma bende koro king'iye tiwacho ni okelo rapar, okelo rapar mar saba saba mano manotimre higa mar 1990 kama jo Kenya mano kawo piny mar Kenya okete chunygi nowuok oko mar kedo ne piny margi mar mondo mi piny Kenya nobed kod duond od buche mathoth, gibed kod ratiro mar bedo e duond od buche mopogore opogore mana giyudo. Koro rowere gi bende kaka nyo kwedo paro mar chik mar omenda Joyce, nwaneno ka jatend piny Kenya William Ruto nokokete koke ma koro wach ma kama nodwoko e bunge manyiso nang'o ne giyudo loch mokwongo. Koro en mana kamano to koro gima ni kanyo ni jogo manowito ngimagi ema ne giparo kanyo. Koro ni en odiochieng' maduong', odiochieng' miparo godo nyaka chien kucha ang'o manotimre odiochieng' mar saba saba no. To mana kaka iwacho kanyo nitiere pichni mopogore opogore ma bende gazedni mar Daily Nation oketo okinyi ma kawuono. Picha mokwongo ka en mano mar rowere mane kanisa mar Holy Family Basilica bore Nairobi kae ka bende koro ne giwacho kanyo ni ne giyango kata ne giparo ji 41 manowito ngimagi e kinde kwedo paro mar chik mar omenda. E kaunti ma Mombasa bende aneno kanyo ka rowere nowuok oko ka koro ne gimoko misuma mago ma rachar mano e alap mano ma Uhuru Gardens e kaunti ma Mombasa mar mondo mi giywaga jogo manowito ngimagi. Picha machielo kanyo mano en mar familia mano mar jago moro kata rawera mane owito ngimane e kinde mag ng'anyo ma kamago. Giting'o picha ne kanyo mar nyiso ni gintiere kod lit. Bende aneno ka bathe kanyo bende nitiere joma koro neno pichni mago mag jogo manowito ngimagi e kinde demos ma kamago, mago protesters mano e alap mano ma Uhuru Gardens e kaunti ma Mombasa. Ka bende ineno ka e kanisa ji nobedo kod lit e chunygi ahinya Kizito e kinde ma koro niluongo nying jogo achiel kachiel kargi 41. Ji nobedo kod lit ahinya e chunygi ka koro giwinjo ka iluongo nying jogo mane ging'eyo. Moko kuomgi ang'e ni rowere mane ochopo e kanisa kanyo nong'eyo moko kuomgi. Koro nobedo negi malit ahinya ka koro giwinjo kaka iluongo nyinggi ni koro gionge kodwa, gisewito ngimagi. Joyce, en gino malit ka iwinjo sama iluongo nying ng'ano mantie godo ma koro oweu onge. Koro kineno kata kanyo ineno ka gin rowere ma bende morwako lewni mar okwere, lewni mar ochere, lewni mar otenge, ma ma en ranyisi mar bandera mar piny mar Kenya. Koro en lit kanyo. E Joyce bende kanyo nyo waneno ka familia mag jogo manowito ngimagi be nyo tiyo e romo mar Uhuru Park kanyo ma gin be chunygi nyo lit ka giywak ka giparo wedegi. E kanisni bende koro nyo opuoyo rowere kuom chung' motegno mar kedo ne piny margi kendo koro gi lak sechegi waneno ka koro kanisa nenre ka gima oyawo dhoot malach ne rowere mar mondo mi gidonji nikech bende iwacho gi e lak sechegi ni gi rowere gi chalo gima koro kawo kanisa duoko ir Nyasaye. Ni kinde machien kanyo niwacho ni kanisa koro ne omonj gi josiasa mane thothne en mana weche mag siasa, josiasa ne yudo thuolo ne wuoyo ewi altar. Koro gi lak sechegi iwacho ni rowere koro nenre ka gima okawo kanisa oduoko ir Nyasaye kama koro kanisa be orwakogi, jodolo orwakogi ka puoyogi ka gichung' motegno e kedo ne piny. Koro wajiwogi ajiwa ni gimed kedo ne ratiro margi e yo ma okwe, ok yo mar lweny kata njore, ni njore ketho gigo mathoth. Nikech njore nwaneno kata ka koro iwacho ni jok moko nodonjo ei ng'anyo no, jok manodonjo ei ng'anyo go nokelo kuo mag mwandu mathoth, hinyruok mag ji. To koro seche ma Joyce ng'ato dhi wito mwandu mathoth mokete en gino marach ahinya ni mago bende medo mana thiro ochumi mar piny. Aya, kopogore kod weche mag rapar mar jogo manowito ngimagi e weche mag saba saba nyaka sani bende pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia, wede kaachiel kod osiepe mag ji 41 manowito ngimagi e kinde kedo mar mondo mi owit oko paro mar chik mar omenda. Adwa ni wadhi it gazet mano mar 4 mar gazedni mar Daily Nation. Wang'i ane weche mamoko mopogore kod weche mag saba saba mag odiochieng' manyoro. Nyaka sani koro it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 mano mar gazedni mar Daily Nation. Aneno kae ka koro nyaka sani koro iwacho kae ni senators omiyo thuolo kata okalo paro mar okalo paro ma koro biro yie ne jood bura, governors, jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore mar mondo mi gin bende gimany tenders kata giyud tenders ahinya ahinya to mago mag sirikal. Nyaka sani koro ne nitiere paro mar chik kata paro mane ochwal e Senate kacha ka koro ne dwaro mar mondo mi jogo mantiere e sirikal kik migi thuolo mar yudo tenders kaluwore ni iwacho ni onyalo bedo conflict of interest. Ne en conflict of interest bill mano mar higa mar 2023. Kata kamano tok lokruoge matin senators okalo bill makamano makoro nyiso ni nyalo bedo ni jood bura, governors, jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore nyaka sani koro ginyalo mana manyo tenda mago mag sirikal. Joyce, ma wach ma bende koro nwaneno kanyo kiwacho ni od bura mar Senate koro notimo lokruok e paro mar chik mano mar higa mar 2023 mane dwaro nang'o apisas mag piny owacho koro ok onego mi thuolo kata onego oyud thuolo mar yudo rak mag piny owacho mano koting'o apisas mag piny owacho, jood bura koting'o kanyo jotend bede migepe mag piny owacho kod anyuola margi. Mae ne biro Joyce ka kinde machien kanyo ne oyangore ahinya nang'o ni apisas mag piny owacho, governors kod familia mekgi niyudo ka buche ne makogi niterogi e doho kitudogi kod tiyo kod arietha omenda, tiyo marach kod omenda mag piny owacho, ma bende niyudo nyaka ka familia mekgi bende wacho ni nitie gi kembe manoyawo manitudo kod yudo rak mag county government ma bende oket nyingi kanyo Joyce. Kwaneno kanyo gavana ma Tharaka Nithi Muthomi Njuki noket kanyo, Embakasi North James Gakuya, gavana ma Migori oket kanyo kiwacho ni kanyo nyaka nyithinde ne timo rak kod county government. Koro magi ema bende iwacho nang'o duol makedo kod mibadhi bende koro seyo Senate kuom kadho paro ma kamae ni mae wacho nang'o dhi thiro lwenj ma kedo gi mibadhi e pacho kae. Koro wacho kama kamae Joyce wacho ni koro chiwo thuolo makare ne jood bura, apisas mag piny owacho mopogore opogore, bede migepe mag piny owacho, jotelo ma kama ni koro dhi yudo thuolo mar yudo rak mag piny owacho. Koro wach ma kamae Joyce en wach ma bende koro medo mana duoko piny chien nikech nwaneno ni wasegoyo okang' moro mbele mar neno nang'o ni itiyo to kama itiyo ni idwa ni orak achiel achiel ni mondo mi iyude. Ber ka orak koro iyudo kod jok moko ma iwacho nang'o mibadhi giri ok nyal bede nikech sama itimo orak kama intiere Joyce inyalo to mar mondo mi imed pesa mondo iyude malach. Koro en wach ma iwacho ni koro od bura wadhi keto wang'wa e od bura mamalo nikech koro senator nosetimo lokruok e paro mar chikno, koro obo dhi e od bura. Od bura kae koro wakia ni gin bende gidhi yie kod wach ma kamae koso gin koro gidhi goye piny. Waketo geno kuomgi nikech seche gi bende ng'iyo kaka weche chal sani ni magi en gik manya miyo rowere bende dhi e ng'anyo ka ok gitang'. Kopogore kod weche ma kamago walidho mana ne Nyakwar Ramogi Ajwang' gazeta mana mapiyo piyo. Adwa ni wadhi it gazet mar 6 mano mar gazedni mar Daily Nation ka ma nyaka sani koro lakteche mosebedo ka tiyo kaka interns kaachiel kod jopuonje mago mag junior secondary school gikone koro ibiro bed ka indikogi e yo ma ongirore kata permanent and pensionable. Ma en tok ka sirikal kata obedo ni paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2024 2025 ne owit oko. Kata kamano koro iwacho ni mano kotudore kod omenda mibobed ka igolo kata induso ewi migepe mopogore opogore, omenda ma kamago ema koro ibiro bed kitiyo godo mano mar ndiko e tich lakteche ma interns kaachiel kod jopuonje mag junior secondary school e yono ma ongirore. Kata kamano Kizito wang'e ni nitiere omenda mano maderom bilion 177 ma koro sirikal biro bedo ka golo e budget mano ma hik omenda ni, nikech wang'eyo ni tok ka nosewito oko paro mar chik mar omenda, sirikal ne koro wacho ni onge yore mwanyalo tiyo godo mar mondo mi wachok omenda. Sirikal budget ma kamano koro ne nitiere kod omenda morem e wiye ma derom bilion 346. Bilion 346 kosegol bilion 177 matiende ni koro modong' no ema koro inyalo holi. Ni Joyce wach mantie kanyo ni achiedh nade ne nitiere ni kaluwore kod paro mar chik ma jatend piny Kenya William Ruto nokokete koke. Ma bende wach manowuok kanyo ni koro idhi nduse bede migepe mopogore opogore omenda mano ketne kanyo ni gidhi yudo koro nonduso duok piny. Ma achiedh nade nitiere ni to jopuonje mag skund sekondar madundo kaachiel kod jochiw thieth e yor tiegruok bende ni dhi ndigi e yo mongirore. Koro wach mantie kae koro singo chopo ni dhi ndigi e yo mongirore. Ang'o midhi ndigi e yo mongirore? Idhi ndigi e yo mongirore kiwacho nang'o omenda minduso gi mano moloyo to mano madhi e kar chung' od bura mag CDF bilion 15 mano idhi ndus kanyo koro mago madhi konyo weche ma kamago kod moko midhi ndus kacha cha. Koro iwacho ni omenda midhi ndus e bede migepe mopogore opogore gi mage midhi ti godo ka idhi ndik godo jopuonje kaachiel kod jochiw thieth gi. Ma budget cha kata kosendus kanyo Joyce to koro iwacho nang'o od bura koro ok dhi yudo CDF ok dhi yudo bilion kanyo 15 koro magi midhi ti godo kanyo. kanyo. Koro geno nitiere ni ywak mosebedo, ng'ur mosebedo, jopuonje mosebedo kadhi e ng'anyo, dakteche matiyo e yor tiegruok mosebedo kadhi e ng'anyo mar mondo mi ondigi, koro omigi singo kanyo ni dhi ndigi. Ma obiro bang' romo mane jatend migawo mar omenda Njuguna Nugu notimo kanyo kod bede migepe motudre kod ndiko jopuonje kaachiel kod mago mag ndiko lakteche ka koro geno nitiere. Koro geno nitiere ni dhi ndigi. Mano e gima jopiny bende osebedo ka dwaro. Ka an bende gima ne rowere ka be wacho ni ondik jopuonje, ndik jothieth. To mana kaka iwacho kamano, jood bura ema koro nyaka sani koro omenda gi maderom bilion 15 ibiro bed kendo uso mar mondo mi okony e ndiko jopuonje mag JSS kaachiel kod lakteche ma interns. Kata kamano nitiere omenda maderom bilion 18.9 mano ket tenge ne bad migawo mochung' ne ndiko jopuonje tich e pacho kae, mano Teacher Service Commission ma onego giti godo mana e ndiko jopuonje mag JSS. Omenda ma kamano en to ok bi nguse kata ok bi ng'ade. Wantiere kanyo kod omenda mano maderom bilion 3.7 mano ket tenge ne State Department of Medical Services kata en be ok bi mule kaluwore ni nyaka sani bende nitiere omenda machielo maderom bilion 1.8 ma bende noket ne State Department for Basic Education mano for School Feeding Program for Public Schools. Mage moko kuom omenda mok bi mul kata obedo ni ing'ado budget. Omenda ma kamago pod ibiro dong' mana kaka gintiere no kaluwore ni gimulo weche mag thieth kaachiel kod weche mag somo. Kizito adwa ni wadhi it gazet mar 7 mano mar gazetni mar Daily Nation mar mondo mi wang'i ane wang'e ni nitiere obila mawuok e pacho kae mane owuok e pacho ka ka gidhi keto kwe kata konyo e keto kwe e pinyno mar Haiti. Nyaka sani koro iwacho kae ni obila ma kamago osechako yudo gige lweny ma ginyalo ritre godo e kinde ma koro gikonyo e keto kwe e pinyno mar Haiti. Nyaka sani gige lweny ma kamago ochwalnegi kowuok e sirikal mar pinyno mar Amerka. Joyce, wang'eyo ni obila maromo 400 nyocha osedhi e piny ma Caribbean, mana Haiti kucho mar dhi kelo kwe kama kwe orochore. Koro gi lakteche giwacho kanyo ni ichwalo negi gig lweny mano nyamburko moyiedhi ma irakruok godo mating'o gig lweny kanyo. Iwacho ni piny Amerka koro osechwalo kanyo ka bende osingi ni dhi med chwalnegi kucho. Ma wach ma koro dhi kanyo kineno obila ma Kenya mano osedhi kucho bende koro wuothe apeyni ma piny ma kuro ka gitemo kelo kwe kuro. Koro en mana geno ni Nyasaye dhi ritogi, dhi telonegi mar mondo mi giti matek gikel kwe kuro. To Joyce, wach moro be nitie bathe kanyo mok wanyal weyo. Kama koro Gachagua bende nyoywak ne jaod bura ma Mathira kanyo kowacho nang'o ni gin e jogo ma koro temo rocho tije, tich mane jatend piny Kenya nomiye mar neno ni okedo kod amuna ma bandi amuna mosekelo rochruok e pacho kae. Ma koro luwore kowacho ni jaod bura no miluongo ni Eric Wamunumbi kachacha nyicho nyiso weg bache mar mondo mi oyaw bechegi ma ba maromo 4,000 kanyo nyoseyawo. Koro mae ma jalup jatend piny Kenya nyocha oywakne kanyo kowacho nang'o ni mae koro nenre ka gima koro tich manomiye cha orochre. Ma bende koro iwacho kanyo ni jaod bura nowacho joweg ba nang'o ni giyawo ba nikech ma kwayo manosetero ne telo mamalo manomiye thuolo konyise ni onyis jogo oyaw bechegi. Niwinjo kanyo kata ka jalup jatend piny Kenya Gachagua nowacho nang'o ni kama ochopo ni onyalo kata weyo tijno mondo mi ng'ama chielo tich manomiye no orakre kod kwa amuna ma osekelo midhiero e pacho kagi. Joyce Kalonzo be nyowuoyo piny kanyo wacho nang'o ma jatend piny Kenya timo temo reso kata loso weche mobed makare kanyo wuoyo gi rowere ni ma en mana kawo mo tiwiro e chilo, chal mana kawo mo tiwiro e chilo ni ma jatend piny Kenya wacho. Kono wacho nang'o jatend piny Kenya okelo lokruok mar adieri mago koting'o nyaka keto duol mar tayo yiero e pacho kae. Joyce. Aya, adwa ni wadhi it gazet mar 8 mano mar gazetni mar Daily Nation okinyi ma kawuono ka koro nyamrerwa mano ndike counties mopogore opogore nyaka sani koro giyudo fuong'ruok bang' ka migawo mano mar thieth gikone ne ogolo omenda monego bed ni ichulogi, mano omenda kata osara margi mano mar dwe mano mar 5 e pacho kae. Kwang'iyogi nyaka sani koro iwacho kanyo ni nyamrerwa mago maderom 107,831 mago mayudore e counties 45 mano moweyo oko kaunti ma Mandera kaachiel kod kaunti ma Mombasa. Magi moko kuom nyamrerwa ma koro biro bedo kayudo omenda ma nyaka sani koro osechwal ne counties mar mondo mi ochul nyamrerwa e dwe mar 5. Wang'e ni nyamrerwa osebedo katimo tich makare ahinya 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 to e ng'iyo kaka weche mag thieth timore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. To bende en gino makare ni nitiere simbe mag ong'we yamo mago mag smartphones maderom 100,000 gige thieth kaachiel kod gik mamoko ma koro osebed kichiwo ne nyamrerwa kata community health promoters e kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi okonygi e yore mag bedo jochiw thieth mokwongo ka ng'ato pok ochopo e osuptal kacha. Kizito. Osara gi mar dwe mar abich ne pok omigi ema koro migao owacho ni omenda ni koro idhi chiwnegi kanyo. Magi nyamrerwa mane piny owacho okelo kanyo maromo chiegni 100,000 mar mondo nyui ochiw thieth mokwongo e kor gwenge. Koro be waneno kanyo gig thieth nosemigi mana kaka iwachono, simbe bende nosemigi mar mondo mi giti godo. Koro magi gin e jogo makonyo e kor gwenge, nikech iyudo ka kor gwenge seche moko tuoche mokwongo gi tuoche matindo gi komaki to nyalo bedo ni matek seche moko mar mondo mi iring ichop e osiptal. Koro gin magi yudo gi mokwongo kanyo. To Joyce, wach moro be nitie kanyo e bathe kanyo, wach ma ok wanyal weyo kanyo. Mano iwacho ni Kenya koro bed akicha kaluwore gi tuo mar Mpox ma koro iwacho ni omonjo piny mar Congo. Joyce, tuoni ne oyange e piny mar Congo kanyo dwe mar 12 higa mar 2022 e province moro miluongo ni Kiwi kuchocho. Koro nomedo landre, koro kaka nomedo landre, en tuo ma okuodo del, okuodo del, ochalo kaka chicken pox kacha. Koro iwacho ni ji obed motang', inyalo we ni man to kara ok en man. Iwacho ni tok jumbe 2 eka ogolo ranyisi mare. Koro iwacho ni ji obed akicha kanyo, en tuo Joyce miwacho kanyo ni lando kod terruok. Miwacho ni to jogo bende manya ahinya en terruok mantie kind joma chuo, chuo dichuo gi chuo ni nya ahinya kanyo, kata ka pien dendi odhi moromo kod ng'ama nigi tuono kiyude. Koro nyisowa mondo mi obed akicha, koro jo Kenya obed abeda akicha, tuoche ma kamagi bende kochopoga to gimonjo ga piny ahinya. Aka nyaka sani koro sirikal ma pacho kae nyaka koro ochiwo gino miluongo kanyo kod dho ngere ne travel advisory ahinya ahinya to ne counties duto, kaachiel kod mago mayudore e kiewo mar pinje mar mondo mi obed akicha ka seche moko ka ginyalo bedo kod chich mar tuono mano mar Mpox virus to gibed akicha maneno kaka inyalo geng' landruok mano mar tuo ma kamano. Wadhi e machinglo kata cartoon mantiere it gazet mar 13 mano mar gazetni ma Daily Nation. Machinglo ma kamano Kizito, adwa ni wakete e yamo achiel kachiel mar mondo mi nyakwa Ramogi Ajwang' bende one ane wich bar ma jago ma orwako, akena orwako kaunda donge? Orwako kaunda maralum kanyo, entiere kanyo kod wheelbarrow maratong', entiere kod wich bar maduong' ahinya kaluwore kod kaka sirikal onego bed ni tiyo kod omenda mare mano mar hik omenda mar 2024 2025. Kizito, in bende inyalo pong'o gi wiyi ni mano en ng'a? Achiel wi oke, idwa ng'ad chiel. Chiel wi oke, mano par mar chik mar omenda manitie godo omenda ma kore lach mane jopiny ng'urne. Koro jopiny nowacho ni gini wi oke ojuyo janya ahinya, nduse go bende matin. Koro okawo gach othiwine maratong' oketo kanyo kaachiel kod makas modwa guro godo chiel. Koro idwa gudo chiel, en paro mar chik mar omenda, omenda minduso ka. Koro jatend piny Kenya wiye baro, mano mana en Kaunda, en e wuon Kaunda. Wiye bare, oting'o makasa, ndus kanye tawe kanye. Koro ng'iyo kuonde monduso nduso, nitie kuonde mane osewacho ni onduso, apises mag mikeni megi bende nitie gisegolo kanyo. Koro pod induse, ondus kanye, wato pod waywak ni omed nduse, omed lwar piny molwar piny mondus chiel machiel wiye gurre maber. To bende ineno toke kanye, toke kanyo bende aparo ni mano japiny ma koro oting'o ne placards ka koro sunde ni gini nyaka itim. Mana ne akia gimomiyo en gi makas 2, oda nduse e yo machalo nade. Kata kamano nyakwa Ramogi Ajwang' bende nyalo pong'o gi wiye. Kose nang'o? Gipong' gi wiye. Ng'eno gure to kata kamano podi nyis ni podi. Mano mino ng'acha pod nitie toke. Koni podi. Aya, nyakwa Ramogi Ajwang' adwa ni waket tenge gazet mar Daily Nation. Wang'i ane mana wach momi pek e it gazet mokwongo, mano mar The Standard okinyi ma kawuono kapok waloro nonro mar gazet mana mapiyo piyo. It gazet mokwongo mano mar gazetni mar The Standard en mana kotudore kod wich bar ma jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro podi entiere godo. Aneno kondike kae kod dho ngere Kizito ni to fire or keep Ruto's cabinet dilemma, wich bar ma entiere godo kaluwore ni nyaka sani koro osebed kisunde ni ber mar mondo mi oduok piny kwan mag jotend migepe mar mondo mi ochop 14. Ahinya ahinya to gi sani ma koro entiere kod wich bar, paro mar chik mar omenda nok okali, budget koro ok bi chopo kare dwa, ok bi chopo e yo makare kaka ne gipango, omenda bilion 177 osegol e budget. Obo bedo kotimo nang'o? Mano wich bar ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo. Mar mondo mi ogol jotend migepe moko kata obed kodgi, jomoko bende nyis nang'o ne owe tend migepe duto te oket piny kacha mondo mi oyier manyien. Koro ng'iyo ni tadhi timo nang'o. Adhi golo ng'a taweyo ng'a. Ma e wach ma entie go kanyo e chunye nikech rowere bende koro nyise ni nyaka koro itim atima ma. Magi achiel kuom gik mwadwaro mar mondo mi itim. Koro gi lak seche gi jatend piny Kenya William Ruto wiye baro ma kata wanene ka nyaka ne weche mag ng'anyo gi chakre ka nikwedo paro mar chik mar omenda jatend piny Kenya William Ruto pok owuok oko kae. Ma an gadier ni kuom jumbe ariyo gi debed ni oseyude kamoro mane odhiye to koro ma gik mabaro wiye mobet e kar jot mar jatend piny kacha kong'iyo ni atim nang'o. En ng'ama gol to en ng'ama wer. Wadhi ng'iyo ni to dhi bedo nade kanyo e. E be mana kanyo Joyce no ka koro lakteche go mano mane tiyo e yor tiegruok bende koro kanyo wacho ni dhi ng'anyo kaluwore kod okumba mar thieth ma bende gidwaro mar omigi kanyo. Kacha ne waseneno e gazet mar Nation ni koro idhi ndikgi e yo mongirore. Koro mago mana weche nitie kanyo. Rapar mar jogo mane owito ngimagi e kinde mar ng'anyo be pod nitie kanyo kaka ne wasewacho kacha cha ni en nyasi manyo otim alap mar Uhuru Park kacha cha. Koro en mana kuyo kod lit ne wede manyo owito jogi kanyo e. Joyce, en mana ni koro ng'anyo bed mano mamuol, ng'ama ok ketho e mwandu. King'e ni ok idhi timo ng'anyo mamuol to ibed piny e ot. To mana kaka iwacho malo kanyo bende koro nyaka sani koro duol mochung' ne weche mag penje pacho kae KNEC sani gin bende gintiere kod wich bar kaluwore ni nitiere kaka nondos wi omenda monego bed ni dhi ne KNEC ahinya ahinya to mag tayo penj madongo e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho ni omenda mano ma oket ne weche mag penj kaachiel kod joma onego bed ni chung' ne penj mage moko kuom omenda ma nyaka sani koro ondus matin mano e sekta mar somo e pacho kae. Ka bende nyaka sani nitiere wach moro ma bende omako wang'a kanyo kizito ka nyaka sani koro idwaro mar mondo mi oket duol moro ma nyalo bedo ni ochung' ne wechego mag dho Kiswahili. Ondik kanyo ni push to have Kiswahili National Council formed. Manena ka otudore kod weche mag nyayo kata ting'o malo dho Kiswahili e pacho kae. Kizito, wachni mogik ka watieko nonro mar gazet. Joyce, wachna mogik en ni wacho nang'o? Ngero moro wacho ni ade ng'ute kosa we tiende. Mano koro gima jatend piny Kenya nitiere godo. Owacho ni ade ng'ute kosa ade tiende, atim nang'o? Mano wach mantie godo kanyo. E Kiswahili to koro bende koro iloso ne council madhi ng'iye kanyo. Ng'e ni obiro dhi kodwa makare kaka wan jogo manokawo Kiswahili obayo gi kidi mabor. Lakini wadhach tinde nikech ng'e ni jaluo bende king'iyo gi Kiswahili kanyo Joyce, dong Kisumu gas dalo kono yombo ka. Wadhi mana maber. Gimed matiyo matek Joyce. Erokamano ahinya Eric Okeyo Kizito kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi walidh ne Nyakwar Ramogi Ajwang' gazet okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' gazet momori e kind Daily Nation kaachiel kod The Standard inyalo dhi nyiewo kendo ibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo ma adundo gi sani. Bang' yueyo to nyawadwa Cleophas Oluocha donjo kod nonro mar weche tuke. Oriti masani warom kendo e twak e chenro mar Mbako Romo kango romo kanyo saa 4 mar onyango. Imedo mana kete e Ramogi TV. Kiliegno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni, to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. En gir radhi. Ngoma Owake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake. Wuok tich nyaka tich abich, sa apar odhiambo. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa e Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek sa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lok. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gweng' e yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei Manyata kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo namba Number one. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich sa aboro odiochieng' mane Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, sa achiel gi dakika 45 otieno, kik bai. Machiegni nyaka romo gi jwang'o yawore kamoro amora ma intiere. Arwaki e chenro mar Rupiny wanono wechegi mag tuke okinyi ma kawuono ka wachako kod tuke mopogore opogore. Ageno ni weekend mar obedo malong'o kendo maber ahinya. Anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Sango ka sani wachako nyaka romo gi jwang' gi weche mathoth mosebedo kaka timore. Timno mano mar Kenya mago mag tugo mag agoko kata rugby sevens osebedo ka timo ikruoge mopogore opogore to ahinya okinyi ma kono dabedo ka warango ni gin to giikore e yo machal nade tiwacho ni mano en twak machakre sani to ng'ama ber mar bedo godo e set kata ka watwak achiel kachiel moloyo jalony e wechegi mag tuke mag agoko kendo japuonj ma bende osebedo ka train jok ma tugo tugo mar agoko kata mar rugby mano wantiere kae kod wuod Luo Fred Olos ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Oyawre kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Ber ahinya. Ichiwo nade? Achiewo maber, uchiewa ni pod anindo mamit. So koro wach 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 twak mar tugo obetie. Koro awacho ni aringe Citizen kae wadhi wawach wach rugby. Aya, erokamano ahinya. Kendo kama wantiere kar kanyo koro Ramogi Jwang' en mana ng'eyo ni wantie achiel kachiel sani ang' wapange e yo machal nade mana ka wantiere kodi kar kanyo koro Ramogi Jwang'. To mokwongo nitie paro mago mag jotugo osechiwo bende mago jotugo mag agoko ma pacho kae osechiwo kotenore kod ikruok mar ng'e tuke mabiro. Ang'e ni bang' kano bang' kanotergi e lum, giwuok e lum kendo gidonjo koni gidhi bedo e yo machal nade. Giduto mana kama gintiere kanyo jotugo go duto ang' wawinjgi ane achiel kachiel mondo mi wang'e ane kaka ikruok osebedo ka wadhi nyime. Olympics bana an adwa mana medal. Koda third place, second place, gold, mano e gima wadwaro. Yeah, but ing'e ni mondo ichop kanyo nyaka ichak gi piny ka. Kuma Argentina nyisie no. Nikech gin e champs to wan eka wadonjo. To ok ni pok atugo ga kodgi, asetugo kodgi e season mokalo cha. Koro wadwa chako achaka gi group ka, waidhi, kaso wane kuma wanya chope. But gi sani to wadwa wachopo e podium. 3 weeks, 4 weeks played a very crucial role in us preparing for the tournaments out there. And I think the hard work here will obviously bear fruit in Paris, 22, Paris, yeah. Before even we head to Paris, I think the experience that we brought was to tell them how it feels to just qualify for that Olympic spot. And the boys did themselves justice to get that only Africa spot to the Olympics. And now heading there, I think just a game at a time. We are very encouraged with what we've seen for these boys. They are very positive. They have picked up the learnings, and I think we are going on as a team and we are working on everything as the challenges come. Olympic is going to be a big challenge. That one, we will prepare them for that, and for them just to go out and present as well. They need to be that well mentally and physically. So most of the things we've done. So I think we've just thrown the baton back to them to go out and present as well. Two areas of the game that we really, really have been working hard to improve in terms of our attacking approach, our attacking frameworks. Defensively, again, it's just upping our skills, tackle technique, our system, defensive system, from the breakdown, heading all the way to the wing, our integrity in defense. We've been really farming up on that as we go to this next step, which is the Olympics. We know we're going to make better players who are good individually. Nyakoro Moke Jwang', tim ma kamano mano mar Shujaa wuok e pacho kae mano ka gidhi e tuke madhi bedo kacha gitimo Miramas, kendo gibedo kanyo gi thuolo mar ikruok makare ne tukego mag Olympics ma bende achiel kuom timbe ma gintiere godo kanyo oting'o Argentina wacho ni bende girito ahinya mar rakruok kode. Ang'e luong ne japuonj mag wechegi mag agoko. Japuonj be mopogore an opogore. Puonjo Strathmore Aminga. Ochal nade e kinde mineno ikruok gitimo tuke ma gisebedo ka gitimo duoko manowuok odiochieng' manyoro kod mamoko mapod nitiere kar ka bende iparo ni tim mar Shujaz gisebedo gi season moro makare kata bang' wuok e lum e relegation kachak giduogo e Challenger Series bende ka giikore ne Olympics? No, apa ni tim ni eri osebet ka tugo maber. Ing'e ni jo Kenya ne rach ne jo Kenya ahinya ni wadhi e lum. Koro watugo e Challenger Series ma koro waonge HSB Series. Sani to team obedo e Challenger Series no to gibedo e season achiel kende. Manyiso ni nitie gik ma matimre e iye kanyo ma gin ma makare ma ikruok be osebet ka ber nikech ing'e ni Challenger Series no mokwongo ne waloyo to teams moko be odoko ikre ma koro giduogonwa ma koro iye kanyo obedo very competitive. Ka bang' kanyo to koro watugo wadhi Madrid ma koro wa qualify wadok e series. So apani gimoro kaka confidence be nitie ei team sani. Players go osebet ka gin kanyachiel ka gia qualifiers mane giloyo jo South Africa. So an kaparo kae tawacho ni ikruok osebet ka kiriwe gi jo Kenya to ok orach ahinya. To Olympic wuon to ing'e ni en competition maduong'. Ineno ka jo France gin at home gikawo captain gi mar 15 aside mondo odonj e sevens. So en competition ma iye tek kabisa. To ikruok tapani koro ikruok wuon to wanyalo wacho ni e iye kanyo gidhi pambana e pools bas kanyo bang' kanyo to koro waneno ni koro weche dhi kure. Kenya bedo gi Argentina e pool achiel. Chal nade? Argentina no osebedo ka chandowa. Apani ka ne wan e series ne waloyo gi mogik apani 20 kata kapok koromo no ginene obiro. So Argentina en team mojiwre kabisa. To wawach ni gikia kaka Kenya gin nikech team ma gisebet ka gineno tinde to koro onge. Ma team mantie sani en team manyien ma Kevin Wambua ma captain ma Vincent Onyala gi e iye kanyo. So yeah, competition obro bedo ni ochwiny. To kanyo bende nitiere iwacho ni gin oganda mopogore opogore ma ikore ka mar dhi e team no kata mar wuok e pacho ka ka bobedo ka dhi e Olympics. Iwacho kanyo kuom jotugo 12 mochiny ahinya mantiere kar ka. Nitie jatugo ni Patrick Odongo, Lamek Ambetsa kod Crescent Ojwang'. Tiwacho ni kama gintiere kar kae Tony Omondi, John Okoth, Kevin Wekesa, George Ooro, Samuel Asati, nitiere Nigel Amaitsa kod Brian Tanga. Squad mawuok ni en squad manya bedo ni ochiny. To bende ogol gi e clubs mopogore opogore koso nyalo bedo ni gin moko bende mawuok e sikunde. Anyalo yudo kaka Patrick Odongo tugo e mbalariany achiel bende ma pacho kae. No, team no osebet kanyachiel maber. En ne ng'eny gi ne gin joma ne Wambua ochakogo. Ka osebedo relegated. So sani hapa ni koro gisewinjo duonde maber. Jotugo go gin jotugo maber ahinya. Competition osebet ne nitie ma tight kabisa. Nitie jotuke moko ariyo ma traveling reserves. Achiel en Dennis Abukutse ma tugo ne jo Oilers. So Obede is quite a good player. Ma koro ka injury nyalo betie to obro donjo. So team no wawach ni e team ma sani en kare kabisa ei Kenya kae. To team club be giwuok mopogre opogre. Ka ipenjo ka dhi one by one tanyalo koni ni oh ma ja club mane, ma ja club mane. So gin gi jo club gi ae clubs mang'eny ng'eny. To sani kata mana jo Kenya wuon oyie ni joma nitie team no mano e team ma koro onego bed ni terowa mbele. To siri en mane mar dong' kae gi kocha achiel manya bedo ni kata kudok e lum kata ku Challenger Series pur udong' mana gi kocha nikech ka de Shujaa orokni mar riembo Wambua sani de Kenya nitiere kama wantiere ahinya ka waikore ne tuke mag Olympics. Wasebet ka wayudo jo coaches go eko moa oko to wawach ni you know ginene ma yande oterowa e relegation. Wambua ne en kanyo to ne en assistant coach. So hapa ni Wambua osekonyo team no kabisa kabisa. Ing'e ni Wambua en ja Kenya to jo Kenya be ohero ni kete ng'atwa kanyo mondo oteme mondo koro wane ane kobende onyalo. To hapa ni Wambua nyalo tijno to osetemo kabisa. Series wuon to opogre, series opogre gi Challenger. HSB series to gi Challenger mago competitions mopogre opogre. Nikech e iye kanyo e series kanyo nitie teams ma professional ma jotugo gin mane tich ma gitiyo to ai ineno Jojo Oro e iye kanyo. Jojo Oro ing'e ni en e Strathmore to so sama koro ok gitugo international no to odok e school gik machal kama jomodong' kanyo nitie joma timo ohala and gik machal kamano. So team wuon team ber to competition mantie sani international level sevens ema koro wawach ni is very very tight. So nyaka wang' giikre aika ka gitieko Olympics ni mondo koro gidonje series. Olympics mokalo manotimore Tokyo nitie jotugo mathoth gi nyaka wacho ni gionge squad ma sani wuok kadhi kocha. Inyalo yudo kanyo mano ne mana ka corona pod nitiere jotugo mathoth nokowuok ahinya kata mar chopo kata jok mane siro tuke kata fans kata supporters nokochopo kar kacha. To los kuom ng'ayo ng'ayo Collins Injera nitiere ka, nitiere Ambaka, nitiere Billy Onyala, nitiere Humwa kaachiel koda ka Bufa e kind joma moko manochopo kar kae kata manochopo e Olympics ma higano mano higa mar 2021. E kinde ma gintiere iwacho ni magi nyalo bedo ni gin stars mokalo kata jok ma sulwego manosetieko margi gibed gi influence machal nade e team ma sani koso giwegi gibedi to kata Wambua bende wuon odwaro kata support mar ji kaka Simiu koso Simiu koro gin koro kanoseweyo bedo coach koro gin pod e technical pod. No, I mean, ei Kenya kae ka jo jo ji jolos ga ma mayot ma ang'eyo ni Wambua osebet kaloso gi jok ma osebet e iye kanyo mbele ne. Kata an awuon ajalos ga gi Wambua ka wawacho achiel ariyo ei team. To joma ne nitie e Olympics macha ne en Onyala to gi Humwa. Ji ariyo go eko. Gin ema ne nitie gin nitie Olympics mokalo. So jomodong' ma koro donjo e team sani mago joma nyien. Joma nyien. To an aparo ni ing'e ni ng'ato kaka Onyala ing'e ni en captain. To en sani e iye kanyo en ng'ama most experienced. So aparo ni kiriwe gi team mane wan go e Olympic mokalo cha, mae koro inyalo wacho ni nitie ji e iye kanyo ma kata Olympic mabiro ka qualify to bro betie. So challenge bro bedo tough, en challenge ma iye tek to jogi wawacho awacha ni gibende gin joma gin gi something to prove ma omiyo ginyalo bedo ni ginyalo miyowa results maber. Ok gibedo ni gin gi pressure maduong' ahinya mar deliver kata odok ni koro ka gisedonjo e piem mar Olympics kama gintiere kaluwore gi jok mane okalo tokgi mabende duoko nok ober ahinya kata e kindego kane gidhi Olympics ma 2021 to nyaka sani kama wantiere ok wane ka gima gidhi yudo pressure maduong' ahinya ka to onego giduok pressure ni piny e yo machal nade? Ing'e ni kisebet e national team kwanza ma ei Kenya kae jo social media yanyi kabisa ka gineno kok itug maber. So pressure ki in e national team, pressure nyaka bedie. Mane tij national team. Ei Kenya kae team ma perform maber ahinya e ball sports gi eki en Mashujaa mineno ni eri. So pressure no to bro betie. But pressure iduoko ga piny gi ikruok. Kuikru maber, maka usetimo gelling maber e iye kanyo to pressure nyalo dok piny. Performance wuon be duoko ga pressure piny. Ka gidhi e team e game mokwongo gitugo Argentina mo odogo ni olowa marach kata ji nere ni ji I mean competition ohingo gi kabisa to pressure bro medre. So an awacho ni pressure nyalo mana dok piny ka ero ikruok obetie to aneno ka gisetemo ka mondo gidonj e Olympics ni ne giloyo South Africa. Mano ing'e ni en team maduong' kabisa iye kanyo. So gibende gin gi performances ma gisebetgo. Omiyo nyaka gibed abeda confident ni ginyalo timo maber e iye kanyo. Ikruok ni oting'o nyaka sirkal. Sirkal iwuon oseketo ikruok makare kokalo e migawo mar tuke kotel koda Babu Namwamba. Well, Olympic preparations mare pogre ga gi internationals moko ma ji bede ga nikech pesa no to a ginene International Olympics Committee. So on the side of gik machando ga kabisa en ni msara onge, kia ni nitie pesa ma onego chulwa to pok ochulwa, kanyo koro onge. To government be golo ga pesgi ma gimiyo jo I mean jowa e preparation machal kama ma gisebet ka gichiwo. Jo fans ma jo Kenya paro ni ginyalo timo maber molo kanyo. To sani to chandruok no ero, chandruok maduong' mabetie ga wang' ni to ok bi betie nikech ma eri en Olympics. Iwacho ni kata chandruok ok gibiro aneno kamano kata kobiro titiyo kodgi ma e yo moro mok ni kare kata itiyo kodgi marach kata ka giwuok e Olympics nitiere chak duol mar Olympics mantiere e pacho ka. Bende iparo nyaka sani tiyo osebed ka itiyo kode maka nikech dobed gima rach ka jotugo ma piny Kenya wuok kadhi e pinje maoko ka gidhi go tukegi mag Olympics wang' ni ka entiere e pinyno mar Ufaransa uchopo kanyo to chak achiedh nade wuok ka untiere kocha wayudo sigana koni jomesa mag tuke James Opondo gi nibiro to penjo wacho ni en ang'o manotimore omenda nolal mana kama wantiere kar. No emomiyo achako ni wach ma Olympics ni ing'e ni sirkal onge mang'eny ahinya. Gitemo ga ka gikelo ginene matin to anyalo wacho kata kosebet e Olympics ma osebetiego chandruok no pok obetie. Ang'e ni chandruok wuok ga e tuke moko gi o to sirikal wuon to onego kony akonya federations gi maber nikech international team ni wawach ni kata mana corporations mantie iwacho ni return on investment malong'o wuon ma corporations go nyalo neno ok nitie maler ahinya. E gin chandruok betie ga. E gin wawacho ni jo sirikal onego bed ni donje. To mar Olympic ni ok rach ga ahinya. Jo tukego gibro yudo chiegni milion 1 e ginene allowances ma trip ni eri. E gin gibende gihero ga Olympic nikech ging'eyo ga ni pes jotuke onge ga chandruok ahinya e iye ma. Piny Kenya jotugo gi giikore nikech ing'e ni Olympics ka chiegni nitie tuke mamoko ma pod gidonje kar kae. Mano wantie gi tugo ma idhi tim kacha Miramas. Iwacho ni motelo ne tuke mag dhi koro e Olympic, yaani koro ka gichomo Olympic Village, gibedo e thuolo marom nade nikech mano koro en safar mantie ka. Nitie jotugo 2 ma bende nyaka sani mano oting'o Salem kod Brian, giduto gintiere e pinyno mano mar Mauritius kama ne gigoyo tuke mag Africa Sevens ma bende ne giwito tukgi mogik mano mar laro thuolo mar 5 kane gigocho kanyo kod Burkina Faso. Thuolo mane ma gintiere godo mar ikruok makare ka gidhi rakore kod timbe mopogore opogore ka gintiere Miramas kar kaka koro giikore ne wuok. Giwuok odiochieng' ma kawuono. Giwuok kawuono. I mean, riwruok ma jogi nyalo bet gisebet Mauritius kuom jumbe 2. So gin joma waluongo ni reserves. Yeah? So miyo to gisebet e team ni the whole time. Squad ing'e ni duong'. So squad margi hapa ni oloji 20. So ikruok ma wuon to ok nyal wacho ni gibro bedo ni giikre ginyalo gel gi team ma koro osebedo. To gin to gin reserves. Gibro bedo mana kanyo ka ng'ato mantie the top 12 mi kwano ka ohinyre. To bet so preparation margi ok dwar ni obed malo ahinya. Maka walemo ni kik ng'ato bede ni ohinyre. Ka ng'ato ohinyre to kanyo koro bro bet ni achiel kuom gi donje. To gisebet e squad. So wanyalo wacho ni e iye kanyo ok bi chando gi ahinya. Geno bedi ka watieko kodi wach mari mogik bende mantiere kar ka. Kenya nigi Argentina, Australia kod Samoa e pool achiel. Mema diwach ni en pool of death. Koso nyalo bedo ni ochal nade en mar tieko koso piny Kenya dhi kadho e dier timbe 3 madongo. Samoa wasetugo go e iye kanyo wane ane joma loch nyalo bet mayot. Samoa wanyalo loyo. Australia osechandowa mi ng'ato be nitie kanyo. Argentina e kama tich nitie. Kanyo e kama tich nitie. So ok wanyal wacho ni en pool of death nikech pools moko be nia tie. To tich to ok dhi yot. Ok wanyal wuondre ni koro ni kanyo gik moko biro bet ni yot. Ma ng'ato ok nyal wacho ni Kenya nopangne. Kenya nopangne mar mondo mi ogole chon. Okete gi rwedhi. Rwedhi to nia tie. To kaka asewacho ga ni kitugo level no ero to team ka team be oseikre ni dwa biro e iye kanyo. So wabe wanyalo wuok kanyo ka wachako maber, kick off swage obedo maber, set piece ma scrum gi line out obedo maber, decision making obedo kare. To wabro bet abeta ni wanyalo loyo e iye kanyo. Erokamano ne Fred Olos. Thuolo ma twak kodwa kawuono gokinyi. Erokamano. Nyakoro moge jwang' mane makelo e giko mar tielo mokwongo mano loso ka weche mag agoko. Waduogo kae kod Euro nyakoro moge jwang'. Dibed ni team mar England notony. Penjo no wakelo ni kacha e mbui mar Facebook. Mar ka waduogo, aduogo kae kod Willis Odembe, janon weche tuke kaachiel kod Aga Kennedy Ochola, ma bende en kocha mano mar Gor Mahia Youth. Wantiere kode kaachiel kaachiel nyakoro moge jwang' mondo mi wanon ane weche gi mag Euro kama gintiere. Nitie jok manodhi dala, iwacho ni ka got Iwacho ni DND koso ng'a mago jo Portugal nodhi dala mano kama ne gintiere. Ronaldo odhi dala, Kylian Mbappe kod joge ma Ufaransa odong' kendo chopo e tielo machielo mano koro ka gidhi rakre e tielo mano mar semi-finals kod joma moko mantiere. Netherlands ka nobuogo Turkey mano bang' ka nosego gi gol achiel ma giduogo yudo gonde 2. Nyakoro Mojwang' kod tim mamoko mapod ntiere mochomo semis gidhi bedo nade mana kama wantiere kar kae. Wakaw yue masani kaduogo twak dhi nyime, kik idhi mabor. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Opak Ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Kapo ni chunyi dagomb mondo ibed kod wenda mar In ne Nyasaye kaka skiza chieng' mari, takwayi mondo idial *812*784#. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir mor. Okay. Nwach en gir radhi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ng'ajo twak mar rameny piny. Kik bai. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. An fundi wach. Software developer. Ajarangi, ago arangi. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot, kiterori kendi in gi passion no, ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass, to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore, but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano, miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka romo gi jwang'en moro mane pod ikete kar kae timbe osudo giwuok e quarters gidonjo e semis magi tukego mag Euro nyaka romo gi jwang' tuke mag Euro koka koro omako mach mano tiende ni tim mar Spain dhi rakore kacha kod tim mar France mano bang' Spain go Germany France goyo Portugal. Mano tim mar Ronaldo, Cristiano Ronaldo. England nogoyo Switzerland. Mano ne gidhi e penalties. Netherlands nogo Turkey. Tuk Netherlands gi Turkey nyaka Ramogi Jwang' ema nokochopo extra time. Mane iwacho ni gi 90 cha nomedgi ma dakika 5 e wiye. To ka gitieko to gitieke kamano to gikawo kargi kendo koro gidonjo e semis. Nyaka Ramogi Jwang' nyaka sani penjo mantie ka nitie team mane ochopo nyaka extra time ma ji odhi e penalty. Ang'e ne gidhi kacha Portugal cha gi France nochopo e penalty, Germany gi Spain no kaka tugo nodhi, England gi Switzerland kama koro den wagede matin. Jo England oloyo gonde gi te 5 mane gichopo e penalties nyaka Ramogi Jwang'. Emomiyo wapenji penjo machalo kama. Penjo ma kawuono entiere mbui marwa mar Facebook bende luwe ane kacha achiel kachiel. Team mar Ingereza mano England tonya tonya e tuke mag Euro. Bende langa Gareth Southgate nyalo kawo okombe no. Mano e penjo mantie kanyo kod Ramogi Jwang'. Bende kidhi e mbui marwa mar Facebook mar Ramogi TV idhi yudo penjo no kanyo achiel kachiel. Mano e gima openji kanyo kod Ramogi Jwang' ni bende team mar Ingereza osebedo kotonya atonya e tuke gi mag Euro koso chal nade e kinde ma timbe mamoko to loyo aloya kata gima nitiere to bende ginya kawo okombe ni mano yawuot Gareth Southgate mano kama gintiere kar kae. Iwacho ni magi nyakor Ramogi Jwang' watwak achiel kachiel ka nitiere kae kod jolony e weche mag tuke kod jonon tuke mano gi studio kinyi ma kawuono nitie kae kod Willis Odembe kaachiel koda ka Kennedy Ochola. Yawuot Luo yawre uru kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Uchiewo makare. Ber. Odembe achak kodi. Yes. Tuke mag Euro nitiere kar ka achiel kachiel waneno kaka duoko osebedo kabiro. Mane obwogi to mokwongo ichak ane gi penjo mantie kanyo mar team mar Ingereza. Bed notonya atonya. Iwacho ni gin gi jogo penalty ma masulwe ahinya. Ineno kanyo gima ne Tony otimo. Iwacho ni en kocha mare kata club. Ong'e maber ni ma e best penalty taker e piny mangima. Ochalande nyaka sani. Tuke osebwogi koso mano duoko mane igeno? Erokamano ahinya Cleo, kuom chopo e studio kawuono, Monday ni. Ok obwoga ahinya, but ok awinjo kiwacho sama itajo ni Cristiano Portugal, ok awinjo kitajo Saka, Bukayo Saka mane okonyo England. But kwadhi mbele gin ema gitony gi. Koso omedi nyaka Declan Rice kanyo. Joma tony atonya. To Saliba be ni koni, mano pok iwacho. Koro gima Cleo ka onge tony. To kirango Euro masani ni opogre gi moseka previous mokalo kane nikech sani underdogs te ne odong'. Sani koro jomodong' gin magwiji, gin joma osebedo kagoyo gini. Wadong' gi England, wadong' gi France, wadong' gi Netherlands. To wadong' gi gin timbe ma gi Spain, gin timbe ma koro ng'ata ng'ata koro nyalo kawo gini. But ok anyal wacho ni England yulo nikech England kirango kaka Southgate osebedo kadhi, chiegni ni tournament madongo 4, 3 osechopo e semi-finals. Matiende ni nitiere kaka target mare en final e higani. But gima timre, Southgate osebedo gi pressure kabisa nikech nyawinjo bende kowacho ni kok okawo gini to weyo. To jo England bo osebedo ka soke sana. To bende naneno ka achiel kuomgi wacho niya, ka England mane nigi Lampard, ne nigi Terry, ne nigi Gerrard, to nok ochopo kata ka. Endo sani joma en godo kirango gin joma ni malo sana, tineno kama gichopo. Koro ok apar ni England yulo. Ma tournament. Nikech kirango team ma yulo koro mogik ka en France. Mosebedo mana gi own goals gi penalty. To gichopo e semi. Koro England wuon ok yul nikech gisebedo ka gidhi maber. Kata team mane gigolo, nyiewo gigolo team marach. Nikech team kirango Saka Saka majanini ma ma Arsenal ma captain margi. Macha joma nyogo nokawo league unbeaten e Germany. Koro ok ne na ne yulo. Aparo ni ma tournament ma ok league. Iloko paro ka koso ni chako gi team mane? Nikech kar wachako England ne ng'ato achiel. In kanyo. An nachako gi Luka Modric, Croatia. Odhi. Koro akachako duogo, tachako duogo koro an gi France. England ni to koro en gin koro ing'e ni joga ni kanyo. Jude Bellingham to wan gi Saka, Bukayo Saka be. Koro mane momiya support. In fact Euro, an Euro na Euro aonge ga gi team. An aluwo ga players. Momiyo koni ka naluwo Luka Modric, kaka nini pass master. To nyo osegole achaka duogo kane Jude Bellingham gi Bukayo Saka to achaka duogo kendo an gi France gi Mbappe. Abugo ni koro abugo ni mbaka gimomiyo an luwo jotugo omiyo koro weekend na aluwo Bruno ka aluwo Bruno maber katieko wacho Kai Havertz bende naluwe jaman kawacho ni kae gidhi tugo maber ahinya kaachiel koda ka Rudiger. Wano gimotimre ni nyakoro mojwang wach luwo jotugo kata sani moluwo Bukayo Saka wakia nang'a rite semis ka kata kamano erokamano ahinya wawinj ane kuom Kennedy Ochola ni to chal nade mae geno mane igeno ni odhi bedo semifinal ma koro dhi bedo ka e kind timbe miwacho ni sani gin mana magwiji ema koro odong' kar ka. Okay, mokwongo aduoko ne Nyasaye erokamano kuom odiochieng' ma kawuono ma mwachopo ka. Aparo ni weekend na nyober nya nigi game Kamtoyoyo gi Umoja Rhinos nyagoye 4-2 nyo amor. Ka kanyo gotieno koro nya bedo maber karito ni to en nade. Aparo ni wan ka ande producer kipenjo biro koni gigi nwawacho gi ka. And gigi donge e gallery wanyalo refer. Nawacho ni ato tadhi gi England nikech maino and the rest. But England king'iye nitie gima mako dhoga. Aneno ka racism otamore rumo nikech Bukayo Saka nyogo mpira maber kendo king'iyo angles te manyolo mpiche kama nyolo ni mondo nyolo go Arsenal kendo nyolo ba maber lakini king'iyo celebration nyoko bedo to the latter ok ang'eyo and kwa kanyo gidhi ma gike penalty gichak kawo jo blacks lele ma giketo ni odhi go penalty mano timgi ok ang'eyo but Nyasaye nyoni kodgi nikech ing'e ni pien marateng' Nyasaye ohere nikech en pien Nyasaye manyo jo jorotenge manyo giketo manyo gidwa dhi fix go nyo gilote manyo giwin koro makwayo ga England ni gibed ane piny mondo ging'e ni opira en talent ma Nyasaye miyo ji. Ma celebration onego bed nade mana kaka ne gi iwacho ni e Euro mokalo ma 2020 koko nogo ahinya kane Rashford, Sancho, Bukayo Saka bende kama ne gintiere iwacho ni ne giyudo kwet mamalo ahinya kinde mane koro loyo kendo ne gin kata kind jotugo mamoko nonego bed ni miye puoch gi pak maromre gi kaka ne osei kinde mokalo. Ing'e ni wang'iyo gi kendo kaka jo jok ma expert e mpira wang'iyo gi kendo wang'eno gi wang'iyo kaka gi celebrate wang'iyo kaka gitimo to but Nyasaye maduong' mopondo ma ng'ato ok ne mwalamo kaka jorotenge nyomiyo ma gichopo and kata king'iyo gi gisebedo ga gi individual players kaka Lampard and Terry but pok gichopo ka but being ni nyithindo moko biro kata mok inyang'e nikech opira to sulwe ni seche midhi e tournament nitie sulwe ni to gi ikruok magi gik moko ariyo gi to gi motivation mane e ng'e players gi gik moko ariyo miyo ga success bedo and kata ka ji ok otang' an kaka asekoni prediction to kabedi but anyalo dhi gi ng'ato to kowach ni kadhi kode to dhi loyo but king'iyo kata kaka gidhi kata king'iyo France kaka dhi iyudo ka gin kanyo gi players kata ka nyo gineno kama nyo gigole jok machalo Ronaldo gini Ronaldo koro ki compare Ronaldo nyaka sani gi Mpambe ik Mpambe sani man kedi ket Ronaldo higa ma Mpambe nitie cha Portugal nyalo romo koro miyo nyithindo gi pod as much as gigoyo to pok gi kama jok mawuok mane exit dok kaka Cristiano gini nikech kineno ka Cristiano nyo nikach ogo 90 kendo mochako dhi lo penalty coach nyo tactically coach ma nani Roberto Martinez nitie kama nyo dinyo wego nyo ok ogolo nani Bruno kech nyo oseneno konyo jo som game chon to ng'eni gini dhi e penalty to ong'eyo iko joge mag jo penalty kaka neno jo England nyo timo kanyo kende manyo tactically kanyo nyo fail odhi ogolo Bruno kasewe nyaka kijana to kijana dhi wito penalty but so far king'iyo jok moko dhi dala ka jok manyo go opira nye thalo Portugal opira nye thalo Belgium but nyo gionge gi star mar tournament omiyo ne gidong' but jok moko odong' kagi to ng'ato ang'ata nyalo kawe nikech nasekoni kane wachako kano koni ni Euro ni jok man kod gi story gin Spain gi German the German machine osedhi dala giwe Spain Spain be kik gimor ahinya nikech golo host en tich matek ang'e ni koro gidhi bedo e comfort zone kowacho ni okay ka koro host ema asegolo to kanyo ma opira bedo go challenge seche midhi bedo e comfort zone no ema ng'ato biro kaka underdog to kalo ga kodi koro kik gidhi comfort zone ni gin ni gisegolo host tich koka tek ka to chal nade waneno coaches mopogore opogore ineno ka gin sub mitimo ka ball dhi karumo extra time 15-15 chako medi kanyo mineno ka chak lokruok moro donje kuom ranyisi timno mano ma Switzerland nano dakika mogik ne gikelo Shaqiri Shaqiri nokel mana ka orumo aneno orumo kochakre matin dakika 5 kende to chopo e penalty to en ng'ama noloyo tuke mamoko kuom quarter finals gi duto achiel kende mane ok odhi extra time kendo nok odhi e penalty kano orango kar kanyo mano tugo mogik mano mar Netherlands kod Turkey wadhi e semis wadhi neno lokruok mar kit tugo koso dhi bedo mana macha macha kama gintiere. Oneno kacha Dembele nobedo gi tugo maber ahinya ka entie kod France kendo bang' macha ka noyudo man of the match ne en gimor ahinya ka otenore kode kata tugo mokalo mano World Cup kama bende nok obedo gi season maber ahinya e kinde kata tuke ma kamago. To sano ne jotugo mabiro manyien loko jotugo dakika mogik oloko ga paro mag opponent koso itiyo ga kode e yo machal nade kaka kocha bende ka ochopo korka weche mag penalty. Okay, Cleo ing'e ni ma tournament gimomiyo igoyo last minute go irango koro irango penalty. Ma kanye mok ang'eyo mana kaka TM wacho ni ok ang'eyo gima nyo Robert Martinez nyo nini nyo paro mondo ogol Bruno. Nikech Bruno mago are penalty takers. Ma mano ema onego bed ni kata kuongo. Koro ok ang'eyo criteria manyo gitiyogo mondo mi gigole but nyo osetimore. Nikech kirango adier kirango sani mpira manye gore Portugal gi Germany gi Spain ne gisebedo perfect. Ne gigoyo mpira ma bende nanyisi ka ni Germany gi Spain ne nitie kaka naketogi lakini ay marach ni giromo gi e kore. Koro coach mi sub mineno ga ni Cleo en mana kubatisha. En mana ni ng'ato paro ni ng'ani penalty ing'e ni Sakir bende en ng'at mose ose, en ng'ama koro ojony. But apa norwako na penalty. But dojony molo Ronaldo. Dong ing'e ni Ronaldo ojony mana nikech koro ji ong'eye. En gik mosetimo. Osetimo wonders. To Sakir ing'e ni en ng'ama clubs mobere ok nene maber. Koro emomiyo kaka Cristiano Mbappe nikech sani koro kiwacho Sakir to gi Mbappe ibiro ka Mbappe ni nyinge ni malo moloye. But iyudo ni ma ng'ama osego mpira mogocho nyaka e Liverpool mosewuok. Koro iyudo ka e sub gi gin ga mana kubatisa be seche moko. Emomiyo iyudo ka seche moko kigo sub to ogoli tineno ka dhano ywak ni ayo sub aikwapowa. Lakini bende kigo sub modonjo tiyudo ka en sawa. To nya neno ka nitiere players moko mabe nyoma ko. Nya neno inono Gakpo. Nya neno ko okonyo osekonyo bedo kokonyo Holland Netherlands kabisa nikech anyalo paro Netherlands ni ndalo moko obedo gi players mabeyo sana. Obedo gi Edgar Davids, obedo gi Kluivert, obedo gi Seedorf, obedo gi Overmars, lakini pok ne gichopo kata ka. Nikech aparo ni the last nini mane gikawo ne 1988. Mane ema gikawo ma bende coach ma Ronald Masani ni. Mano one of the nini mane okawo World Cup. Kata ka gintiere gi Van Persie Yes, bende ne ok ok ne gichopo gichopo. But iyudo ka mane gima iyudo ka mane Holland gi England. Nitiere gima gikelo. Matiende England osebedo gi Gerrard gini, Lampard gini, Scholes gini, lakini onge kuma ne ochope. Lakini sani koro onyalo chopo gi joma tindo, iyudo ka jo Bukayo Saka gini, ji Rice gini, Maino gini, tineno kama ochope. Koro onego bed ni wa wa appreciate gima bilano. But pod adhiyo kor France. France pok omora nikech nitiere player moro miluongo ni Kolo Muani, pa ni Kolo Muani, mar number 12. Player ni the same position manyo entiere ema nobedo e World Cup ka giromo gi Argentina. To goyo mana mpira machal ng'ama dwa nego keeper kar mondo place. The same thing manyo otimo. Ok apar onego bed ni coach ma France sani onego bed ni chako kod onego bed ni ochako Dembele then bwana no nyalo rwako bang'e. Ok ang'eyo nikech problem ma France ni coach cha osebedo ma France koro sani chalo mana club. Nikech osebedo kacha en e comfort zone. En gima inyalo time koro onge. Kata otimo blunders to ji joka paro ni bende koro akia onego bed nikech ing'e ni bende World Cup winner ineno. Ti ng'ato kaka Thuram. Thuram ok apar ni onego bed ni chako game. Thuram pok aneno positioning mare poa kabisa. Ma ok ang'eyo kaka ne ogocho maber e Inter. But aparo ni nitie nikech wuon gi bende ing'e ni ne teammate mar coach masani. To ne gikawo go World Cup. Koro kanyo aparo ni osiep moro nitiere. Nini nigi France nigi players mabeyo sana. Gin Coleman gini pod nitiere kacha. Fonana gi nitiere kacha. Ok ang'eyo gimomiyo ochako gi nani. Gimomiyo ochako gi nani this guy Thuram and Kolo. Maka jomo onego bed donjo second half kuseyudo bao nikech kirango France sani gisego go on giseloyo gi on goal ariyo on goals ariyo to gi penalty. To mano tera e France moro ma bang' kawo World Cup kodhi kendo e World Cup maluwe ka defending champs nowuok apani gi point achiel ma bende aparo ne giyudo mana chieng' ka gigocho gi Senegal mane giwuok. Koro France so far ok obedo maber but gima nyisi ni Spain kama gichope cha koro nitie gima koro nyaka gitim koro. Gigoyo mpira gigongo sana but ing'e ni koro ka tim kaka France they are so physical. Koro kanyo nyaka girang ni to donge the strong point mar Spain en Yamal and Williams. To kanyo obro yudo ka en gi gin gi France dhi keto ne joma dhi mana shat ojende ka. Koro chuno nyaka gima Spain nyaka tim ni nyaka gilo gol ma mapema eka nyalo konyogi. Lakini ka giketo ni gidwa rito France nyaka last minute, tibiro no ka en ka kineno France dhi yulo kama tipo mana kodonje final. Koni bende nyalo yudo kata ka England donje final. Ma kirango timbegi maber to si ajabu yudo kata France gi England oromo e final. But gima ng'eyo ni Euro masani ma higani to ok en Euro mar mchezo. Timbe modonjo ka gi ng'ata ng'ata koro nyalo kawo kikombe ni. Kamano. Ang'e ni ma bende dhi loso thuolo mag dirisa mag nyiepo gi uso mopogore opogore. Chelsea osemoke. Ang'e ni wabiro loso weche mag nyiepo juma manyien. To sani kit nyiepo mantie gi uso chiro oseyaw kar ka. To jotugo gi nyiso talanta margi kama gintiere. Nitie jotugo mosenyiso tugo moro malong'o. Rang Doku magocho ne Belgium to bende ja Man City kama ne nitiere kacha. Kata Akanji kanowito penalty kanogocho kod Switzerland. Nitiere jotugo mamoko ba bende mane oyudo thuolo mar nyisruok e kindegi. Wan jotugo manyisore kod jotugo mawuok. Nyabedo ni mae Euro mogik. En Euro mogik ma Ronaldo tugo, kata Euro mogik ma Pepe bende tugo ne tim mar Portugal. Bende obedo Euro mogik ma Toni Kroos, Luka Modric kama gintiere kar ka. To koro mar Toni Kroos kama entiere, Ken, en emotugo en mare gi professional football koro loro. Dhi bedo kodhi kanye. Kit career ma Toni Kroos osebedo godo kar ka, iwacho ni German ne gin host to giyudo thuolo koro mar wuok e competitions machalo kama. Ohang boots mage nyaka mag club nosehang, mar national team bende koro nitiere kar ka. Tuke mohewo 800, gonde mohewo 90 kama gintiere kar ka kaka midfielder osekelo mor marom nade. To kindegi bende wanya wacho ni jok moko biro ma toke madhi bedo gi kitugo mamit manitie go machiwo crosses. Musiala winjo kanyo kaka onyiso lony mare e kit tuke manogo ne German sani. Okay, aparo ni ne tugo jo tugo mane exit door gisetimo kendo gigi te ok wanyal bedo milele. Nitie time mar donjo gi time mar wuok. Gisetimo tuke maber. Koro akono mana Toni Kroos ema ni king'iyo story mag jotugo manotimo maber e playing time margi mondo ka gidhi e management to kidogo aneno ka Zidane kende maneno kopik chak duogo chandogi. Koro akwaye mana no odhi e management mondo otim coaching mondo ong'i kaka onyalo chako duogo piny mondo ochak banyo clubs moko mondo ochak nurture talent nikech koro e line mare mar opira kise retire to koro wan gi coaching staff. Koro kanyo aparo ni kaka en ng'ama legend mar Real Madrid magi koro jok mikawo tero ga youth team e women team mondo gichak gik manyo gitimo ka. Koro gichak puonjo jomoko, gichak puonjo jomoko kaka nyalo time. Timbe sani osetimo mabeyo kaka timbe wawacho ni timbe mogik ka gi gik kata nok wapar. But nitie gik moko ma samoro chando ga clubs. Nitie inyalo bedo ni piny ber lakini wan gi players magoyo individual footballs. People like Scholes magoyo individual football. Onyalo kaso players moko be nitie mabeyo e club level. Lakini koduogo e national team to duogo kidogo oduogo yudo ka chande. Mano yudo ka sani England masani wawacho ga pile pile ni team works make team to work. Sani team works emineno kosekonyo timbegi to gi nyithindo matindo to gi joma dongo. That mixture kopo ni giketo nikech kacha koro iwacho ni waromre wan e level achiel kwasegi kacha ko wa represent badge. To badge no kishudo nyithindo mathindo manyalo time gi jok ma nigi attitude towards that badge to en a result and I believe ni pod gi system maber and ni jok ma sama pod manyo teams aneno kaka Havertz kidogo ok ang'e nang'o manyo time but mane tournament tournament gi gichando ga coaches but gima kono ga coaches pile pile ni sami go tournament kitimo practice nyaka idhi ng'e ni wanyalo gike penalty ma penalty kapok itieko training mari nyaka ikon nyithindo kaka igo penalty jok ma expert be nyaka ing'e ming'eyo ma sami timo sub tisesomo game nikech opira masani to piny owacho ni ng'ato ni kocha idwa bahatisa nikech wan gi videos mag players gi ma nyaka ine ni player ni ober e ang'o ma kapok ikele national team ting'e gima obiro timoni. Masami idwa go Sakiri kikele to ting'e ni Sakiri to sani nyalo gona 15 minutes 15 minutes kodhi e penalty ang'e na mswa bet. Mano miyo ka samoro lokruok gi nyaka gitim. Onge gima ng'ato bae tisa sani. Nikech wan gi story mag jotugo gi. Jatugo kapok iluonge national team nitie games nitie chik ma FIFA oketo ni nitie games onyako go e team ma entie. To gi ka en ng'ama loyo nitie number of goals onyako lo. To ka en ng'ama chiwo magolo passes kaka iluongo ni midfielders ma tijgi to feed the strikers nyaka ing'e ni to golo passes nang'o. Ma kikele To gimitong'o kidogo kono wan koro mae mondo itimna kama. Kik wa combine ng'ani gi ng'ani kaka gitimo. Katieko wache mag opiche gi, ago mos sana ne Cristiano Ronaldo. Attitude kopo ni jotugo nyalo bedo kaka Cristiano Ronaldo. Pesa ma Cristiano nitie go en pesa mang'eny. Lakini kineno koduogo kata kanyo miss penalty kaka otimore, nyiso ni en gi passion. En gi mor mar timo gima otimo cha. And jotugo te ka nyalo kawo timbe gi go, kitgi go. Nikech adier, pod ni pod idhi keto Cristiano gi pesa ma en gi club mogoch pod odhi e national team pod kacha cha. Joma ng'eny ok yie. Kata mana Kenya ka oseng'e moko man tamore ga. But ento to pod ineno ka nyo pod en kacha. Bedo ni kacha. Ineno ka ng'acha nyo okete namba 9. Kata nyalo penjo ni okete nang'o. Seche mokete namba 9 moko wuok kacha cha, oketo defenders kabisi. Mondo jog tindo matindo tindo go tim ang'o, ong'e kaka penetrate. And nyo hold gi magi gi mane penalty. Koro miyo opira to pile pile owacho ni ng'ama nigi attitude towards mpira tiyo go yot molo ng'ama nigi talent to onge gi attitude. Nikech gigi te to Nyasaye osemiyowa to koro kaka ihere e kaka ibiro medo goye. Aya, nyakoro Mujono no penji kanyo ahinya ne duoko mondo mi akaw paro mogik mar Willis Odembe kaachiel koda ka kocha mano Kennedy Ochola. Sani nyakoro Mogejwang' awa penji penjo e mbui kacha duoko chalo kama. Awa penji ka Ingereza, tim mar Ingereza githemba themba koso gitema tema koso gin gitema tema kawo okombe to bende ginya kawe mano okombe mar Euro 2024 nyakoro Mogejwang' ote chalo kama. Wuod Ogoma mano penjo tim mar Ingereza tonya tonya e tuke mag Euro gi bende Gareth Southgate nyalo kawo okombe ni bende ginyalo kawe. Aya, Wuod Ogoma wacho kama. Tie mang' ikaw penjo no bende ang' imed gi mari kitieko kaachiel koda ka Ochola. Owacho ka ni kapod gitiyo gi Harry Kane kaka jaloyo mano to okombe ok de gine. Harry Kane en ga bad luck. Nyisa ni nyaka ne ochak tugo osekawo okombe mane. Ero odhi kata Bayern bende ok gikaw okombe. Gabriel Brandi, uparo jo Arsenal nang'o? Gini uchimo achima Netherlands tir. England ka gin jo Arsenal lilo. Burnley Muya wacho ni joma tony go ema kawo ga okombe. Mo Ramos wacho ni okombe ok ginyal kawo. Macha e Arsenal ma internationals. Geoffrey Katieno wacho ni kata Ivory Coast ne oyulo ba odhi kode. Koro gimbe wacho gi kawe. Kata Ivory Coast bende notonya tonya to ne gikawo AFCON. Mano Silva KE. Awino wacho ni ka gikalo kanye okombe ne mar Spain kata mar France. Omosh Mpesa wacho ka ni players mag Arsenal ema uso team cha. Awuoro. Arsenal ema uso team cha. Cup mar Euro ok ane ka gikawo. Jared Ochieng gibiro chopo e final koro akia gima koro biro timre kanyo. Opondo Kaluma bende wacho ni ok de gine. Franklin Mayo okombe ni en mar Spain. Jane John gitony nade. Jogo mulo adhula mamit wacho ni bad football huwezi predict. Kama gintie kanyo koro mbuya gimedo donjo ang' kono mana kama intie ka. Wan jok ma pod odong' gi Kylian Mbappe bang' Ronaldo wuok wadhi odhi chalo nade. Odhi bedo France kod England e final koso odhi bedo Spain gi England koso odhi bedo kama chielo Netherlands gi France koso Netherlands gi Spain. Netherlands gi Spain koro omo kendo kama dhi bedo nuoyo mar final magi dhi bedo ka girakore ne girakore World Cup final ma 2010 kanyo kama ne gintiere kanyo kane gintie piny South Africa. Warito nade dipo ni wadhi neno repeat koso dhi chalo nade. Wach mari mogik TM ka watieko. Okay, erokamano Nyakleo. Aparo ni nawacho wach England ka Bellingham to kod Kane. Matiende ni nitie nitiere transition moro madwa timore ka. To pod ok odony maber mar Bellingham, iwuok Kane to dhi e Bellingham. Ineno. To chuno coach ni nyaka obed gi Kane nikech gimomiyo nyaka obed gi Kane is a lethal striker. Koro mana kaka iwinjo ka kata Ocho wacho ka. Nyaka iket aketa kacha kendo Christian iketo. Nitie seche moko player moro miketo. Ineno kata na France iketo ga Oliver Giroud. Ka ng'acha rango ibiro yudo ka players girango ni ng'ani gik mosega timo. Koro ineno koketo oketo defenders ok push ahinya. Kech Kane kitemo ni push kipush defenders modonje e mid to go bao. Koro iyudo koketo joka busy. Kech Jude Bellingham en orov sana. En oringo kabisa omiye free roll mar ringo. Koro aparo ni en ana ni seche moko Wantiere gi jomoko mana kaka iwinjo ka iwacho ni racism. Racism ni nitie nyaka kama iyudo ka kiraro joma wuoyo kata mang'eny, aneno ka chal gi magi jo Manchester. Tiyudo ka gin joma gihero England, lakini jok mantiere matimo maber ema ok morgi. Koro iyudo ka Ocho bende wacho ni racism man kocha cha Kenya ka be ntiere fans ma minyalo yudo ka seche moko kaka nyowa wadhi kata oko nyiyudo ka jogoro timo maber to ji wacho ni Ochieng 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 Ochieng. To mogik Cleo, nyaka wawache wach Kogalo ka ni watimo signing kendo Kogalo ni mbele ahead of other teams. Wasekelo players moko ka iluongo ni Gideon Bendeka ma mano striker from DRC. Mano nyicha nyisi. Wan gi Pius Akena attacking midfielder from Uganda. Ne anyisi. To wan gi Samuel Kapen attacking winger ma bende nitie. Lakini ne wantie moro monego bed ni wakawo Juma KK, lakini nitiere kaka joka gisechako terowa CAF. Koro aparo ni pod nitie kaka jakom pod pimogi ka gibiro yie to sawa. But an sawa, an bende mana kaka iwacho no. Kocha manyien bende obiro. Kocha manyien be obiro. Wabiro nyaka gi video analyst manyien. To wan gi Zico, wuod Bangu. Matiende ni jo Brazilians go giber attacking do gik mato, lakini koro Zico bro nyise kaka izibo, kaka iloro chien ka. Koro wan kare. Erokamano ahinya TM Willis Odembo. Wach mogik TM. Aparo ni akwayo johera mag opira ni gibed abeda gi thuolo mag neno opira. Seche ma wan e national teams to wawega weche mag clubs aside. As much as kod nikech kot wang'iyo gima ng'ato timo gi gima team timo. Opira nigi yore adek, en ni nyaka ibed ni to iikori tidwaro ang'o. Aparo ni coach mang'o iko jotugo maber ang' ne kaw Euro. And wan kaka johera mag opira warito ni wadeno ni ng'ama ochopo e final, kendo ng'ama ochopo e final wadhi neno to kawe nang'o, nikech opira to en merits, opira en moments, moments magi kitiyogo maber tikawo akawa. Ne jotugo mantie e Euro wan bang'i, kendo ne scouts wang'iu jok mantie departments te mondo wa strengthen ma kwachako league dwe maboro to wang'e kama wadhiye. Wachna mogik mar kama senior wuoyeno, wan kaka jo Kogalo ok wanyal wuok e soka mar Ramogi mok wawuoyo wach Gor Mahia. Wadhi dhi maber kendo wang'eyo ni wang'ni wadhi e Sekafa, wuok tich ariyo wadhi e Sekafa, waduogo e Sekafa, wawuok kacha wadhi Nigeria, friendly cha waduogo go, wawuok kacha wadhi e CAF, waduogo wachako kawo league. Wang'ni koro weche beyo. Weche gi te biro bedo ka. Ber. To kamano to warad next week. Wabedo ka warange juma manyien. Wane jomonyiew, jok modonjo, jomotieko, oting'e yo machalore. TM Ocho kaachiel koda ka TM Odembe. Ero kamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar nonro mag weche mag tuke nyakora Ramogi Jong nobedo kata e nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango tug tugo mihero jomosechako. Oriti masani mabiro chenro mar kaka wanene e Radio Ramogi kaachiel koda ka Ramogi TV taye kanyo kod Victor Otieno Maka Juma kod lange duto mar kaka wanene kete mana ka. Ngima mar Sarab gi ngima mar joka Punjab te dwa kethre kineno kama. To in pod ichung' achung'a kanyo kiling'. Sarab wachna in bende wiyi ber adier. Jatuo manie kitanda 33 osechako chiew. Aneno ka en oyweyo maber mohingo kaka en noyweyo. Mano ber. Koro mano nyiso ni anyalo bedo gi geno. Samoro wan wanyalo rese. In nyaka ibed mariek titim tiji maber kae kaka dwarore. Nikech ing'eyo ni tich mineno ni mama osemiyo ng'ama ong'e tiye maber. Jaod Sarabjit Singh Gill ni kanye? An abiro miyo udwoko. Tim piyo piyo iwachnwa. Mama Meher ni kanye? Onge ng'ama ong'eyo kuma Meher no nitie. Onge kamoro amora. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawino manochako yamo lok. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei Manyata kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ikri ne nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede? Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyar Kochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag mor obedie. Dang' obiro ka gi ich madhiro sati ni ee. Owada jok sainago jok moa dala ok nyal ger. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka inyalo wacho ni adonjo e wach makia. Bende ing'e ni anyago nduru ka? Achakni. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngajong'o twak mar rameny piny. Kik bai. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar pok opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoyo. Sama odwa wacho wachne to ogo kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa adek otieno. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre ewi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama orawo arawa e ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, to ma Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa adek okinyi mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Kiliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e paper. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni, to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IEBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre sa 2 okinyi, kik bayi. Mana kamano nyakwar Mugajwang', sa 2 okalo kod dakika 10 mar okinyi ma kawuono tarik 8 dwe mar 7 higa mar 2024. Ma doko chenro mar 2 nyaka ne wachak dwe mar 7 higani, chenro ma kaka wanene kokalo e Ramogi FM kod Ramogi TV. Warwaki ni machiegni wago kodi mbaka nyakwar Mugajwang'. Maduong' moloyo en gone Jehova Nyasaye erokamano kuom mich mar ngima kaachiel kod miyowa koth bende ma bende ripot wayudo ni osebedo ka chwe e piny Luo kochakore chieng' Friday juma mokalo chien. Waikore ka mar go kodi mbaka, mbaka ma mi rieko mar ng'eyo weche mopogore opogore, mbaka ma bende mi thuolo kaka japiny in bende mondo ine kaka weche timore e Kenya ka e kidienje mopogore opogore. Nyinge en Otieno Makajuma, to ma en chenro mari ma kaka wanene tudik kodwa kokalo kuom X, Facebook kaachiel kod bende YouTube bende wantiere live okinyi ma kawuono. Wi bende kik wil, wan mi thuolo in bende mondo ing'iswa anena ni to in ineno wechegi nade. Waikoni mathoth, kawuono mesa opong' kaka pile. Kete mana ka kapok adhi malach ahinya nyakwar Ramogi gimoro akaw thuolo mar rwako Rosie Nobara. Rosie machiegni Nyaraira. Erokamano Sorry. Bien. Nyarawila. Nyarawila. Eh, iluongo ni nyar nam koso nyar. Ichiwo nade? Achiewo maber. Erokamano ahinya. Agone Nyasaye erokamano. Moritowa kendo waneno kawuono. Neno ka tinde masira mang'eny makowa. Koro kichiewo kama mineno ka dendi ber, tigone Nyasaye erokamano. Erokamano ahinya. Nitiere wer moro mar Anglican iweroga ni kata weche tek manade, wagoni erokamano. Okay, Ken Muga oyawore nyakwar Perez ndalo mang'eny. Ndalo mathoth. Erokamano ahinya. Pidi oromi. Pidi. Gineno kodogo ka wang'e ler. Ing'eni gini gi weche mang'eny. Yes. Nikech ing'eni kanyo nitie kanyo ma iyudo ka chak moro ni kanyo, tong' moro ochiel, gik mang'eny nitie. Koro ka in machiegni kanyo gi mama, to yot mondo mi dendi onyony. Okay. Aeto wachak waduog e samba ni. Okay. Mondo wadhire. Erokamano. Jumbe adek, adhi jumbe adek mokalo donge? Jumbe adek mokalo. Samoro to apusora awuok e pidi no matin. Abaya lime, nyocha alime oko kidogo. Wagweyo opira gi ogweno kocha. Wuoyo kong'iyo bede ot. Wakuong'o ji. Ogweno njo kowacho no wach mar mpira. Wakudho kudho wach ni ageno ni Nyaugenya ok owinj wechegi. Samoro ni ringi pondi. Pidi tek, pidi tek. Emomiyo joma mine nyaka wapamnegi. Pidi tek. Erokamano. Puonj gi pak makende kuom kelo wendo manyien. Erokamano. Warwako in mana Nyasaye mondo omiyi orit wendo maber kendo miyo teko mar rite maber kaluwore kod dwaro mar Nyasaye. Erokamano ahinya. Dong ber. Erokamano ahinya. Gavana oyawore. Oyawore ahinya Victor. Igo namba di? 9. Onago 9. Yande naga 10 lakini tinde kaka koro ndalo medo dhi. Ayudo ka naga 7. Okay. To ng'wech mar wing no tinde obaga koro. Tinde koro ka Ken ni 10 kanyo. To koseywayo okelo machiegni to koro tieka tieka. Awinjo maber ni nochako okelo jatugo manyien Walter Nyambaga. Nyambaga nowago ga adhula ahinya. Chieng' ngeso mokalo. Okay. E yono Victor bende Apani iseyie mondo amos nyikwa Ramogi Ajwang'. Yes, uh-huh. To kaka amosogi kamano bende adwaro chiwo mos makende kawuono ne jowinjowa mantiere e kaunti ma Mombasa. Ahinya ahinya e apisi mar gavana ma Mombasa mano Abdul Swamad Sharif. E, Nyambaga ncha kona kanyo ni chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich. Ja apisa mochung' ne weche mag communications kanyo iluongo ni Irene Onyango mano Nyakobuya. Nyakobuya keto ga ne gavana ma Mombasa kaka wanene gi timne. Kaeto Wang'ani giloko ne. Iluongo ni kaka wanene Occupy Mombasa. Occupy Mombasa. Ma nadhier nono ni to ere kaka gavana winjo kaka wanene to ok en jaluo to kona ni gilokone ka gibet. E, gilokone gi dholuo. Tiende ni Mombasa mangima kochako log tich mare mar gavana. Kadho nam chumbi matek. Koro puoch gi pak Nyakobuya Irene Onyango gi jo Mombasa duto te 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 te. En gima berie mano nyisi kaka kaka wanene omako piny mangima Victor. Erokamano maduong' ahinya. Jomadongo akia ni koro wachak achaka weche to ng'eny. Iwacho ni saye matin. Saye matin. Maybe marach ni mogik gi maber ni mapiyo piyo kachako kod gavana. E, Victor, aparo ni weche mang'eny tenore gi gik ma osebedo ka dhi mbele pacho kae. To ka ok adonjo nikech ok apar ni sendo nyoyo dang' bed maber, to da atel mana gima achogo, gima nyocha otimore e chiro ma Kibuye. E juma mokalo nikech ang'e ni ok en gima wan godo e twak kae. Wach mar Kibuye, chiro ma Kibuye ni osebedo mana ka gidore gidore kinde duto manyicho gik kama ncha ne wawito ji ariyo ka apiko bura bende owang'. To aparo ni ogik kama telo mar boma ma Kisumo nyaka koro wuog oko mondo mi ging'e ni to ere kaka inyalo los wach mar chiro ma Kibuye nikech chalo gima Victor chope ma Kibuye gi kare chal gima mo mang'eny nitiere nikech king'iyo to lweny manyo owuok ni ilaro chope to laro chope ma koro gik ilaro telo mar chope ma gik kama dhano witie ngimagi ji ariyo ji ariyo go ok gin agina namba gin dhano nikech nitiere kaka nitie joma ne otenore kuomgi koro ka ok wadhi e malach ndalo moko aparo ni be kata Ramogi kae aneno ka usekelo telo mag Kibuye wasekelo telo mag tend Kibuye e okenge mang'eny nyaka koro gavana ma Kisumo nyaka koro telo ma kaunti ma Kisumo ng'e ni to ere kaka inyalo tiek ywaruok ma sani koro tieko ngima ji e yo ma ok owinjore ka ok kamano to aparo ni kare kijende mag Gen Z ka bende nyalo ka koro tamo telo mag Kisumu to nyalo donje wachni mondo ging'e ni to ere kaka inyalo kel lokruok makare Kendo kura michiemo. nikech osetamo kaunti ma Kisumu. Kik ichim kuro pod wachiw thuolo ne dialogue. Erokamano nyara Wila. Mabende gima rach ni. An apani maber ne en misechako godo wach koth. Aparo ni jowa sama koth nitie no ting'e ni koth en chiemo. Wapithi kendo wapidh yien. Nikech sama yien nitiere gi climate change ni aparo ni mano ema konyo. Machielo tago mos ne jowa mancho owito ngimagi. Jo Gen Z ni neno kata nyoro sabasaba kanineno ka rawere matindo ji 41 mowito ngimane mowito ngimagi ok apar ni en gima ber ni sani magi jo future ka ngimagi giwito kapod gin joma tindo to ok ber to kata jo Gen Z wago kawuok to gin be giritre nikech kata sama idhi timo gigo arita ni emokwongo ngimani emokwongo kata ka intiere oko kucho cha. Erokamano nya. Nyakwar Perez, ang'e ni to in mana gi ber lilo. Ber nitie richo be nitie. Erokamano. Mahundu pod timore maka gi kacha. Naneno ka e kinde mane ng'anyo timore ni aneno timbe moko ma samoro ok ni kare ma jomoko koro kawo thuolo kendo iyudo ka road block moko nyicha ne oketi ma iyudo ka ng'ato kowuok Migori kochop Homa Bay town to juoge juok moro ma dwa pogore. Koro apani mahundu moko nitie ma owinjore bed ni wachogo ahinya to e kinde ma jopiny manyo ratiro mag demokrasia gi gik ma kamago. Nyicha waneno ka nyamburko ichungo iringo mita 100 ondamo mar mita 100 kata mita 200 moro to oserig kite tichoko michoko tichako iringo idhi mbele ichako ichoko koro kiwuok Migori kichom Homa Bay itiyo kata gi siling 2000 kata 3000. Nyicha aneno ka mano nodwa bedo midhiero ahinya. Koro obila nyaka to koro ng'i ahinya to ahinya gwenge sama gik ma kamagi nitie ahinya mag ng'anyo manitie to nitie joma koro kawo thuolo no mar sando jopiny. To wach machielo ma bende aneno komako dhoga ahinya en kit timbe moko mag nek to kod monj ma pod timore e kind jogo modak kata e kor gwengewa. Ne waneno kata report ma Amolo ooronwa sani mar obila mar Kanga ma ochuo min ode gi pala gwenge ma Kalandin kucho. Mano Rarieda, mano thurgi Roslyn. Koro nyisi ni maundu pod ng'eny kata mana e kuonde ma ji odakie. To apani ni en loko paro kata bed ni samoro achiel adek moko nitiere mag dak. To nyaka to wachiw ranyisi maber ne tieng' mawuok chien nikech samoro ka nyathini oneno ka in michuo min gi pala to en be samoro mirima no ben dong' kuome. En be higni mabiro kokoro bedo ng'ama duong' to onyalo biro sumo timno ma wabed gi tieng' marach mbele. Erokamano. Wach malit ahinya mana nyoro no bende ema bende nyo winjo report ni siling 30 nyokelo nek e gwenge mag Siaya County kendo Nyakwar Mogajwang'. Weche malit ahinya kendo weche ma bende gwen pod kuro nyaka tinende. Kata kamano kaka pile osebed ka ijiwo wach mar twak kapo ni nitiere gwenyruok moro amora e kind jodak. Winjuru chenro mar apaka mag dak ikelonu kod Father Milton Ochieng, Caleb Awuor, Ramogi FM saa 4 nyaka saa 6 mar otieno, sama koro joma dongo koro winjo e redio karomgi mar puonjo weche mag dak. Ni to ka gwenyruok nitiere to unyalo losogi e yo machalo nade, mana kokalo kuom Ramogi FM chieng' Jumapil ka Jumapil. Ka ok kamano Nyakwar Mogajwang', wachako mana chenro achiel kachiel okinyi ma kawuono. Juma mokalo chien bang' ng'anyo ma ka kod kacha e Kenya ka mangima gikone jatend piny Kenya nyogo bade piny kendo diero okenge moko ma oneno ni kaber nono kidek chopo dwaro mag jo Gen Z. Kanyocha oloso chieng' Friday motelo ne loso ayanga e platform kata e chenro ma iluongo ni X Space. Jatend piny Kenya nodiero weche moko masanja. Achiel kuomgi en kwayo apisas mag sirikal ma hikgi osechopo 60 ni koro to nyaka koro gine kaka ginyalo timo kinda mar dhi e rutaya kembe 47 mag sirikal ma bende koro ibiro nywand kanyakla e kind weche mamoko. Maendi gima jatend piny Kenya William Ruto nyocha oloso e juma mokalo chien. Winj anena kaka ne owacho wechegi Nyakwar Mogajwang'. Officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. The Attorney General is hereby directed to prepare and submit legislation to this effect and develop a mechanism for structured and transparent contributions for public, charitable, and philanthropic purposes. Henceforth, public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed, and the budget for renovations across government reduced by 50%. In keeping with the enhanced austerity measures we have committed to implement and align government expenditures within the budgetary implications of the withdrawal of the Finance Bill 2024, the following actions shall be taken with immediate effect towards the realization of the new budget. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. Public debt is and continues to be a major point of engagement and conversation in Kenya. I have today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit of our public debt and report to us in the next 3 months. This audit will provide the people of Kenya with clarity on the extent and nature of our debt, how public resources have been expended, and will also recommend proposals for managing our public debt in a manner that is sustainable and does not burden future generations. Teko mar jopiny omiyo jatend piny Kenya oloso ka odiero weche moko masanja ma oneno ni kaber nono sirikal ma en owuon orito ber ka koro to ng'iyo mar konyo midhiero gi ywak mag jo Gen Z. Jomadongo wach nitiere ka. Neno ka gima teko mar Gen Z omiyo sirikal ochapni ma otimo lokruok. To kata kamano, dobed ni ma en mana ote mar siasa koso dobed nang'o Ken Muga? Koso dobed mana wach mar gaya gaya liet ma sani kor ne ochwakore Kenya ka? Apa ni ma to gima neno ma jopiny neno. Kizungu moro wacho ni if you can't beat them, you join them. Join them. Kapo ni team moro oseyierore nu, kaka ndalo mane wago picha jwala ma jomalo gi jomwalo. Ka jomalo yierore kendo makoro giyeu, to chuno mani samoro koro uyie yie loch maka koro next time kaka urado unyalo winjoru ni kare koro kiwago jomalo gi jomwalo akikre uru to ji owalore mondo koro tugo tugore marom. Apani kama jatend piny osetene no, mano e kama entie. Onge badhruok nikech ing'e ni badhruok ni inyalo tim e kinde mokalo. Apani piny oselokore ma onge miriambo machielo minyalo lando e wang' jowi ka. Miwach ni wadhi wuoyo oko kembe mag sirikal kata bede migepe moko mag sirikal moko maromo 47. Yes. Kaeto bang'e to kowuogi jogi dhi duogoni. En bende ong'eyo. Koro apani en okang' makare mane okawo mar wacho ni gini koro osejogore gi lakwe adog chien. To pek pod nitie nikech ing'e ni king'iyo jatend piny mane wang'eyo kata mane kane wadongo e kinde mokalo, kata mane wuonewa gi minewa ong'eyo kane kindegi mane koro ne pod gintiere malo kure weche mag siasa. To ineno ni rawere odhi okawo jatend piny moketo nyawo moro, odhi onyore e yo moro ma koro gima onyalo timo onge, nyaka to koro tim mana kaka idwaro. Ok ni mana kaka gidwaro, mana kaka idwaro. Nikech king'iyo sani lweny manitiere ka en lweny mar neno ni ere kaka inyalo ti kod mwandu Kenya e yo makare. Ere kaka inyalo fuong' pek mar ngima manitie sani ma ok ochuno ni nyaka juog mana jo Kenya osuru e ofuku ma dibed ni osetuch. Koro apani jatend piny nyawo koro osedhi modonjo kuome, to ok en nyawo marach, en nyawo maber. Nikech iwacho ni piny morit gi mbola be e piny mabedo gi dongruok. To apani tok moruodho e kinde mokalo cha ne miyo kata mana tieng' mane okalo chien ne ok nyal fuolo kapo ni nitiere wach ma onego bed ni iwacho mang'iyo kaka owinjore bed ni itayo piny. To sani ne odhi mokaw, iwacho ni cutting to sizes. Odhi moliel jatend piny moket wiye makoro pie mong'ise ni koro mae yo. Katiba wacho ni owinjore bed ni telo ne piny, to owinjore bed ni ng'iyo ni to mwandu itiyogo e yo machalo nade. Katiba wuoyo kuom bidhruok, owinjore bed ni jotelo manie apis mari bidhore e yo machalo nade. Katiba wuoyo kuom chenro mag geng'o korka bidhruok, nitie geng'o mibadhi gik ma kamago, owinjore bed ni itimo mano e yo machalo nade. Koro magi ting' te mong'ise ni nyaka to tim, nikech e kinde mokalo samoro ne jopiny neno ni entie kod ting' ma kamago to koketgi e mahino, nikech joma samoro pod oluore samoro ok ti e yo mowinjore bed ni gitiye. Kembe ma samoro tiye e sirikal samoro ok tiye e yo mowinjore bed ni gitiye. Kata samoro chenro ma sirikal timo ok onyis kido mar kungo mowinjore bed ni Kenya bedo godo mondo mi otim dongruok e yo ma ka gi kacha. Koro apani okang' mar jatend piny mar chiko ite kendo winjo ka koro weche osechopo e tielo 12 ne en okang' maber. But chien kacha nose neno kaka ma president be nosechako chon kane odonjo e telo kane en Kisumu State Lodge ma Kisumu nitiere weche mbaka moko mane gore mar gima ne giluongo ni rationalization mag state corporations. Ing'eyo Mane temo golo moko ma ok los ohala ket tenge mondo maloso ohala emomiyi thuolo mar medo dhi nyime kod loso ohala. Ing'e ni chien kacha emomiyo awacho ni chien kacha nigo mbaka mang'eny to tim ne tin. Mana kaka koro inyalo paro kinde ma network dhi nyime e mbui ni iwinjo ka jomoko wacho nyaka ni gimoro miwacho ni tenga miwacho ni tenga ni koro watengo nyaka miriambo milion 1 watengo jopiny ne wuoye e line machalo kamano. Koro chien kacha ne waneno kiwuoyo mang'eny. Chien kacha ni wuoyo mang'eny to tim samoro ne tin. Koro luwore ka jopiny ng'iye. To sani king'iyo wuok mane jopiny ahinya to rawere nowuok godo oko mar wacho ni wadwa ni mondo wachi to tim. Kendo imiyi nyaka kinde nyaka thuolo. Iwacho ni omiyi ndalo maromo kama nikech aneno sani gichako twak moro ni e jumbe 2 wadwa ng'iyo ni to wach mar IEBC nochopo kanye. E dweche 2 wadwa ng'iyo ni to chenro ma kama ochopo kanye. To king'iyo to en twak ma odhi nyime kendo omedo liel ka mach. Koro apani gima ne iwacho kinde cha gi miwacho sani koro dhi bed ni opogore. Nikech inyalo paro kata kwa wacho mana ng'iyo kembe ma osebedo ka podho mag sirikal gi. Inyalo paro ni kata mana kembe mag niang'. Gin wach mar rucho gope gi iwacho ga higa ka higa. To pok oketie tim. Tanyalo nyisi ni sani kapo ni mano bo dhi opedh kaka agenda ma sani minyalo twake gi rawere, tibiro winjo ni kiny iwache titime sechego. Nitie gik moko ma samoro ng'eni siasa telo be en chiko it. Nitie jomoko mang'weyo chiko it no giwinjo giwacho nang'o. Idiro ni Oloo tiwinjo ka bo onyamaki miduogi. To sama koro wachope ni apani en kama koro obedo mapek ahinya ne jatend piny nikech nyawo moro nyaka osedonjone. To ok en nyawo mane nyawo marach. En mane jopiny okawe mokete kare mowinjore bed ni obedie. To obede kanyo e kinde ma bende joma pod oluore kata chenro ma pod oluore pod ogak ma bedo ne matek. Koro chuna chuna ni nyaka to koro chunre kata bed ni opek maromo nade. Nikech gino osemake kama rach. Pek ma kendo dhi bedo ka ang'e ni pod ji biro bedo ka penjo ni to sama kembe mag sirikal kata bede migepe moko mag sirikal owuo to owacho ni ji manyo tije. Joma tiyo kuon gi kadhi dhi kanye. Awinjo kowacho kanyo ni owinjore bed ni koro itero gi e bede migepe moko mag sirikal. Manyiso ni kodok korka weche mag chudo mag osara mantie atamalo maduong' cha pod dhi mana dong' kacha. To mak mana napani kwano mane otemo goyo en ni chenro mamoko makawo pesa e bede migepe gi ema koro owinjore bed ni budget mari koro igolo ikete chenro mamoko mag dongruok. Osara mag joma ne tiyo kuon ka to koro apani pod bo mana migi kokalo kuom kuonde ma koro idhi ketgie. To apani garama mar riembo chenro ma kamago samoro ing'e ni samoro jatelo ka ni apise omadhi e soda moro nyamburko matiyo kanyo gik ma kamago. Koro apani mano ema sirikal dwa ni mondo ogole omenda ka ginyalo temo dino godo fuok ema iwinjo ka sani koro sirikal ywago ni odong' nikech ne ok giyudo paro mar chik mar omenda cha mondo mi ochop kare. Jonon weche mag omenda bende pod dhi nyime kod none ka bende mano en achiel kuom yore manyalo biro reso. Ahinya to king'iyo ni kembe gi gibe gin mana kod ting' ma gisebedo ka gitimo. Kopogore gi joma ondiki ka, nitie mana joma ne yudo rak mane gitimo, mane gitero godo mwandu kanyo, gibe ne giyudo yuto. Samoro joma ne yudo rak gi, nitie joma ne gindiko e kembe gi mamoko. Koro pod nitiere pek ahinya kuom okenge duto mikawo. Onyalo bedo ni ober e yo machielo to komachielo to nitie hinyruok manitiere. Samoro nitiere miyo ma en nochung' mana ne chwalo nyuka e kambi mar so and so. Nitiere miluongo ni numerical machine complex. Koro sama koro olor kanyo, koro nyuka chak ter, ok oter kacha, koro samoro kumitere nyuka onge. Koro en gima oluorore ahinya. To mak mana ni gima duong' ma japiny dwaroga ni kochak timo luoko kochakore malo to gikone wabiro neno ber gi piny ku. Nikech ing'e ni sama lwasi obedo maber ma koro ng'ato ang'ata nyalo timo chenro ma kaluwore kod dwaro mar chik. Maonge weche mag ni koro gik miluongo ni kickback, gima kia mibadhi moko ma samoro donjore e chenro mag sirikal gi. Ka koro mago inyalo luok te, to nyisi ni kata mana piny ku nyalo biro bedo mayot. Jomoko nyalo biro machak ket mwandu gi, joma noloro kembegi ka chako biro mana yawo kembegi, koro thuolo mag tijegi ni ginyalo nyuolore. Gima sana aneno ka rawere kedo ne motegno en ni mondo mi sirikal olose lwasi maber ma piny odongre godo. Erokamano. Roslyn, yot mane manitiere kokalo kuom statement mar president ni? Be wan gi fuok moko mag chik nikech nya aneno kanyo ka nyo wacho weche mag public debt. Nyocha ose gazette nying jomoko. LSK wacho ni kanyo waonge. Mano tich mar Auditor General. Aeto wach mar retirees ma osechopo 60 ni. Wan gi chike matayo weche mag labor laws. VOJ, ng'eni statement ma nche migosi William Ruto ogolo, an kang'iye to ne en general. Mar ariyo, jolony nyalo kwero ni ma kaka wanene. But kaka ning'iye tineno ka ne chieng'no nonego bed ni odhi wuoyo gi yudhe ma sani iluongo ni Gen Zs saa 8. Manyiso ni kane pok obiro ne nitie conditions mane nyithindo gi oketo. Kane ineno ne giwacho ni don't reshuffle. Reject. Riembgi te. Riembgi te. Cabinet secretaries, nitie gik mang'eny mane giketo. Makata chieng'no ji ne chieng'no ji ne geno ni nodhi timo lokruok, nodhi lando lokruok kapok odhi e X. Kapok odhi. Kata wan sama ne giwacho ni mondo jofwambo odhi mondo odhi owuogo, mano e gima ne nie pachwa. Nikech ne wang'e ni koro odhi timo kaka ne yawere gi dwaro. Wandiko nyaka last supper. Wandiko nyaka last supper. Koro aparo ni no manage. Aparo gi dho kisungu no manage expectation. Mondo mi sama odhi wuoyo gi yawere ka, to nyisogi ni atimo 1, 2, 3. Nikech VOJ kwadok chien, wach mar public debt ni ok en gima ochako sani. Nikech budget kiloso, achiel kuom pesa mikuongo iketo tenge en public debt. Sa asaya miloso chik. Iseneno kata ndalo mane Okiya Omtata nitiere, ni ineno kosiko kodhiro wacho ni waonge gi public debt register. Pesa mwachulo ni, wachulo pesa mane? To osechopo kanye? Nikech wawinjo ga mana gima sirikal wacho ni mae pesa mitimo ang'o? Ma wadhi chulo. Koro question nitie kanyo. To kidhi e chik article 229 4 ji wacho ni bang' dweche 6 higa ka higa, Auditor General onego bed ni nyiso jopiny ni mae public debt wa. Koro ka jatelo dhi, William Ruto dhi mochako kendo oloso task force. Manyiso ni kendo mano be en mana duplication mar roles. Nikech sama jogi odhi obet, sitting allowance nitie, nitiere secretariat, joint secretariat maybe ichuli. Koro manyiso ni gichako giwuok kata ka en independent, ichulo gi koni to auditor be gi joge monego bed ni tiyo be ichulo koni. Maparo ni question mane onego bed ni jopiny penjo niya, to Auditor General bo osetiyo tije. Nikech ka chik owacho ni 6 months higa ka higa, onego bed ni higa ka higa gimiyowa report mar debt wa kama otimo ang'owa, kama ochope. Omiyo ka LSK nowacho ni ok gichung'e, to kata jok moko ma be nobedo appointed e task force ni, ng'enygi ka ni igonegi simu to ne giwacho ni gin be ne gineno anena nying-gi. Manyiso ni kata kapok nying-gi noketi, be onge ng'ama nogonegi simu mondo otim ang'o, onyisgi ni waketou ka. Mar ariyo ni ineno kata LSK kawacho ni en unconstitutional. Nikech idhi chako timo nade task force kama chik, ok kata ni en e subsidiary law, en e chik maduong' mar katiba. Owacho ni Auditor General timo kama. Koro nyaka Auditor General ema onego bed ni koro wapenjo to dak itima. Ting'e ni ma en independent commission. Manyiso ni jatend piny ok onego bed ni direct gi e tije motimo ang'owa? Monego tim. Koro mano penjo mokwongo. Koro nyaka wapenj Auditor General to debt portfolio mar Kenya chalo nade? Chalo nade? Koro en ema onego bed ni owacho kae ni either onindo e class, kokamano to ripodego nitie onindo kamoro, kokamano to either office Auditor General ema ok nyiswa adier, kokamano to sirikal maduong' ema ok tim ang'o? Ok nyiswa adier. Mana kar dhogino, sama in case ni Auditor General osebedo ka timo ripodegi, onego bed ni gilando ne jopiny in public koso nitiere kama onego bed ni gi ng'ama onego bed ni gimiyo? Ing'e ni audits gi kowuok ga, donge ineno ga kata mar institutions ng'eny gi, onego bed ni report itere bunge. Obedo public document. Emomiyo ineno ga ka majority leader kata ng'ama nitiere leadership table documents, audit reports. Ineno kata bunge owuon, ineno treasury kelo ga debt portfolio grants gang'o gini go e bunge mondo wajumbe ong'e ni wantiere kanye. Koro mane kaka onego bed ni kaka ripode moko mikelo ga pile mag counties gi national government ka, e kaka auditor bo onego bed ni table report mar public debts mondo mi jopiny ong'e ni ya ni debt wan nitie kama kama. Mar ariyo, Ken owuoyo e wach mar parastatals. Ing'e ni gini ok ochako sani. King'iyo executive order number 7 mar 2015 mane Uhuru oketo, mane ineno ka chair ndalo ka ne en Isaac Awuonda, kendo ne gitime gi Abdikadir Mohamed ma ndalogo ne advisor mar Uhuru. Nineno ka report mane gigolo mar mwongozo mar state corporations, ne gi recommend ni mondo gi collapse parastatals madhi 200 gi wiye. Mano pok notimore. To sirikal ni be kanyo odonjo, to nitiere kata parastatals mantie dormant manok ti. Gin be nochiewgi ma gi appoint ji kuro. Nikech pile wawacho ga ni parastatal except moko ma ineno ka ni under the constitution. Ng'eny gi gi gin ga mimiyo godo gi dho ngere wacho ga ni political rejects. Kata satisfying sirikal mantiere mondo giyud kaka gimiyo ji tije ma ginyalo bet ka gimako mabe miyogi forum ma ginyalo wuoye gi ji. Koro iyudo ga ka ng'eny gi kata king'iyo appointments, tiyudo ka ng'eny gi ok ni i appoint ng'ato nong'eyo tije no, lakini miye nikech nitiere promise mang'eny ma sirikal chiwo. Koro sama ochiwo no, iyudo ka koro kuondego ema koro ging'iyo ni to koro ng'ane gini ne wawacho negi ni wamiyo tich. Koro kanye mwanyalo ng'iyo mondo watim ang'o? Mondo wang'igi. Koro iyudo ka ne sirikal odhi mochiewo parastatals gi mang'eny ma koro ji nitiere kacha cha, chudo bi ichudo gi. Koro iyudo ka magi be otimo ang'o? Omedo burden mar sirikal. Parastatals gi king'iyo, ing'e ni gin ga gi category. Iyudo category A, category B, category C. Koro iyudo category A, gine kaka KRA gini go, communication. Koro iyudo ka maka ka to generate income. To nitiere moko ma gin gichama chama. Koro iyudo ka moko nitiere miyudo ka be nitie kata roles ma gitimo gi duplicate gi line ministry. Koro iyudo kotimo ma ka, machielo ni be timo kamae. Achiel kuomgi kata ineno kata wan jofwambo, ineno Media Council, ineno ka nitiere kacha cha. Wantiere be gi Multimedia Complaints Commission. Koro iyudo gipenjri niya, multimedia ni timo ang'o? Nikech gik ma multimedia timo ka, ema gin be gidhi gidonjre e gik ma Media Council timo. Manyiso ni ka dine chik olos maber kaka onego bed ni Multimedia Tribunal no tiyo, to onego bed ni Communications Authority ema ging'iyo nikech margi ni is mostly broadcast koni. Then Media Council onego bed ni timo ethics mar journalist. But kaka koro chik nolosi, iyudo ka roles magi overlap. Ng'ato nyalo wacho ni an ok adhi Media Council, an adhi ka multimedia. Otieko kucho, ochako ting're, ochako duogo Media Council. Otieko kanyo, ochako dhi e court. Koro manyiso ni en kes achiel to luwo yore adi? Adek. Koro magi gik monego bed ni sirikal timo nikech kata kawuono kichiewo miwacho ni igo i collapse parastatals 47. Gite gin acts of parliament. Koro manyiso ni gin chik mosemi legal framework. Sama iwacho ni gologi no, mano be nyaka iluw chik no. Ok, nyaka idog e bunge. Ok inyal chiwo chiwa tiwacho ni kawuono wa collapse koro Media Council koro onge. To chik to nitiere momiye. Koro mano ema nyaka udog chien mondo uwach niya, wan gi Media Council, wan gi multimedia ka, wan gi institution machielo. Koro mondo mi wakony jopiny, walos chik achiel mabedo umbrella mar chikegi te, to koro tiyo tich achiel to miye teko. Koro magi gik mane jatend piny onego bed ni ng'iyo. Katieko, to en wach mar advisors. To gi wach mar office mar First Lady, nawinjo ka ji luongo second lady ni onego nyisa e chik. Ing'e ni koro kae, aparo ni ng'ato kaka iluongo ni working constitution, Governor James James Orengo, Orengo, kowinjo senior wa, counsel. to gi MP na senior Otiende Amolo. counsel Otiende Amolo. Aparo ni ka onego ginyiswa nikech ok apar ni nitiere kamoro amora e chik mar Kenya mantiere office mar second lady. To mana kamano be wan gi kendo office mantie wadog wa create mar cabinet, Prime cabinet prime, CS. ma be ji pod penjo nikech mano e achiel kuom recommendations manitiere e NADCO report ni mondo koro wa institutionalize office ni manyiso ni kata wan wawuon wang'e ni oonge. Oonge. But wasebet kwatimo ang'owa, waketo pesa kanyo. Koro aparo ni magi gik ma wan be onego wapenj adier ni sama koro ji wacho ni ngima mar piny tek, to nitiere offices ma kata chik owuon ok o recognize. Ang'o ma watimo ang'owa ma wanyiso jopiny? Koro ka jatend piny nowacho adieri ni mondo budget gi ogol, to aparo ni en be koro owinjo ywak mar jopiny kendo ng'iyo adieri ni gini nche ni oko mar chik. But kama koro wapenje kama Donge en nong'eyo kaka ng'ama oluoro chik. Koso en be obiro surcharge. Koro Kenya obiro kwayo mondo obed surcharged. Nikech e thuolo mar higa achiel nyaka ne ka Gen Z gi ne pok ogolo koko ni. Ne pesa noseket nyaka e budget manyo statement manyo osom dwe mokalo chien. Aparo ni kata ndalo mane i-launch office mar Prime Cabinet Secretary spouse. Iparo ni kane jofwambo dhi ni neno koko mane jopiny ogolo. Kane penjo ni to ofis ni ere kama entiere e chik. But nyo odhi adhiya mbele ne entiere kanyo. Koro anto kata kopenjo ni jatend piny onego wapenje ni entiere ofis be mar advisor, Chief Government Legal Advisor. Koro kanyo monego be wapenje ni to be advice nitie manogol, nikech advice kata kogol can be ignored kata can be implemented. Koro mane koro aparo ni mano koro question madhi e office mar Attorney General mondo onyiswa ni be ni noluwo chik kata nokotimo ang'o kata nokoluwo chik. To katieko to wach mar advisors owacho ni ong'ado budget by 50%. Gima onego nyis jo Kenya niya, e ofisa kata offices moko mag sirikal go nyocha wan gi advisors 300. Kuom advisors 300 gi wang'ado nus gi manyiso ni wadong' gi 150. To kimiyowa blanket tiwacho ni advisors wa reduce gi 50. Japiny ong'e ni gin advisors magi nikech employment mar sirikal nitiere office mar Public Service Commission. To nitie office mabe olos State House kacha cha mabe onge chik, jolony mag chik nyalo wachonwa head of public service e chik manyien oonge. Koro mae be ne ndiko ji office ni public service be ne timo ang'owa ndiko, commissions be ndiko, independent offices be ndiko, parastatals be ndiko. Koro wan gi ji adi be gin gi entire list mar advisors gi koso machacha to ne nena minyiso Gen Z ni koro atimo ang'o, atimo kama, koro wakwe ka wasekawo step mokwongo. Erokamano. Ka nitie gimoro midwa medo kapok amiyo governor. Governor nitie gimoro mapopni kuomi kanyo midwa ni igol oko. Gima pod dhiera ni apis Attorney General ma wan go Kenya ka sani. Chik omiye teko. Apani jo Kenya onego penje ni to be imiye thuolo mar mondo mi ochiw parone. Inya paro kinde mokalo ka Attorney General ne ywak ni gik moko go kadho. Oh yes. Kadho e tok dhode, ok donje e ndalo dhode. Mane Interior Ministry nobiro gi ginene Mar immigration. Kipande gi gine kadhalika gi. Koro macha nonyisowa ni nitie ranyisi moko e iye ka. Tinyalo paro chieng' mane chalo jalup jatend piny loso Rigathi Gachagua. Ka nochiwo twak bang' ka jatend piny osechiwo twak. Kopenjo ni umako nyaka wuod Attorney General. Gino nokadho kata mana wuod Attorney General. Napani nitiere wach ni samoro dibed ni apis Attorney General ni ok omiye teko mowinjore bed ni obedo ma katiba omiye cha. Samoro dibed ni sirikal ng'wenyo mana matin to modong' imiyo jomoko moketi ni gin e jochiw paro ma samoro ema osebedo ka hinyo dongruok mar piny. Koro apani kanyo nyaka jopiny nyaka penji ni to be apisi ni ne katiba opuodhe. To be omiye thuolo mondo mi ota chenro mage nikech ing'e ni makosa matimore korka weche mag chik ka jatend piny kelo gik moko ma gikone iyudo kata ka doho duogo wito oko mang'eny. To nyisi ni dibed ni samoro nikech apani wan duto kwabedo ka to wang'eyo ni Justin Muturi en ng'ama nolony e weche mag chik. Kendo osebedo e thuolono kuom thuolo malach. Ok ang'eyo ni dibed ni samoro siasa jawil ji, to apani dibed ni samoro ngufu moro mowinjore bed ni obedo godo mar chiwo rieko makare ne sirikal oonge godo. Kaka Githu Muigai gi ne timo ndalo cha. En kata karach nong'iso Uhuru Kenyatta ni kanyo to wakadho kiewo. Ing'e ni JB Muturi en ng'ama osetimo migepe adek mag sirikal. Osetiyo judiciary, legislature sani en executive. Koso kaka iwacho ni ichiwo paro ne joma ng'ado ni ichiwo rieko ne joma ng'ado ni rieko mondo ging'ad ni rieko. Mi aparo chieng' moro jatend piny nowacho ni nitie jomoko ma omiyo tich ma ok ong'eyo. Tijege. Ok wang'eyo ni magi teka omedo 1 + 1 nyalo bedo to governor. But ing'e ni gima onego bi wach ni ochiwo rieko. Koro rieko ni inya kaw kata ok nyal kaw. Koro ng'ama omiyo rieko no ema nyalo nyisowa ni mano omiya tatamora kata mano omiya tatimo ang'o ayie. Nikech ing'e ni Attorney General en e dag chik. En ema ong'ado paro ne jatend piny ne sirikal weche mag chik. Ma ka LSK ondiko barua kamacha, kamana kaka Ken penjo, to keto AG kama rach ahinya. Fred, weche nitie ka buora ma jatend piny nyolosoe Roslyn gi Ken omulo mana mamoko matin. Iparo ni maendi ne en ote mar temo gayo jowa matindo gi mar nyisogi ni asechako go okang' koso? Victor, weche gi thoth. To Karatun General kanyo taparo ni en penjo mayot mabe ok wakawe kata dakika mang'eny. Nikech ka wuod Attorney General maki molal godo e sirikal ma Attorney General tiye, iparo ni ng'ano pod en Attorney General kanyo? An gi duoko. Wuod president en ja Kenya be nyaka ti gi chik moro amora kata kimake. Samoro imake nikech ong'ama ng'ongo inyalo make amaka. Kit meko. En mana ni koro kit meko. Chik wacho kit Eh, meko. kit meko. Victor, ok omake ni nokwalo gimoro mochope e doho to bedo abducted Oteke. gotieno. Nitie kind meko to gi kind abduction, nitie meko gi abduction. Koro kanyo ok Oteke wadwa nyara. dhiye. Nikech president be nyocha osewacho wach mar meko no. Kane Onge openje, abductions, owacho ni onge onge abductions. Koro gima ni kanyo ni Attorney General chalo ng'at mong'awo okawo nanga to dhi ong'awo e ot. Wuon paro mokawo law to ong'awo e ot to koro lawe ne mineno kanyo. Ok adwa gedo mathoth kanyo Victor. Ewi nikech sa gik mane William Ruto olando ng'eny to be ang'eyo ni e bath twagni komachielo kocha wabiro ng'iyo ni to en ng'a mane mantiere tok Gen Z ni. Dipo ni nitiere ng'at ma koro oluoro dhi obedo e tokgi. Kapod ok wadhi e mano Victor, to gik mane jatend piny olando gi, an kaneno gi, to chalo nyathi sikul madok lunch saa 7 to oyudo mapera moliero e dho chiel kae to pono mondo ogago kech. Mano bende mone dhi chamo lunch dala nikech opono mapera. Ok mone. Pod odhi adhiya, mapera ni to chame yo to pod odhi adhiya. Mae mane jo Kenya owacho ni magi titimo lakini ok oromo. Kane ing'iyo mana kaka Ken Nyarawila ma awache ni gigi nolando e sama ne odhi e twak gi jo Gen Z e Twitter kacha. Koro notemo gimiluongo ni playing into public gallery mondo nyisgi ni ok abiro nono. Nitiere kaka asechako gini. Awinjo wachu. Nitiere kaka awinjo wachu to nitie gik masechako timo. Mak mana ni king'iyo gik mosechako timogi, ok gin gik manyien. Nyarawila wuoyo kuom parastatals kuom ranyisi. Tadwa nyisi ni e ministry mar sports and heritage kende, ng'i ane ni parastatals mantiere adi. Wakaw achiel no kuom ranyisi nikech aseng'iyo gi mang'eny te, takaw mana achiel. E ministry mar sports ka e, nitiere parastatal miluongo ni National Museums of Kenya. Nitiere National Library Services, National Museums of Kenya, ma mago to wang'e ni nitie tich ma Sports gitimo Stadium Management. kendo ne gia chon. Koro mwabire namba 3, National Youth Council. National Youth Council ning'eyo ni en gima sirikal mar Uhuru ne tiyo godo mondo giga yudhe. Tich ma osetiyo ma kata kawuono kopenji ni CEO mar parastatal no en ng'a? Mae mochung' ne joyudhe mane onego bed ni gayo joyudhe manye nie ndaragi. Nonego bed ni jogi ema ne Gen Z gi tiyo godo mondo mi gikaw paro mar yudhe gi mondo gikow ne jakom mane ne jatend piny ma gini ne ok chop kama ochopeni. En ema onego bed ni otudo yudhe gi sirikal. Yes, en ema onego bed ni otudo yudhe gi sirikal to okawo weche mag yudhe gi to omiyo sirikal. Victor, nikech sa, ibiro kuom Sports Kenya. Mano pod nitiere e bwo sports, wan gi migawo mar sports. Baya, bi e Kenya Academy of Sports. Bisewinjo gima chalo kamano e piny mamwalo ka? Gimoro nitie ni Kenya Academy of Sports. Ing'e kata kuma ofise nitie. To en gi CEO, en gi chair, en gi board. An ang'e ma jathur miluongo ni Michael Olunga gero cha. Gimoro migero Ndhiwa cha. Magi gin gik man go ofis, nigi CEO, nigi jotije, nigi geche, nigi board, nigi en full fledged. Wawe kanyo. Wan gi Kenya Film Classification Board ma wang'eyo ga ni nitie. To e Kenya Film Classification pod wantiere gi Kenya Film Commission. Kenya Film Classification Board nitie, Kenya Film Commission bende nitie. Koro penji ni Kenya pogruok mane mantiere e tich ma Kenya Film Classification Board timo to gi Kenya Film Commission nitiere. Bang'o kichak iweyo kibiro e ministry mar ICT kocha bende ibiro yudo ka nitiere kia Kenya ginene. Kia weche mag copyrights ang'o commissions bende ng'eny. Koro nyisi ni magi olemo manyo jatend piny oyudo ka oliero machiegni monyalo pono mapiyo sama nodhi ka Gen Z romo gi jo Gen Z kacha. Ong'iyo ni mbaka osebedo ka gore e wiche mar afis mar jaode ni. To wacho ni "Ah, ka min oda ni ema uneno ni omenda madhi kuome walandu nang'o ago wi mae ogolo. Koro magi e gik mano ong'iyo machiegni. Ong'iyo owinjo ni jotend jopiny complain e weche mag arambe miting'e omenda go gunia. Ma bende en ema yande noting'o. Kong'iyo to oyudo ni aa wach mar arambe ni jogi chalo gima nitiere mutni mantiere kae. Owacho ni adhi lando negi ni arambe onge. Iwinja? Koro iduogi ing'iyo gini. Ochako ng'iyo wach mar lifestyle audit. Yes. Mani iwacho ni dhano ting'o ating'a iyudo ka ng'ato achiel orwako sa mar milion achiel ma bende nya winjo ka Milion 9. Mar milion 9 to wuoche kende ma mheshimiwa orwako lich chalo kuma koth aye. Koro king'iyo tiyudo iyudo ka gik mane otemo kawogi notemo ng'iyo olemo mapiyo mak mana ni jok mane miye gigi Onego mondo iwach kampuni mar wuoche mondo eka ng'ato ong'e gimomiyo Salvatore. Koro Victor ochako wacho ni jogo mosechopo higni 90 60 nyaka dhi dala. Jo-Kenya ochako dhi ong'iyo ni e cabinet mare gi sirkal mane kae. King'iyo Machogu piny lich. Attorney General. Attorney General piny lich. Ichak ibire Mudavadi piny lich. Alice Aya. Wahome. Alice Wahome gi joma moko gi iyudo ka kare odhi dong' nono. Odhi dong' maonge ng'ama tiyo. Koro magi ka nong'iyo gi te, kichak ibire wi wach mar Harambee ni, Harambee ok ochakore sani Victor. Harambee en ok ni Harambee en gima rach. Nitie ji mang'eny mosomo ga Harambee. Kata mana sani dwe mar aboro king'iyo Victor tibiro yudo ka barupe imiyi amiya kende mag Harambee mantiere ma nyithindo dhi godo e skul ok en gima rach. Mak mana ni kaka ni itiyo kode. To king'iyo Victor 2011 nitiere paro mar chik manobiro manobiro ni Harambee ni goyo marufuku apa ne en 2013 koka koso 8 months to the elections. E IEBC Act 2011. Machani IEBC Act. Yes, en yes, IEBC Act. Mane wacho ni kodong' 8 months to jok mantiere e sirikal weyo weche mag Harambee nikech nineno ka ne gitiyo gi weche mag Harambee gi ka gi influence godo voters. Koro Victor king'iyo gik manineno otimogi to duoki mane gima wacho ni nyathi sikul ma oyudo mapera ogo lak lakini pod odok mana chiemo. Mae momiyo jo Kenya ka nodhi e X kacha to nyise ni a misetimogo to ber ok wadagi. Mak mana ni ka wang'iyogi to gitin ok chalre gi richo mantiere e sirikal. Nikech Victor nyicha nwawacho kae juma mokalo ma be wayiere wate ni moko kuom richo mane miyo jo Gen Z gi wuok oko ok gin richo William Ruto kende. Wasenuoyo ni moko gin richo manochakore gi Jomo Kenyatta. Yes. Gibiro e richo mag Moi. Gibiro e richo mag Kibaki. Richo mar Uhuru to koro ne ng'eny mok nwang' kaka ikonyo. Richo mar William mane biro e higni 2 mane en godo ni, mane iwinjo kijende gi penje ni a richo gi to wayie ni ok gin mek mak mana ni in idwa riambo ahinya. Iwinja? En richo ne maduong' ni ginyise wang'e ni in to ok irach ahinya lakini riambe miriambo. Iwinja? Riambe miriambo nikech gigi gin gik mose pile up, pile up, pile up ma cosmetic efforts gi kende ok nyal tieko gigi. Ma emomiyo kwaduogo bathe kocha tang' nwane ni to dipo nono ni okudha kudha gini mondo mi okwe. Okudha kudha gini mondo mi okwe gini nyalo muoch mbele to komuoch mbele to nyalo chalo nade nikech ing'eyo Victor ni e ng'anyo mar jo Gen Z ni gima ne ng'anyo ni dwaro ng'anyo ni notimo kendo nochopo kare. Ng'anyo ni nyocha nochakore gi wach mar reject finance bill manyo nyithindo gi ogoyo ma gichopo oko ma gikiro ma jatend piny oting'o bade malo moting'o bade A concede go concede kae to ne giwacho nang'oa ni Sakayo nyaka tim ang'o? Ni nyaka lor. Sakayo to gin ema ging'eyo. Giwacho ni Sakayo nyaka lor. Tineno ka Sakayo ridore kata odoko ni tiende pok onyono lo, lakini oa malo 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 kuma ne entiere cha. Ming'e ni kata jakom notemo ni mondo olor, to nomoko e wi yien mane ok ng'ikni kata matin. Koro ing'e ni nyithindo gi ne ywa tiende, to en e wi yien. Nyithindo gi ywa tiende, to en e wi yien. Mobiro mantie kamogike. Koro mae mwabiro ng'iyo niya, to gik motimo gi ka gin cosmetic, po nono gini ochako biro muoch kendo. Nikech ing'eyo ni bang' kane finance bill osebedo rejected katieko Victor, ka bang' ka finance bill nosebedo rejected, nyithindo gi nochako ni koro William nyaka dhi dala. Ting'eyo ni William gi mach mane nitiere mar Gen Z ni ne ok nyal tero William dala. Nikech kata mana koth kochwe maduong' to nyaka boche chak riwre ma chak duog wang' achiel Nyaka clouds, gi kizungu wacho ni clouds nyaka gather. Kendo gather. Nyaka gi gather again kendo. Koro ok wang'eyo ni to cloud ma gather kendo gi boche maduogo ni kabiro chwer nyalo biro sombe gi e tiende nikech nyithindo gi noyienge to nitie kama gidhi giweye godo ka giuko tiende matin. Koro mano ema nyaka odhi ong'e ni to dipo ni odhi bugo tiende kama ne jogi ouko ni koso odhi dong' kaka entie. Weche mag ngeche mag muma gi puonjruok mar Zakayo gi chal mar piny Kenya, Gen Z owuok tung' mosuo nyakwar Mgajwang' momiyo jatend piny Kenya ogo bade piny. Mopogore kod mano, gikone jatend piny Kenya ne oyudore kama liet kata e orindi maliet kane oyudo thuolo mar duoko moko kuom penjo Express ma noyangi kaka jatelo mokwongo marito piny mane otiyo kod thuolono mar wuoyo kod joma tindo. Waduogo tok weche manyien ma saa 3 okinyi ma kawuono e Ramogi FM. Ka waduogo bende wabiro somo ote mag jopiny ewi chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono ka wang'iyo weche moko masanja ma jatend piny Kenya William Ruto ne odieko ni obiro goyo kaka yo makende mar duoko garama mar pesa ma sirikal tiyo godo piny moloyo to ne ywak mag jo Gen Z kete mana ka. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Mi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini we? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita big daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye Viusasa. Hila, hila. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni ibiro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma dake in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Mana kamano nyakwara Mugajwang' ing'eyo ni mbaka en gima osiko watemo ng'eyo achiel ariyo adek moko ka kendo ote mag jopiny wamorgo kabisa. Mano emomiyo iluonge ni kaka wanene. Jopiny to nene nade? Dennis Akech kantiere Matogo ka South Kamagambo Rongo Omwere School ni twak mili mili kabisa kendo ber ni Kamlesh Onyango yuje an kaka ja Gen Z president nyaka ng'e ni wan dhano nowacho ni kisegik ja higa 60 tiritaya to mago e jok mopong'o government pok waol ma Kamlesh Jakoyugi nyakwar Atandi okay. Machielo wacho kani ma ka Juma oyawore aneno kochako lalna ka matin. Moro kaendi ng'isa kani ma ka Juma oyawore oyawore go go Gen Z is very painful we must show them ni we are tired of a regime that does not listen to its citizens okay. Moro wacho kaendi niya elusive Kenya's democracy the big lie wajinga Kenya kwisha. Apa ni en ka okelo narrative moro ka abiro kawo thuolo mondo asome anena matut nikech nitie kaka nitiere ka. Ing'e ni wan bende iritowa gi chike ka nyakwar Mgajwang' to wa jo Kenya moluoro chik. Abdalla mar Katito, an gima ang'eyo Kenya ka nyaka wabed gi telo manyalo winjo japiny mbele ka. Nono to ji biro moto e bedegi oko ka. Okay. Victor oyawore, oyawore. Jatend piny Kenya osebedo ka tiyo ga goko. Gen Z osekete e yo mowinjore. Kik owuog e reru, en kama tek ahinya. Penj na friend to dak kawuono dak owacho ni jogi omako president kama rach. To penjo ni kama rach ni en ga kama chalo nade ma Fred jawacho ni. Ooyo, obiro pimo ni nyakwara Mugajwang'. Machielo kaendi bende wacho ni maka Juma. Gen Zs gin joma are focused gima gidwaro. To uongo milioni moja na hakuna matendo, lazima Zakayo atashuka. Calvins J wacho kamano. Honorable George Ogola, wan be wang'eyo Zakayo. Zakayo dhi dala gi wajumbe ma onge lwedo kaka ochiwo jok mamoko kanyo ma jo ODM oyiero e piny Luo. Manogo yes, Karoli Omondi kod Gideon Ochanda. Okay. Machielo kaendi bende wacho ni maka Juma, un kaka waneno tinde uikuru mana mar goyo sirikal. Be nitiere ber moro amora ma sirikal osetimo ma pok nuwacho ga kaka wanene? Moses Otieno, Ruto is a pathological liar. Okay. VOJ aparo ni gima ja kaka wanene no onego ng'e niya gimomiyo jo Gen Z wacho ni Ruto ok wach adier. Ing'e ni kanyocha ineno kane obedo gi twak mar jofwambo. Nineno ka jofwambo nyise ndalo manomanyo kura. Nitie gik manowacho mowacho ni sirikal ma ndalogo mar handshake mar Uhuru Kenyatta ne timo gik mane hinyo jopiny. Mano nyiso jopiny ni koyudo telo to odhi loko gigo. Koro iyudo ka magi gik ma ka koro ochopo koro kodonjo todogo oyudo ni nitiere gik ma en be nyaka koro tim ma gik manonyiso jo Kenya ka ok nyal timore. Koro kanye mane kanchi winjo kowacho maber ni joge mag communication nok otiyo tich maber. Manyiso ni jogego ema onego bed ni biro nyiso jopiny ni sirikal ne wawacho ni wabiro timonu achiel ariyo adek. Lakini kwadonjo e sirikal to wayudo ka weche koro ok wanyal timo kaka ne wawachonu cha. Omiyo wan kama tek wabiro timo achiel ariyo adek. But miwauru ndalo mondo wane kaka wanyalo loko mondo waduok piny mar, teko mar ngima piny. Mar ariyo, iseneno ka jo Gen Z gi ng'eny gi ng'iyo kaka jo sirikal ni nodak. Koro iyudo ka in inyisi ni chul usuru, tiyudo ka ng'ato to oting'o milion 20 dhi godo e Harambee kendo kwano achiel ariyo adek to ok nokwano ni en mar konyo jogo, en mar nyiso ni an go. Koro iyudo ka gigi ema nomiyo koro ineno ka jo Gen Z owuok gi sirikal ni. Nitiere gik mang'eny ma gisetimo be, ni ineno ka gibiro giwacho maber ni kata debt no, niwinjo ka William Ruto wacho ni ne wan e cliff to ok walwar. Kama wantiere nitie gope mwasetimo ang'owa mwasechulo. Koro nitiere gik ma be sirikal ni otimo ang'owa maber. Kama koro wadok ma koro wakosowa gi ni to jok monego bed ni nyiso jopiny, jo communication ema onego bed ni nyiso jopiny ni sirikal otimo kama kama. Ema koro chal nonindo e klas. Emomiyo ineno ka ng'eny richo nenre moingo ber ma sirikal ni osetimo. Ndalo mane nitie sirikal mar Uhuru Kenyatta gi William Ruto, ne nitie gima ne giluongo ni Presidential Delivery Unit. Mani ineno ka ne inyiso jopiny teng' gi teng' gimoro amora ma sirikal otimo, kama nochake, kama ochope. Aparo ni mago e gik monego bed ni sirikal ni koro dok timo. Ok ni samoro argument nyalo bedo ni social contract e kind japiny gi president en higni 5. Koro ratil ibiro mana kete mar higni 5. But ing'e ni kineno kata gik ma jo Gen Z gi wacho, iyudo ka nitiere gik mane e manifesto mar sirikandni. Nitie gik mane gindiko ni e bwo dweche 6 wabiro bet kwatimo ma. E bwo higa achiel wabiro bet kwatimo. Koro mae ne singo, ne en singo margi gi japiny. Koro ing'e ni japiny to dogo ng'iyo gicha. Wacho ni ninyisowa ni kochopo kama kama titimo ma. Koro iyudo ka enemy maduong' mar William Ruto en William Ruto. Gi gi joge mane nitiere godo. Nikech ing'e ni japiny kimiyo singo to bro singo ne mo kata an kawuono kanyisi ni miya higa achiel abro yudo ni tich ma kama. Ing'e ni pile pile kachiewo tang'iyo ni ninyisa ni ibro ndika. Ibro. Koro ka higa ochopo mok inyisa ni nonego bed natimo ni kama lakini nitie setbacks mayudo, abro neno ni ija miriambo. Nikech ninyisa ni idhi timona kama to ki ok itimo. Lakini an kama antie to nitie pek mayudo momiyo ok atimoni singo manamicha. Koro strategic communication is very key in governance. It's very key in governance. Mano e wach. Kata jatend piny ni neno ka en owuon noyie. Mowacho ni kata finance bill dine wuone ji jo Kenya maber. Manyis jo Kenya gik mantiere e iye. Ok apar ni dine wachopo kama koro okang' mane wachope. Mane koro chune ni last minute ka koro bill osedhi ire, eka koro mondo koro wach ni o reject. Dine be nikech kata en owacho ni nitiere gik mane iwacho ni nie i bill no, mane onge i bill no. But ka dine jogi oketo monyiso jopiny emomiyo ineno ka katiba owuon wacho wach mar public participation. Nitie gimomiyo drafters mag constitution noketo public participation no kaka ko. Ing'e ni tabu manitiere ni public participation mar finance bill 2023 cha kaka nobedo e wach mar affordable housing cha kaka nodhire nyaka giko mobedo gima koro nitiere ni ema koro samoro ji neno ni onge tiende kata golo pacho nikech kata kotimore kamano to pod ibiro tiyo gi teko margi e bunge mar dhiro gino nyaka giko. To kata ma be notimre kama kata ma ne gitimo extensive public participation ni ineno ka stakeholders nokelo dwaro margi to ni ineno ka giwacho ni kata report mane committee mar finance gi planning okelo nitie gik mane giwacho ni mondo ogol mano kotim nade ma pod nokogol. Koro iyudo ka ndiyo ne public participation otim to ok gineno kotim satisfactory kaka ne gidware. Ndalo moko kane ineno case mar, mar eh, ne en Kiambu Finance Bill ni inen, ni ineno ka doho nowacho ni public participation ok en cosmetic. Ok itime atima ni koro idwa nyiso japiny ni notime nikech chik owacho nang'owa nyaka time. En be nyaka obede gi tail end minyalo justify ni adieri mae e gima ne japiny owacho lakini wakete nikech a wang'iyo gima japiny dwaro to gi end game motimo ang'owa lakini gino pod duogo e bunge nikech ing'e ni gigi te ng'ama onego bed ni tayo gigi ma kata kane koro chopo ka William Ruto ma koro koro Gen Z koro dhi nyaka e parliament ne en speaker ma National Assembly nikech ma ok chieng' mokwongo ma weche osebedo matek ma speaker oduoko bill ne committee. Inyalo paro ndalo mar mane idwaro nationalization mar Kenya Airways. Kani ineno ka members nowacho ni public participation ok otimre maber ma kata LSK gini nowuok. Ni ineno ka speaker owacho ni gi withdraw bill no odog back to the committee for public participation. Nitie mang'eny mosetimre kamano. Erokamano. Koro aparo ni gini to nochako gi bunge ma koro Ruto to koro en koro en aena tail end ka, lakini gino dine okwongo los e bunge kapok ochopo ir William Ruto. Koro wang'e bunge ma en jatend Ford Kenya ema neno ka gima nofele gi leadership mar majority. Ok ofele, samoro en be nodwa ni mondo ofele. But Victor, jawinjo moro kata janeno wa moro penjo ni to kaka wanene waginene wayoke mana koro sirikal. Aparo ni mano be kaka onene nikech Victor, ing'eyo ni wan jofwambo. To ka wan jofwambo to kanisa ma Angili chiewo kacha kata e kanisa moro amora Victor, ka jadolo olemo ne nyathi okel nyithindo mondo koro jadolo olemnegi, mano ok en news. Lakini idwa ne nyithindo moko madwa chale gi jadolo e Sunday school Koro gilemo ma ne jadolo. ok onyuolgi gi jaod jadolo to koro chich nyaka bedie. Dipo ni jadolo chamo nyirombe, iwinja? Koro mane mabedo news? Bedo ni jadolo koro bedo ni Kanyo to nyaka ikete disclaimer. Mano to nyaka ikete disclaimer mokwongo. Ka dipo ni sirikal timo gik mowinjo tim, mano ok en news. Nikech mano emomiyo oyiergi, ok pam ne sirikal mondo otim gik ma noyiere mondo otim. To ka sirikal Chalo ng'ama dhi e bank tigone tela erokamano kuom pesa ni. Kuom mi pesa ni. Ni, erokamano ikonya, amoko. To mano pesa ni. Mano pesa ni. Inyalo mana gone erokamano kuom tich matek to ok kuom mi pesa ni. Kata MPs kik wagone gi erokamano kuom tiyo gi CDF. Dong wachulogi. CDF no wachulogi. Tich moro amora ma mjumbe tiyo. Gero sikunde. Ok inegi imor ni gone mheshimiwa erokamano nogero sikul. Mano ema yiere mondo mi odhi otim. Koro ok otim ni favor. Otimo tije. Victor yiena mondo mi acknowledge achiel kuom jopuonjwa mano mano ang'iyo gi mheshimiwa mano mwalimu retired teacher Leonard Apaka. Mr. Paka ing'e ni ne en japuonj ma thiring'inyi ahinya ka wantiere Got Rateng' to bang'e ochako oduogo odhi wi Obiero, japuonj mang'ula kabisa. Opuonja chemistry form 1 gi form 2 aparo ni kaachiel koda Ken Muga. En gima lich ahinya ni japuonj winjo Victor. Ing'e ni ka mwalimu obet piny kendo ooroni message ni I'm proud of you. Mano chalo janyuol. Erokamano. Mano ka owinjowa ka entiere Kadongo. Erokamano ahinya mwalimu. We acknowledge ote mari. Victor, kichaki itene gi gimachielo ma kapod ok iloko tanga, ting'iyo ni ing'eyo kaka ncha ng'anyo ni ochakore, wasewacho chien kacha ni richo ma William Thoya ok richoge purely. Nitiere moko maricho mag jok mane otelone. Mak mana ni sama koro revolution ni nochopo to koro ok odewo ni ng'at mane modhi obetie gini. Nikech samoro kata mana jakome ma dinyocha ne kawo kom, dine kawo telone. Samoro revolution ni ka ojende nojony to ol. To en be ne ok otimo gik moko differently. Nikech samoro bende ono mane odhi timo ne nyalo bet maonge. To kata jakom ne nyithindo gi nyalo mana thir godo. Koro gigi ok ochuno ni gin kata ni kwa wachogi to ni wang'iyo mana William Ruto kaka dhano. Wang'iyo sirikal. Nikech moko gin richo mosea gi sirikende mogik. Mogik Victor, nyaka bende wang'i nikech king'iyo kaka ng'anyo ni nyocha nochakore, nochakore mar ojende mobiro maber. To koro nyaka wang'i kwang'iyo kaka gi kido ma koro no otemo kawo chien ka e, to biro gik kama mbele kae nyaka wagoye okang' ni to dipo ni nitiere ng'at moro motake advantage mar ng'anyo mar ojende ni. Dipo ni nitiere ng'at moro ma koro biro e toke. ma bende nigi agenda ne moro mopogore gi agenda mane ojende gi ni godo. Victor, magi gin gik ma wang'e. Ang'o momiyo wapenjore kamano? Kinde ma nyocha ne nitiere ng'anyo e kinde Uhuru Kenyatta, Nyarawila gi Ken biro paro ni ne nitiere kweth moro ne jawuok ga Nairobi ka iluongo ni Nairobi Business Community mane wacho ni girito ohelni maggi. Wang'ni eh, giludhe girunge to kendo ne giwuok Uhuru Park ka eh, gibiro gi jok moko ma wigi ojanyo ojanyo ojanyo. Mirimba. Eh, jok mane goyo ma inyalo paro Mudhuru Akacha sama ne jakom owuok oko kano jakom biro ka ong'ado gineno ong'ado Jogoo Road. Jogoo Road kobiro dhano mang'eny none kacha e telo mar Uhuru to bende kwa wuoye e weche mag nek gi Victor kech magi gin gik ma nyaka wach ma ok wanyal isolate godo William kende adieri nyaka wawachi kinde Uhuru Kenyatta bende nyicha noneg dhano mabuora to ahinya ahinya joluo wanyalo paro Kisumu joma nonegi koting'o Baby Pendo gini gin bende ne ok waneno joma owuok mondo omok negi msuma gin be gin nyithi Kenya ka magi gin penjo ma nyaka wapenji king'iyo kweth moro manowuok Kisumu mane ndiko ni Luo Lives Matter. Yes, Luo Lives Matter. E higa mokalo ka nyocha jakom ne lead ng'anyo. Nyocha ne oneg jowa mathoth Kisumu kendo Nyalenda obila nowuok nohinye ji mang'eny. Most of civil society organizations ma koro waneno sani gi ne oling' thi. Noneg ji Nyalenda, obila nogo ji ka dhok, moturo ji. Ma mago gin gik manotimore mana higa mokalo ni. Jok moko makoro wuok, makoro nie mstari wa mbele ahinya, mineno ne ok omoko ne joma msuma ne joma noneg Kisumu. Emomiyo nyaka wapenjre ni to ng'anyo ok nyal bedo mana ng'anyo ka nitiere kweth jok moko ma ng'anyo kende. Magi gin mbaka ma nyaka go nikech ngima ji chalre te. Kaka idwaro ratiro ne jok manyo oneg sani, nyaka bende wadwar ratiro ne jogo mosenegi e ng'anyo duto te mosekalo. Ndalo moko nineno Victor ei bo chuny boma ka e, ng'ato choma choma jong'anyo gi gari tir e tie but GPO ka e, monyono. Dipo ni nitiere jok moko ma samoro goyo kwano ni kech nyaka be wapenjre ni sani endi kata ka William Ruto no ogole owuok nitiere jaluo madhi donjo kanyo emomiyo apuoyo jo Kisumo e ng'anyo mane ok gitimo chieng' tich ariyo. Jogo notimo ng'anyo mamuol manyocha go ma mbaka gobila. Kendo Kisumu ne berie kabisa nikech nyaka watang' kaka ng'anyo ni dhi nyime to dipo nono ni samoro wadonje e lweny moro ma ok lwenjwa. Mano bende penjo ma nyaka wapenje nikech samoro ng'ato nyalo bedo no take advantage mar ng'anyo manyocha mamuol mar jo Gen Z ni mondo kik wadhi wadonji e lweny ma ok lwenjwa mwang'i ni to po nono William Ruto donje to wan owuoki kata ka nowuok wan wayude ang'o koso wanyalo mana go lwenj ng'ato. Wach mangima mokalo kapok wadhi e wach machielo jopiny owuoyo ka kokalo kuom ote machuok mag SMS masomo masanja gi ka dipo nitie wach moro minyalo medo e wiye. Anyalo tene kama Fred okete mar ng'ama penjo ni igo mana sirikal. Ing'e ni ting' ma japiny nitiere godo en keto sirikal tesre. Kosekawo sirikal mokete telo, en nikech koro ing'e ni apise mag sirikal gi tin, jopiny milion 50 gi wiye ok nyal donjo ma jasre e igi. Koro iyiero joma nyalo chung' negi. Katiba pod omiyo japiny thuolo king'iyo pend chik mokwongo. Omiyo japiny thuolo mar mondo mi en mobed kod teko mathoth. To teko ni onyalo nduso bathe to omiyo ng'ato kaka koro iluongo ni prefect, ng'ama ochung'ne. Koro obedo kaka nyapara mang'iyo ni to ng'acha tiyo nang'o. Teko mana miye go cha otiyo go nade? Teko ma omiye cha otiyo godo nade? Ka en Japhet Koome otiyo gi teko neno nade? To kotimo gima ber to mano ema okete kanyo mondo otim. To kotimo gima rach tinyalo luonge ni omera duogi waket ng'ama chielo kata inyalo siem wang'e. Koro apani gima nitie sani ahinya en ni sirikal iketo tesre. Nitiere joma owinjore bed ni keto sirikal tesre ma en od bura. Ywak noseyuak ni od bura samoro oseteki. Jopiny dong' gi thuolo mar mondo mi gin magiket sirikal tesre gin giwegi. Ting'e ni fwambo king'iyo gima iluongo ni the fourth estate matiende king'iyo bede sirikal gin adek ka to nitie rameny moro ma koro ng'iyo gi tenge mang'iyo ni bede migepe mag sirikal bede adek mag sirikal gitiyo nade. Koro mano e kama jofwambo donje. Jofwambo koro bedo ler mar manyalo nyiso japiny weche nikech ing'e ni mondo mi kata jopiny ng'e ni paro mar chik mar omenda ne biro ute fwambo ema ne bedo e kind wach cha to kod jopiny kete nyame mondo obed mayom ma japiny koro nyalo winje. Kech samoro kech ing'e ni Kenya wasebedo kod midhiero mar mondo mi sirikal gol wach machop ne jopiny bedo matek. Koro wan tichwa en kolo ni to en ang'o ma sirikal timo japiny ng'eyo ni oh ng'acha nwaoro To rameny to nyisowa ni ng'ato ok ti maber. Dong' ni iwinjo ka Roselyn owache, Alfredo Gweno nowache. Koro mano e tichwa, wan koro wachalo koro lalo ma nitiere e kind wach ma sirikal nigo to kod japiny. Koro apani ni kanyo to, kanyo to wayweyo maber. Koro ting'wa en ng'iyo ni to en sirikal dibed ni gikier koso gitiyo e yo ma kaluwore kod dwaro mar, mar chik. Koro tijwa en tich mar rito katiba. Tamor nikech king'iyo sani kaka weche dhi nyime ka lokore, nyisi ni jopiny medo bedo kod lony mar ng'eyo ni gintiere kod ting' kendo gintiere kod teko. Mak mana ni teko duto te nyaka tim mana koluwore kod dwaro mar katiba. Katiba e chik maduong' mogik kipimo kod chik duto ma samoro dibed ni od bura nyalo dhi to kadho to loso pend chike miloso matindo tindo gi. Katiba dong' ni koro en emoduong'e mogik. Emomiyo ineno ka pend chik namba achiel no omiyo ja Kenya thuolo ma kata jatend piny kama entiere to kowinjo ni samoro ng'anyo moro nitiere to luor aluora eh, nyaka odikre nikech ong'e ni koro kanyo to wuon piny koro owuok. Erokamano. Mano emomiyo iwacho ni wan e wenye inchi ok wananchi. Aparo Kiswahili na ok rach ahinya ajawa ma be koro ng'uona ura ng'uona atemo jowete donge. Ing'e ni gima iluongo ni access to information en achiel kuom gima katiba oyango kendo wantiere kod chike moko mayango gimomiyo japiny nigi ratiro mar bedo gi ng'eyo kata obedo ni sirikal jomoko luongo ni sirikali en gima ling'ling' mamoko ma japiny kuonde moko gipando to kata kamano japiny nigi ratiro mar ng'eyo. Dibed ni jopiny giwegi ma gin e weg piny wenye inchi ne omako mafuanda jatend piny Kenya ne okete orindi maliet e mbui mar X kokalo kuom yor tudruok mar wuoyo miluongo ni X Space chieng' Friday mano odiochieng' ono ma bende ne olando weche moko masaja mane oneno ni kaber nono sirikande nyalo goyo mar winjo ywak mag jo Gen Z. Kata kamano jopiny giwegi ne otiyo kod thuolono maonge luoro moro amora giwacho ni fear is gone mar somone mar penjo penjo matek lwar ne jatend piny Kenya William Ruto kendo kata mana duoko moko ne gineno ni kamoro ne ok onyongi kaka jatend piny Kenya ne duoko penjo. Ka Obado nyalo miyowa kaka president ne loso gi joma matindo X wabro winjo anena kapok oikore kamano. Joma dongo aparo nung'eyo kaka jatend piny Kenya nowuoyo gi joma matindo gi X. Chieng' ono nitie jomoko ma be nochako X space margi machielo ni kanyo waonge. Weche nyobedo mang'eny kata joma nitiere e mstari ma mbele mar luongo jatend piny Kenya moko kuomgi koro owachore ni ne, ni ne osedhi korka sirikal. Weche koro ng'eny ndi. Rose dang'e ni gini ni iluwo kabisa kata obed ni an awuon ne watemo gi kel muga chieng'no. Itemo donjo to ok donjre. An nadonje gi te to adogo ayudo ka samoro kanyo na an e Twitter space ariyo mane wacho te ni engage the president. Mar, mar jo yawere ne nitie, mar president be ne nitie. To gima nomako dhowa ni nochopo kama gite ne ok giti. Giti. Ma kata niwinjo ka onge ng'ama wuoyo moro wacho ni an e iye kanyo to ok awinj gimiwacho. Eh, jatend piny Kenya bo odonjo kamoro kanyo. Apani jokoparo ne ok ti gichako wuoyo be nwawinjo kaka gipangore kapok bura ochako. To bang'e koro gi decide ni koro giriwre. Koro joma ne yawere mane wacho ni ok ginyal eh, eh, William Ruto ok nyal luongo gi e bura nikech bura ne margi. Koro bang'e koro ne gidhi timo ang'o? Gin ema koro gikawo to gi co-host gi jo, jo State House. But ineno ka gino bodogo pogogi. Ineno ka koro pogogi nikech jowetegi ka wacho ni gin nok ging'eyo ni achiel kuomgi ne dhi timo ang'owa ne dhi ndhogo gidhi e side mar sirikal. But an aparo ni kata ka ne en kamano, gima ne duong' ni bura mondo otim ang'owa otimre. Ok, an ok ane ni nikech Twitter space ing'e ni gin jok ma, ma, ma faceless. Ikia ng'ama iwuoyo godo, duonde ne eming'eyo ni ma ng'ama awuoyogo. Nying bo oketo ma samoro ok mare. Nying bo oketo ma samoro ok nikech kata kata wuoyi mane okete no nineno kaka cheche oluongre no Osama Otero. To nyinge ma nyinge to Kevin Monare. Koro iyudo ka en ng'at ma iwuoyogo ikia ni mane Kevin Monare no kose en Osama Otero no. But gima duong' ni Twitter ne, ne, ne wuoyo bet. Kendo gima ne duong' ni mondo mi jatend piny Kenya yie mabet gi yawere matindo moduok penjo mane nitiere te. Aparo ni mano nyiso ni demokrasi otimo ang'owa? Olony. Nikech ok apar ni nitie kata Afrika kae president manyalo yie ni mondo obedi minyise gimoro kendo nyithindo go ne wuoyo gi chir mok nodewo. Kendo no, ka, nitiere weche ma kata kane giwuoyo iyudo gipenjore ni to mae jatelo piny Kenya winjo to noduoko. Koro aparo ni mano nyiso maturity mar demokrasi mar Kenya. To be gino nomiyo yawere noyudo nafasi mar gonyre. Nikech pile wan jofwambo eminyisowaga ni mano wachni, mano un emuloso, mano japiny Kenya ok otimo ang'o, ok owacho. Lakini ma wang'ni ne japiny Kenya owuon ema ne wuoyo gang'owa gi jatendgi. Nyisogi ni wan kama wantiere ni nineno kata oterono kawacho kaka nobedo abducted, gik manotimre ne. Jatend piny Kenya wacho ni kara orna pichni, kelna jok miwacho ni nyithindgi olal mapok ochopogo mondo ane jok mawuoyo godo. Koro iyudo ka mae be ne miyo jatend piny Kenya mondo mi samoro oyud jok ma advice ema kelonega weche cha. Ma ne koro ja Kenya wuon ema nyise ni gima kama timre ang'owa e sirikal mari. Koro an aparo ni ne en gima olony kabisa. But gima nineno ka yawere mane owuoyo, nitie gima iluongo ni hopelessness mane wuok e burano. Nineno ka ng'eny gi wacho ni wasesomo, jonyuol ouso lowo, otimo gimoro amora mondo watim ang'owa, wadhi e skul. To kwatieko, to onge tich. To ndalo mane jatend piny Kenya manyo kura, nonyisogi maber ni tije ibiro los higa ka higa milion 1. Koro magi niyudo ka magi jok mane nigi geno. Koro gichopo kama geno gi ni onge kama ginene ka taya moro ni mbele kae, ma gik mane gidwaro ka bro timre nade, bro losre. Koro aparo ni mano achiel kuom gik manowuok kabisa e burano. Machielo gima nowuok ne en ngima ma joma nie sirikal odake. Nikech ineno ka jatend piny Kenya wacho ni wan kama rach, economy wa wan kama warach, wan gi gope mang'eny monego chul. Ja Kenya nyaka chul usuru. To ineno ka burano nyithindo go wacho maber ni wan waonge shida gi chudo. To pesa ni itiyo godo nang'o? Nikech accountability be nyaka tim ang'owa? Bede. Ka waneno ka jok manie sirikal chikre gi ndege, rwako sa mar milion 9 ma governor wacho cha. Ng'ato rwako wuoche mar pesa mang'eny, ng'ato rwako nanga, msip, ogudu. Koro iyudo ka ngima molid cha gi ja Kenya ma kawaida minyiso ni tighten your belt ok resonate gi sirikal achiel mawacho ni piny tek. Koro iyudo ka magi gik mane rawere gi timo ang'owa golo oko. Penje ni to kiwacho adieri ni wan kama rach, ang'o momiyo gigi timore? Koro iyudo ka ng'eny gik manowuoyo ne kapok obet e burani, nobiro e burani. Wach mar ofis mar second lady, prime cabinet secretary, ofis mar prime cabinet secretary no, expenses, renovation gini mitime sirikal, travels matimre gini. Ineno ka magi te ne timo ang'owa? Ne wuok e burani. Manyiso ni kama sani rawere ochopo, Gen Z gi, gimbe gilony. Manyiso ni ok en kaka chon, mane iyudo ka girito mondo gine giwacho ni wan pod wan joma tindo. Aparo ni gin ema sani koro gikawo conversation. In fact, omiyo gik mantie Gen Z gi otimo, omiyo kata sani aparo ni ja Kenya kata nyathi matin kipenjo to ng'e gimiluongo ni finance bill. Ma ok apar ni chon ji ne nyalo timo gima kamano. Koro aparo ni nikech rawere gi koro kawo conversation kendo tero mbele, aparo ni en gima oketowa kama ber ahinya nikech sani koro ing'e ni kata ja Kenya ma kawaida bro ga ng'iyo ni to budget iloso, itime nang'o. Jowagi kobiro ka gi mtokni madongo, nyichi winje Senate ka senators wacho ni dhiye e parking mar Senate. Tichak idhi e parking mar National Assembly. Tipenjri niya, ma mjumbe mopogre gi an to koso en nang'o? Koro iyudo gipenjo ni to mjumbe manie National Assembly cha ngima mane molid ma senator ni ok tim ang'owa? Ok lead. Koro iyudo ka kata gin be ne wang'gi koro yawore, kendo ineno ka koro ne giwacho richo mang'eny manyiche nitiere ma ji Gen Z gi nowuoyo godo gi jatelo maduong'. To nineno kata en be kanowacho ni going forward, obro ga temo mang'eny mondo obi e space ni, mondo owuo gi rawere gi, mondo en bo ong'e gima timore. Maparo ni en gima ber kabisa nikech en okang' ma wakawo ma koro onge advisors mabro biro nyise ni gimoro amora ber, to japiny ma kawaida to timo ang'owa to ywak. Miya paro the plan nikech ne nitiere kod sectoral leadership. Sectors ka sectors kamtingo mag yudhe be ne owuoyo gi president. Ma gik gi ne onywande plan to kang'e ni plan no ni kanye. Mano penjo obro penjo. Rose nowacho gimoro ma ngima mokalo. Mokwongo en yie mar president mondo obi owuo kod joge. Neno okang' maduong' miwuoro. Yudhe gi endi bende ne obedo kod thuolo mar bedo kod gonyruok moro mar wuoyo gi jatend piny Kenya. En ang'o hie mane kwanyo kacha? Dibed ni yudhe gi bende ne oyudo thuolo mar penjo penjo duto mane nitiere koso mokuomgi ne neno ka gima ne ni mana gi mirima moko manono. Victor Nyarawila yienge kama ber kabisa. An be ne ayudo thuolo mar donjo kacha. Kata odoko ni samoro ochandi kiwuok matin to donjo tek. But kabire kanyo yie mondo mi acknowledge achiel kuom jodongo mosebet ka winjo ahinya, Peter Midamba. Aba, osiepni kabisa. Mano osiep engineer Nyamunga. Erokamano. Oro na message ka ni owinjo gino ka en e kar pare ma Karen. Kapod ok owuok. Pok owuok odhi kacha. Pok owuok odhi kacha. Jaduong' ong'e kama waromo. Erokamano ahinya jaduong' Peter Midamba to gi Charles Okinyi kani Kanyamkago. Victor, kama Nyarawila yienge gini, yayie akwanye gi e dhoge. Jatend piny kata odoko ni onyalo bedo gi richoge mamoko. Lakini aparo ni kuom yie donje X ka E to nogoyo okang' maduong'. Nikech mokwongo, kapod ok ing'iyo penjo mane openje kacha, to iyudo kaka nyithindo ka nyo orakore gi jatend piny aching' kendi penje penjo. Mae en okang' mane otemo nyiso nikech nonyiso bende mawaziri ge gi jodito mane piny owacho mare ni bende odonj kacha. Mondo gine ka koro jatend piny ema ng'ato nyalo nyiso kech kuom achiel kuom penjo manyocha wuok kacha, nitiere ng'at mane openje ni a jatend piny timo titimo maber ndi tidwa riambi ahinya. Onyise e wang'e ni makosa ni en ni lewi en ni lewi ok witi. Wenge gi ok okolo kudho nikech king'iyo tipenjori ni gima owacho no be dwa chalo gadier. Tiwinjo ka oko kanyo ji osebet ka wacho ni a jatend piny chalo gima riambo. Koro ne gipenje ma koro jatend piny bende ong'eyo ni going forward onego bed ni gima wacho aluwo gi tim. Ing'e ni kendo gino nogonyo kata mana jofwambo mane penje State House chieng' Yes. Nikech ka Linus nopenje, to nitie kaka nodwoko Linus e yo moro maneno ni in ema iparo kamano. In ema iparo kamano. Pok iyiega nawacho adier. Koro ing'e Iyiega nawacho adier. Koro ing'e ni koyudo gicha koa kuom nyithindo ka, to jatend piny notime maber nikech oridore, iluongo ni oa e Ivory Towers, mobiro piny, obolore. Ma ka koro ministers moluwe gi jotend migepe gi bende neno ka ng'ato nyalo penjo jatend piny, penjo direct kamacha, nonego bed puonj ne gin. Nikech Victor, thoth jotendwa oluor kendo opogore gi jopiny. Ma kata inyalo bedo gi paro moro minyalo temo mondo mi imi jatend piny, kata mana gavana kende Victor, gigi wasewacho ka. Mondo ia ka ok adwa luongo nying county moro nikech gichalre. Iwacho ni punde chalre. King'iyo kata mana gavana kende opogore gi jopiny nikech jomoluoro gavana kende obiro dino ni mok kata in gi paro moro kata intiere gima inyalo dwaro mondo mi itim ne jopiny kata paro minyalo somo county ok inyal chope. Ipenji ni to in gang'o? Ma ng'at monego bed ni teri ire mondo ichwal wach cha osejuogi gi ka. Koro miyo jo nyithindo gima samoro duto te ok nyal dhi State House. Kendo nyithindo ka notimo gima ber nikech ne giwacho ni gionge gi jatelo. Koro dine giyie ni gin gi jatelo to nidhi kwany jotelo moko ma sanja tiluongo State House kacha. Giwacho ni a bi abi e mbui ka kama wantiere. Mar ariyo, gima chielo manyocha ne ichaki ipenje ka e ma bende noyie duoko en gima iwinjo Nyarawila wacho no ni ngima ma jotelo odakie. Miyudo ka jatelo tinde gisiko mana malo ka e ndara be tinde ok gilu ma kodhi e liel achiel miike ng'ato kata mana min mjumbe moro to ndeke mopiyo kanyo loyo kwan mar geche. Kalapapla mopiyo kende ok inyal kwano mi nitieki. Magi gin gik mwasebedo kwa neno ma ineno ane neuru kaka waheshimiwa odonjo. Koro gipiem e nyiewo ndeke. Koro mineno ka Aluole Bencha ne oyawo lweny kocha gi Didmas Baraza. Colleagues. Colleagues. Oyawo kode lweny kocha. Colleagues bende noyie ni nochamo ng'wech dhi e parliament. To ineno ka jatend piny nobolore mondo mi orakre gi penjo gi. Koro macha cha e gima iluongo ni feedback. E telo moro amora kata mana e kaka wanene kae. Gima miyo sama wan e break e FM kacha tisomo pach jopiny. En ni mondo inwang' feedback. Nikech ka in jatelo to onge joma luwi to in aina ng'ama wuotho. Pogruok bende onge kodi gi jajuok maringo gotieno nikech ng'ama luwe onge. Feedback is very important. Koro samoro e weche mag public participation gi, samoro jogi nyocha ok miye feedback nikech akia kata jatend piny bende neno news seche duto. Samoro jo intelligence gi bende ok miye briefing. Mar ariyo, mar adek Victor, nyocha ne openje penjo mapek gachiel kuom nyithindo mane Gen Z kacha. Osama Otero. Osama nopenje ni en owuon nobedo abducted. E weche mi ni iwinjo notamore sama nineno ipenje State House kacha weche mag abduction tiende meko milalalala gi jigi noduoko. Ochako penje gi jal mane jago picha moro kacha mane nitiere dho parliament kacha moneno ka obila omuocho obwongo nyathi moro gi magena molwar. Mopenje ni yawa, in jatend piny, in be in gi nyithindo. Ok dibed nue malit kuchako wuog uduogo riambo ni jok mane onegi gi ne gin jonjore moluongo ni criminals to mae to ng'ama noting'o mana pi an an jago picha ama photographer mana aneno gi wang'a miwinjo ka gino ochuoye sama gicha chuoye to jotende moting'o nyaka Kindiki ne ni kanyo ma samoro ema kone wach mar miriambo to kone ni agicha ne ok otimore mopenje ni ne kiwe ni wariambo to ng'i ane picha mane Larry Madowo notimo ne CNN inyalo paro jal mane orwako law marachar cha marachar cha kowacho ni bang' dakika matin to oselwar e piny to lware mopogore kata mana gi kama ne bunge nitiere kochako wacho kendo ni ni jok mane onegi ka jok mane onegi noneg kosedonjo e bunge to penje ni jal mane okuong negi go obila e ng'anyoni manyocho ik weekend ni iluongo ni Rex Kanyeke ne onegi odiochieng' mokwongo ka joka ne pod ok ochopo kata mana e parliament en to ninege nang'o mi dhoge nodhi momo dhoge omoko koro ka dhoge omoko kae ma koro wacho ni kata odoko ni ok asetimo maber tabiro medo timo mogik mondo Ken ogo wiye nikech Ken be nyaka ndes wiye en ni nopenje niya oduogo penje ni to joka ne dwaro reforms gik miwinjo wawuoye ka onyise ni jotend migepe gi tich otamo onyise e wang'e ni gin incompetent joka ne ok omung'e nyithindo ka koro noyudo thuolo mar rakruok kode aching' onyise ni jok mi indiko gi tich otamo osiepege mamoko ok adwa luongo nikech nyithindo ka noseluongo kocha noluongne kae ni jok moteno bathigi gin jok ma ok konyi kamoting'o Oscar Sudi gini wawaluong nikech ne giseluongo kamoting'o Oscar Sudi gini ipenje ni to jok machalo Karen Nyamu gini value mane ma gi add e parliament nikech samoro gitimo mana cat walking gi gik mamoko gi ma ipenje ni to jotendi jotend migepe gi medo hinyo chunywa nikech giwuoyo gi arrogance giwuoyo ka githiano ma ka nonyise miyudo ka Kimani Ichung'wa gini gi jok mamoko nyithindo kae mane wacho ni wuoyo ka thiano to kaka githianonwa inyo chunywa emomiyo wawuokie ndara koro aparo ni kacha cha kata odoko ni jatend piny nyocha ne otemo tanyalo miye atamalo malach kuom nyocha ne ridore piny mondo mi otim ang'o nikech ok jotelo te mosegikie kiwango no kendo nofwenyo ni sani koro kata jok masumo e paro be nyaka koro tang' nikech ging'eyo ni po nono ok gisumo e paro mochomo kare to jatend piny biro dhi kocha to biro romo gi information no direct. Erokamano. Ken koro go gane wiye. Ne en thuolo maber ahinya ne jo Gen Z. Yok wiye. Nitie gimoro kanachako nawacho ni gi dho ngere nitie gima iwacho ni if you can't beat them join them. Join them. Kok inyal gogi mok inyal hewogi to riwri kodgi. Iye kanyo ibiro yudo ka nitie kor rieko mang'eny ma kata in kinde mabiro inyalo tiyo godo mondo mi iloye jomoko. To gimachielo ma kapok adonjo e ng'iend wach, nitie gima osebed kiwacho ka ma dho ngere wacho ni revolution. Lokruok mar arieya, mar ochumi, mar siasa, mar paro gik mang'eny. Gi dak mar jopiny. Revolution. Tie mar demokrasia motegno. Mago te gik ma Kenya osebedo ka leko. Nochakre mana e higni machon e kinde mane James Orengo gini ne kedo ma wachwa bedo kod saba saba, ma wachwa bedo kod duond buche mathoth, ma wachwa bedo kod ne ji dwaro lokruok mar arieya. Tapani onge machielo mwadongo, osetimore. Nikech kama Kenya ochope sani, aneno ka jangolo miluongo ni Conscience ma japiny Jamaica, mawero ngoma ma jongolo ma jo millennial ka Roslyn ong'eyo. Dance hall. No, oting'o bandera mar Kenya kofwadho sama ower. En e piny German. Koro nyisi ni Kenya sani osedonjo e map nikech lokruok mar arieya obedo ma koro pinje duto sumo. Gombo. Mondo jatend piny wuog kama entiere moyie molor piny. Nikech ing'e ni kata mondo mi twak chop kama koro nochope ni koro ji donjo e mbui cha, nochako gedore gi kamoro. Joma ng'ado ne rieko ng'ado ne rieko ni nyithindo gi dwa wuoyo kodi. Anyisgi mondo gilose group gimoro mar ji 100. Giluom ji mondo bi mondo iradgo e kar jot mari ka. Otamore. Gichak giwacho ni kare koro wamanye yo mwanyalo tudore kodgi. Gidwa ni mondo time kanye? Kama gidwa ni mondo time no, jatend piny koro wuon owacho ni noyie mondo time kama gidwa ni time no. Owacho ni wadwa ni mondo bi time e mbui mar X. Joma ng'ado ne rieko gi joma ondiki tich mochulo osara nyise ni mbui mar X kacha koro gima nyaka watim Kacha nitie gima iwacho ni miyo ji microphone. Furudut cha ni koro in, in ma koro iwuoyo, Victor koro Ogweno wuoyo kato Roselyn wuoyo. Ne ging'e ni ne gidhi nyoro gino gi kanyo. Nikech kapo ni gin ma giyawe ni kargi ema ji odonje, to matiende ni joge mo mondik e tich kata matayo chenro mag tudruok to gi ji mamoko ma bende ng'iyo chenro mag sirikal ne nyalo dhi luomo kata joma owinjore bed ni wuoyo. To gimiyo penjo. Eh, to imiyo penjo to gidwoko moseiki. Jatelo ok nya- Mo, jatelo mo nyaka Kenya. kingi ruoth nyaka rit maber kik kuod wiye Koro ne galamoro. giikore kamano. Kane gigolo margi cha, kendo ma gichiwo thuolo ni koro ji nyalo nyoso kata donjo e mbui. To apani ni wach bende nodhi obedo keche motelo kinyalo paro kane watemo mondo mwalimu wadonji to nobedo mapek ahinya donjo. To naneno ka ripode moko ne wuok ni nitie kaka koro rawere nochako bedo mariek mochako report e bura cha. Eh, gichako chwale ne wuon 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 mbui no ni ah bura mitimo ni rach. Koro ing'e ni gika gin gik man ga e, e, e kompyuta. Yes. Samoro kompyuta wach fwenyo ni jogo iwacho ni gini rach koro wewa waket ngufu mare obed piny. Ne chuno ni nyaka koro gichak giduogi mondo rawere gi ema koro omigi thuolo mondo gin ma gidonji. Koro gikone rawere ma notayo bura. Nyisi ni rawere gi nyaka gin e weg teknolojia. Eh. Koro kanyo ng'isa ni nitiere miyo bura nyawo. Ka loch oseloyi timiyo bura nyawo. Jatend piny nofwenyo ni kama koro gino osechope, saa achiel mangima oselwar, pok abedo gi romo gi jogi, nasesingo, jo Kenya duto rito mondo arom gi nyithindogi, wami bura nyawo, wadonje margi ni. Koro apani kanyo nogo kwan maber, kendo kanyo tinyalo miyo atamalo 100. Kuom ne yie ayie ni koro, kik wawach ni koro waketho bura ni nikech e watemo mondo to tamore. Nikech ne gibiro penji ni to marwa ne tiyo dak ni donje marwa. Nomiyo bura nyawo, kendo nonyiso tur gi bolruok ma jatelo nyalo bedo godo. Kanyo ne en gi tik. Osedonjo kacha, to ng'e ni koro wuon ng'ama chiwo furudut en rawere gi. Kech naneno ka ng'ato ting'o bade to en oserwake, oserwakgi, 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 nyaka joma en owuon okia. To kane yudo thuolo kata kane Hussein Mohamed kane temo chako mondo owach ni koro owinjore bed ni twak dhi bedo kama kama to nowacho ni walos uru jatend piny nitiere ka e udwa wuoyo kodu to wayie wawuoye gi dhok moro ma mabet kelo luor matin. Nikech motelo ka nwawinjo ka ne nitie FF mang'eny mane ji tiyo godo. E, gi, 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 ga yenje moko ma kae kacha kaluwore gi ich wang' mane. Fredrick ne ng'eny ndi. Mane language ma jo Gen Z onge. Gini macha chalo mos, ne gin macha chalo mos. E, kata mana le miluongo ni guok ni ne gidwa dira gi Kiswahili. Mbwa. Koro macha koro ne gima kare jatend piny yie yie bede iye kacha nong'e ni macha en chiro mochido manitiere gi ji aina ga aina. Nitiere gi ji ma gi gundgi mopogore opogore. Nitie ng'ama samoro kata wuon gi notho chon gi min gi thon en osebedo e dhier nyaka sani. Nitie ng'ama samoro ne nitie gi, gi lit moro ma en gi chunye. Nitie ng'ama samoro ochwanyore gi ng'ama Chuny minoe. Eh, koro kacha doting'o ji aina ka aina ma ng'ato ka ng'ato nigi tabu ne. Samoro nosemanyo tich e sirikal, otuone, samoro ne fee otame owe skul gi e kore. Koro kacha Samoro dhi miyo notimo kipande to ji gisendo aina kachiel. ga aina. Koro ne en thuolo mare mar mondo mi owinjo kachiel kachiel. Gi miremgi ka giol te. To gimachielo ma jowetewa osewacho en ni nitie joma ondiki mondo mi jatend piny rieko kata ong'adne rieko. Jogi ichulo gi osara. Chopo kama gichiwo wach mondo mi tijgi bed ni ni maber, gichiwo wach gi gima jatelo dwa winjo. Samoro ok chiw wach gima owinjore bed ni konyo jatelo. Koro samoro chien ka osebed king'iso jatelo gima ogombo winjo mondo owinj ni ah piny ber, telo ber, wan maber, eh, wan maber. Oko kanyo ber, ah konyo oko ber. To kare oko ok osebedo maber. Jatend piny nobedo gi thuolo mondo mi ng'ise adieri mar, mar wachni kanyo. Anyalo paro ka otemo ng'ado bura ni jothurwa welo moko rita e kar jot mara ka, team mowinjore bed ni dhi e Olympic, kata ni mondo agonegi oriti, amigi bendera, gidhi godo. To ja Kenya moro ng'ade, rawera moro nowacho ni owuok Malaba. Ng'ade ni "Ah, we mondi, amiyi mogik. Nomiyo jatend piny wach, mapani kama jatend piny obete, to wach cha pod nie chunye, nikech en wach mane owach mogik. Mopenje, kaka ne Fred osewacho, ne osetajo, koro an be wataja taja. Openje ni jatend migawo mochung' ne chenro mag wuodhe e pacho ka, Kipchumba Murkomen, en okil. To owacho ni en okil mabe samoro bura moro monyiedhore oko maduong' mwaseneno ma dibed noseloyo e doho. Pok waneno. Mano rawera nopenjo. To en ere kaka nochwe mochopo bedo jatend migawo mar wuoth? Pok itieko, nowacho ni ka pok oneno kotero kes moloyo. To kata be pok oneno kotero kes moloyo. Moloyo. Pok otero kes e doho moloyo. Doho be pok otero kes moloyo. Pok oyalo bura moro amora. Oyalo bura moro amora. Koro ne gipenje niya, en yo mane mane itiyo godo mondo mi iket jatend migawo mar wuoth? Nitie kama chielo mane inyalo kete? To mondo mi joma nitie kod lony e weche mag gedo, mag ndara, weche mag wuoth, nitie joma otimo atima mano. Nitie kata joma ong'e gima iluongo ni wuoth, ni nyamburko kowuok ka nyaka Kisumu, onego bed ni mileage mare kawo muda maromo nade. To ndara mowinjore bed ni oringe, owinjore bed ni maram mare iketo mareprep kata iketo machwe maromo nade. Owinjore bed ni ndara mwagero, igere ni to pi owinjore bed ni ringo kochomo kure. Koro mago e gima ne rawere ka ng'iyo ni owinjore bed ni ng'ama ne bedo kod lony mar bedo jatend migawo mar wuoth bedo godo. Ng'ani samoro dibed ni entiere kod yo mar ng'iyo ni to ajali inyalo geng' nade gi mamoko go te. Magi e joma owinjore bed ni ne bedo e migawo no. Mak mana ni kanyo nok obedo kod thuolo mar duoko achiel kachiel. Nowacho ni awinjo duto, to kaka asesingo, notiyo gi dhok moro kanyo ni an gi tich, un uonge go. Dhok maber kabisa. An nomiya tich, koro an man gi tich, un uonge go. Ang'eyo ni pek nitie, to an janyuol, mano jatend piny kawacho. Koro aseong'i singo ni adhi timo lokruok. To adhi ng'iyo ni to en yo mane minyalo timego. Gima nowuok kacha ka jatend piny tieko, ne en osigo mapek mane wiye. En gi osiepene, en gi wedene, en gi joma samoro nomiyo tich kaluwore kod lony ma gin go. To samoro kaluwore kod mar siasa mar piny kaka nobedo, wan gi gi weche mang'eny kabisa. Wan gi yiero mabiro. Koro noa kacha kong'e ni entiere kod ting', nikech kacha koro nowuok gi notes en owuon, achiel kachiel. Erokamano. Weche ng'eny kaendi, ni to nitie wach moro mogik, eh? In fact, dhoge kanyo ni injo kowacho niya, ni ka jatend piny Kenya ok nyal loko jogego, to gibiro riwre gi kura gi, gibiro rito gi 2027. Tiorogi. Tibiro gogi te nyaka en. Koro nyaka bong'i maber ni kama gi jok maywaye chien, to mondo otim ang'o, ogolgi gi sani. Ting'e ni ndalo moko ne wang'iyo budget manoketno kane waneno mar ndigi ni advisors. Ne waneno ka jogi budget gin bilion 1. To mano emomiyo ineno kata ne giwacho maber ni ndi kata kopenj penjo, tineno kaka oduokre kendo orakre gi nyithindogo, manyiso ni kama ochopono ok odewo gimoro amora, ngimane ber. Omiyo kata ka japiny ywak, to ok odewo. Ma kata en ineno kowacho ni osebedo kowuoyo kodgi, kata wajumbe mineno kosebet kadiro wach ne raweregi, ka en bogochonegi onyisogi ni kamae kaka ok tim. Mowacho ni en obiro bedo mentor, en botemo mentor gi mondo gibed wajumbe mawinjo jopiny. Nitie jandiko moro e weche mag tudruok iluongo ni Shannon gi Weaver nondiko buk moro kendo ne giwacho ni feedback en gima duong' emiloyo kendo geno maduong' ne jatend piny Kenya nosewinjo wach. Ken nitie wach moro ma gimoro ne weya ka. E bedo mar jatend piny e mbui cha be nofwenyonwa gimoro. Jatend piny ne wacho dhi onyoro mochwe ochopo kama koro en bende dhoge ne kier mochak golo siri moko mawinjore bed ni ne ok ogol. Siri mag nyiso ni nyawo moro nitie mosedok korka kaka otayo chenro mage. Nikech inyalo paro ka ng'ato nopenje ni seneta mogwel Karen Nyamu ni apis to nitie kaka chenro mage kata bidhruok mare dibed ni samoro moko kuom jopiny ok anyal wacho ni te. Nyis kaka ofisno onego bedi. To nawinjo koduoko rawera cha ni an owuon asekodo kaloso nyaka gi seneta manyise ni ing'e ni koro ka in e apis kanyo to nitie gik moko owinjore bed ni itimo. Mano nyisi ni nitie duk moro mane oelo kanyo. Manyisi ni oseng'eyo, en be ong'eyo ni nitie rach. To samoro okang' mokare, nikech en mani koro macha be ng'ama nosewal ni e od bura. Nitie okenge mamoko. To nyisi ni en owuon nitie moko moseng'eyo ni rach to nitiere ga. To koro samoro deko ka okang', dibed ni nyalo jiemo ne en owuon. Erokamano ahinya. Fred, ami mana seconds 30 kende. Kami kele kar feedback no. Feedback, Victor, en gima important. Ng'ato be onyisa ka niya, ni ndalo mag maandamano gi debed ni president dhi oko mar piny Kenya, Kenya dobedo nade? Mano penjo mana onge gi dwoko. Yes. Feedback no ber Victor nikech ing'e ni gimoro amora mitimo, ka onge feedback tikia ni time. Kata mana jajuog pitipiti maringo gotieno, Ka jajuok oseiri Victor, ka in e in e i abila moro moum gi lum, tiling' thi ma ok ing'ithni. Jajuogno ok winj maber. Bedo ni ikone ni Onyango koro isebiro. Aneni. E aneni, iwinjo ka dayono kone ni aneni. Eka iwinjo ka koro gino bende more. Nikech ong'e ni gimotimo ni chopo kamoro. Koro gimoro amora mitimo, bedo ni nitiere feedback no, en gima ber. To mano ema duokowa kama iwinjo wawache cha, ni jotelo te obed mjumbe, obed MCA, obed governors ma wan godo. Ma en thuolo ma nyaka koro ng'e ni nyaka ikaw pach jopiny. Nyaka ikaw pach jopiny kopogore gi moko mi ikawo mag public participation mi idhi ikawe ji to ng'ato odhi okawo mana eh, joma pile kae mikelo. Nikech chieng' ma jok ma ok ing'iyo godo ka biro timo wendo kari mar tich, samoro nyalo biro bedo nodeko. Nikech ose mana chakore e wach achiel no kawatieko mapiyo piyo county ma Makueni Ineno ka governor bende o withdraw finance bill mare. Finance Nairobi bill. kaendi be nyo withdraw. Kaluo bende nitiere ywak gi muodo lak. Obed Siaya, Migori, Homa Bay, Kisumu. To neno ka gima gini osechako luwo ndarani. King'iyo kuonde mag tudruok mag jopiny, occupy log tich mar county moro en wach ma sani koro igoye mbaka. Nitie nyaka express moro moyaw ne county moro ma Kaluo. Yes. Victor, nyaka koro ochakre kama nikech gima miyo ochakore kuondegi, ing'eyo ni kata king'iyo counties bende nitiere levies moko moketi ma samoro bende hinyo jopiny. Nitiere juok moko miyudo ka nitiere counties moko ma nyocha noneno ka sirikal mamalo nigi siso gi miluma mathoth mar, mar olo gope to bende gimedo osuru. Koro iyudo ka samoro duka ma nyocha ng'ato chulo kadongo kacha siling 5000. Sani iwinjo ka kuom ranyisi, iwinjo ni county ma government ma kamachielo wacho ni koro udhi chulo siling 10,000. Koro mi gin bende kaka ne gineno kotimore malo cha, nyaka koro ging'e ni to gik ma samoro nyalo bet ni hinyo jopiny, bedi e okang' machalo nade mondo mi duokni. Duok koro gini dhi bedo puonj ne jok mang'eny Victor, kaka ineno oridore obirono. Koro en feedback maparo ni nyaka tigo to gini mana kaka Vic Ekene kele ni ma revolution mochopo ma ok ochuno ni nyaka William Ruto wuogi e kom. Gik moko ok dhi dong' machal kendo Victor. Kaka gik moko nyo otimore ni ng'at ka ng'ato to gi ng'wech mane ineno oringore cha. Ng'at ka ng'ato biro neno ni a kapod ok ochopona to we abud wiya. Erokamano ahinya. Iluongo ni Wach mari mogik kapok amiyo jowetewa gi thuolo. Victor, wach mara mogik tenore gi gima Ken ochako kalose. To en gima awe ni mondo mi atiek godo deliberately. Sama nyo ng'anyo ni timore Victor, nitiere kido moko ma nyo waneno to ahinya kaluo. Kane ing'iyo gima nyo timore Migori, manyo olori e ndara to ok olor alora ndara. Nitiere jonjore moko manyo odhi odonje gin weri gi jonjore manyo jo mani wacho ni jo, jo sirikal kata jok mantiere e telo nyo okawo mondo mi odhi oket Nairobi. Nitiere jonjore manyo waneno kata mana Kisumu Victor. Nya tudora gi jok moko manyo nitiere Kachok kuom ranyisi. Miyudo ka miyo moa chiro moya uso rech kijana moro omuoch amuocha kendo koro gin e group mimaye nyako kapune. Miyo ma samoro no oting'o fees manyalo bedo minu, nyalo bedo dau, oting'o school fees mosedondo ne nyakware mondo odhi ochul sikul, tiringo go kapune. Ni ineno gima nyo otimore Migori Victor. Ma Ken temo wacho. To kata mana nyaka Awendo, ma ji oloro ndara, to gari mijuogo miging'o ne en to gari ming'eyo maringo ga e gweng'u pile. Miyo mimayo kapune moya uso rech ni, moya uso omena chiro godhiambo ni. Miyo ni, en to ousika gi wach Ruto nade? Miyo mimayo kata jaduong' mimayo simbe kakalo ni. En to kata mana lam miwang'o no. En to biro Kata mana lam miwang'o ni. Odhi golo Ruto e telo nade? En to lamni, en to ousika gi finance bill nade? Nikech William Ruto to ni State House kae. To koro Kachok kacha, koro Nyalenda kacha. Idhi wuok imayo miyo moro gire mano kata mana simbe moro maneno godo. Omiyo mae en gima dwaro ni mondo mi wawuoye gi jowa to ahinya kijende ma be samoro wigi ndare ni mae samoro nyalo bedo minu to kidhi nyim gi timo mineno ma, tim mineno chalo kamaeni tema nyalo miyo samoro nyalo bedo ni chal kaka ichalno. Erokamano. Ken. Adwa tieko gi nyara wila. Gima adamulo kar ka lokruok mwaseneno ni ang'e ni paro mosechopo masani osechopo ok nya geng'. Sani waseneno lokruok matimore ni. Mak mana ni japiny nyaka bed motang'. Ang'e ni kata counties wadhi bedo ka chako kolo kolo i kaka itayo chenro mag gi. Jopiny biro bedo ka penjo ni to wan to paro mar chik ma wan go mar omenda chal nade. To mak mana ni kik wa, kik wa, waring ahinya ma wachwe waring oko ma wiwa wil ni wadwaro koda ka paro mar chik mag omenda go mondo wata chenro mopogore opogore kata mag counties. Koro kik wakawe ka gir mit moro kata miluma moro ma wachwe wathir kata ka dongruok ma counties magwa. Koro watim atima gimoro amora kaluwore kod dwaro mar chik. Ma kapo ni ne governor okelo report makare ewi kaka owinjore bed ni ichoko osuru, to wagoye mana piny kapo ni nitiere gima onyiso ni adier paro mar chik no ok en kare. To kapo ni nitiere kod pek moro ma japiny wacho to osechiwo pache, to mano en gima kare mondo jopiny okaw okang' mar wacho ni ah ka to ok ber kodwa. Koro ka nitie gima ber ma county mari timo, kik ikethe. Nikech aneno ka jomoko nyocha wang'o nyaka afise mag county. Koro apani kik wadhi ahinya ma samoro wiwa wil, kata bed ni wadwaro lokruok. To nitiere mamoko ma bende pod nyaka ringa ringa. Kik wathir chenro magwa mag dongruok ma kaluo. To koro katieko, nitie ngero moro ma igoga iwacho ni iyi kapo ni denyo to nyalo miyi report ni denyo. To mak mana ni wiyi ka ni nono to ok nyal nyisi ni en nono. Erokamano ahinya. Nitie ote ni moro kanyo onego isom. Nyarawila, wach mari mogik. Aparo ni Ambabo Teno mana kama jowete nowacho wach mar ng'anyo ni. Aparo ni governors be koro onego ne ing'e ni gimoro trend moro nitiere mowuok ma governors sani ng'ato ka ng'ato wacho ni on source revenue giloso pesa mang'eny. Ting'e ni competition ok en pesa miloso. En kaka iketo levies go to gi kaka japiny be nyalo chulo pesa no. Nikech naneno ka sani governors ng'ato ka ng'ato keto nyisowa kaka ochoko pesa mang'eny. Choko pesa ok e leadership. En kaka ichoke to jopiny be timo ang'owa yuto. Mano emomiyo ineno ka ji dhi ng'anyo. To mana kaka jowete nowacho, sama idhi wang'o ndarano, ng'e ni budget no koro onge. Ndarano gi potholes nego un ema ubiro tiyogo. Omiyo sama udwa timo ng'anyo, unyalo timo ng'anyo ma peaceful mok uketho gimoro amora, to message utimo ang'owa ochopo ma be onge ng'ama ohinyo. Chon ing'e ni joluo ema nobedo ga branded ni gin jok ma violent. Gino ok ondik kamoro amora, no ok osinge muma ni en mar joluo. Sani wan be nyaka koro walony mondo wane ni kata king'anyo tichung' tiwacho giri tidhi dalani, ok iketh gimoro. Aparo ni mano kaka wachung' kanyo be nitie jawinjo miluongo ni CPA Tom Imbo, wuod Kisumu County, Jaketrako. Aparo ni owinjowa maber kabisa kendo wachoga ni wapuonjo jopiny wach kabisa. Minwa be kama nitie, kochopo wuok tich kok oneno to wacho ni ok awinjo puonj. Koro kama intiere Madam Jeruso Bala, winjowa kabisa kendo wacho ni watiyo tich maber kendo wapuonjo ji. Ng'e ni mano ne japuonj. Erokamano. Erokamano. Victor, iyiena keno tieko gi ngero, an be koro nyaka iyiena tiek gi ngero. Erokamano ahinya. James Rabala podi. Erokamano ahinya minwa min Rosa to gi mama na Helena Atieno Nyamuga kama entiere. Victor, nya wacho nyoro kamoro ni ka ng'ato ting'i e ng'eye mi idho dier ng'eye to kata odum ti to kik iwachne. Kik iwachne. Isetieko. Atieko. Hey, jakwaro Mukajwang', mano ema watieko godo chenro kawuono. Asante sana ne jowate ma bende oyudo thuolo mar nenowa kendo winjowa kokalo kuom Ramogi FM. Ka ok kamano nyakwaro Mukajwang', wageni mokalo ote pod thoth kandi ni Victor Mosna governor kanyo. En be lewe koro dwa chalo mar mana gi mar ker. Ndeke pok obedo mang'eny e kiwango no. Nyinga en Michael Sio governor. Mosna team mar kaka wanene. Aito Ken asom kosa weya. Okay. Victor, kalam Ken Mugano chalna mana siling 10. Koso luor ni Gen Z mar Ramogi TV nyalo timo ne lifestyle audit. Kalama ni akungo wara. In manyoro. Iwacho ni wacho gi timo. Manyoro kata neno ka awe koti kawuono nikech neno ka Gima tek. Sani inyalo goyi picha. Koti ni no nyalo dhi mi pok okonyo ng'ato kamoro. Erokamano ahinya. Ka ok kamano nyakwaro Mukajwang' ne en mor mar bedo kodu. Wachak watime kendo juma manyien oriti ma kawuono bed kod odiochieng' maber. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Kenya, hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, unaweza bonyeza star 811 star 665 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Chiegni Alice, penj laktar. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa e Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ngima mar Sarab gi ngima mar joka Punjab te dwa kethre kineno kama. To in pod ichung' achung'a kanyo kiling'. Sarab wachna in bende wiyi ber adier. Jatuo manie kitanda 33 osechako chiew. Aneno ka en oyweyo maber mohingo kaka en noyweyo. Mano ber. Koro mano nyiso ni anyalo bedo gi geno. Samoro wan wanyalo rese. In nyaka ibed mariek titim tiji maber kae kaka dwarore. Nikech ing'eyo ni tich mineno ni mama osemiyo ng'ama ong'e tiye maber. Jaod Sarabjit Singh Gill ni kanye? An abiro miyo udwoko. Tim piyo piyo iwachnwa. Mama Meher ni kanye? Onge ng'ama ong'eyo kuma Meher no nitie. Onge kamoro amora. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, eh? Ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngajong'o twak mar rameny piny. Chik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' aneno kanyo kosekalo dakika 8 tok saa 4 mar okinyi. Akawo thuolo makende mar rwaki e chenro mar Mbaka Oromo machakore sani nyaka ango mol kanyo saa 5 mar onyango. Nyakwara Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono wadwa twak kotudore kod weche manotimore odiochieng' manyoro. Kama odiochieng' manyoro ne waneno ka rowere mago mag Gen Z wanyalo wacho ni gichiero odiochienga sabasaba. Wang'eno odiochienga sabasaba e kinde mokalo chien. Nosebedo kwaneno ka gik mopogore opogore ne timore, ng'anyo ne timore, kata kamano odiochieng' manyoro rowere miche gi miche ne ochopo mano e kar romo mar Uhuru Park Abuore Nairobi ka, kama kar romgi ne girwako lewni mago marotenge ka koro ne giparo rowere mago madirom 41 manowito ngimagi e kinde ng'anyo mag kwedo paro mar chik mar omenda e pacho kae. Mae koro nyiso nang'o kata nyiso nang'o to historia mar sabasaba chalo nang'o e pacho kae, mar mondo mi wane ane ni e kinde mabiro mbele odiochieng' mar sabasaba onego bed ni idhialo e yo machalo nade. Mano emomiyo okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kae kod jalony e weche mag telo mano Wycliffe Nyafwanga. Wadwa kawo thuolo makende mar mondo mi wago ane mbaka kotudore kod gigo duto manotimore odiochieng' manyoro tarik 7 dwe mar 7 higa mar 2024. Wanyalo wacho ni bende bobedo odiochieng' mabiro dhi e buge historia ma pacho kae kaluwore ni ne en sabasaba mapok none e pacho kae. Oyawore Wycliffe, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya Nyakwara Ramogi Ajwang'. Joyce achiew maber kabisa. Machiegni e twak marwa okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwara Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno mane wendo mantiere godo to bende kaka pile in bende ok waweyi oko e twak marwa. Inyalo tudri kodwa kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Wang'eno odiochieng' mar sabasaba en mano mane ochaka yange pacho ka higa mar 1990 kama wanyalo wacho ni koro nyaka sani nitiere gik mopogore opogore mane timore mano higni mokalo nwaneno ga ng'anyo mane timore. Kata kamano odiochieng' manyoro mwanyalo wacho ni higni 34 koro bang' higa mar 1990 odiochieng' manyoro ne waneno lokruok. Lokruok mwanyalo wacho ni kata obedo ni en lokruok makare kaluwore ni ne en sabasaba mar kwe, ne en e ute mag lamo, ne en e kuonde mag romo mag lamoro kaka Uhuru Park Bore Nairobi kae. Mano nyiso nang'o kata onyiso ni piny Kenya ochopo kanye gi sani? Erokamano ahinya kendo Joyce. Kenya ka demokrasi mare wanyalo wacho ni dongruok mar demokrasi mar Kenya ka dhi mbele mos mos mos. Nitiere progress. Iluongo kisungu luongo ni progressive development. Manyiso ni king'iyo kaka ne wachako sabasaba, nochake seche mane ker machon mosenindo Daniel Toroitich arap Moi ema ne en ker ma Kenya ka. Kendo thoth gik mane idwaro ndalogo ne en mar kaka repeal section 2A mondo mi ne Kenya obed gi demokrasia. Chama moro amora nyalo dhi e yiero to ng'at moro amora nyalo bedo president. Mano e gima kisungu luongo ni the model of liberal democracy. Manyiso ni ng'ato ang'ata nigi thuolo manyalo timo gima odwaro kaluwore gi chik ma Kenya ka. Moloyo to gi weche mag bedo rito piny, weche mag telo. Gima iluongo ni political philosophy kata na somo dongruok mar piny nyiso ni president moro amora ng'at matelo telo ne ji ne jopiny ok otel ni en. Manyiso ni legitimacy kata ratiro kata teko ma president nigo wuok kuom jopiny. Koro idwaro niya sabasaba nochakore niya wami japiny kata ng'ato ang'ata opportunity kata ratiro mare mar bedo ker kata mar telo ne Kenya ka. Koro ka nobiro chon gachien tiyudo ka jok machon machalo James Orengo, jatend ogai mar ODM Raila Odinga, Paul Mwita, ji te nobedo together ne en protest mane ing'iyo ndalogo ni ne en mar opposition. To ma ne shida moro nodhi otimore chien ka ni Gen Z nodhi obuok e street. To Gen Z ne wacho ni gima wadwaro Kenya ka ne gidonjo gi miluongo ni finance bill. Ok wadwar finance bill. Gen Z nobedo gi advantage nikech sama ok gidwar finance bill giding'e ni gima finance bill chando gi go onge. Nikech iwinjo mana kaka ji ne wacho, osebedo kawacho ni Gen Z en ng'ama owuok e odi nyathini mimiyo pesa taxi odhi to oduogo. Manyiso ni en gima ne dhi diye matek ahinya onge. Wachore ni shida nowuok e social media kata TikTok ni government noketo wach mane dwa kawo osuru e weche mag content creators. Kanyo mane weche owuoke. Kato Gen Z odhi okawo. Koro dongruok kwa wacho nyaka kuma ne sabasaba owuoke nyaka sani. Wanya wacho ni Kenya osechopo e okang' moro maber kabisa e siasa. Nikech ing'e ni paro osebedo marach. From 1991 nitiere jok moko moseketo pachgi ni sabasaba en Raila Odinga. Kisomo history ma Kenya ka from 1991, Sabasaba en Raila Odinga. Raila Odinga en jakel koko, niwache kamano. To odiochieng' manyoro Koro wanyalo ok en wacho ni Raila. Raila ne onge kata e picha. Koro emiwinjo ka, I don't know whether ne en lawyer moro nowacho e Twitter niya, template manitiyogo gi Raila cha ok nitigo e nyithindogi. Nikech Kenya ka wan gi miluongo ni ukabila. Ka an ja dhoot moro to in ja dhoot moro, anyalo bukora abuka maketo kabila mawacho ni Joyce konya, jogi dwa gola oko e telo. Koro iyudo ka ning'iyo yo mane itiyogo Raila, koro opogore nikech nyithindo mane owuok gi ok gin joluo, ok gin Kikuyu, ok gin Kamba, gin nyithindo te ma Kenya ka. To kendo gin nyaka nyithind jotelo. Koro Sabasaba manyoro, Kisungu luongo was the culmination of problem man Kenya ka masani. Kendo yo mane otimego gi kwe, yo mane otimego gi yore mag arita kwe to gi yore mag peace ne Kenya ka opogore. Ndalo ma Sabasaba cha iyudo ka Sabasaba ne oserumo, to koserumo kiwuotho Kenya ka kinyne to iyudo ka kwe nitie. Sani ka nibiro Ramogi kaka ibiro kumoro amora madhi State House ne nitie block, road block. Nikech ing'e ni Gen Z okelo shida. In ng'a tidhi kanye? Mapok naneno Kenya ka atiyoga kode mang'eny pok aneno. Koro wasama chwak e democracy. Nikech agone Nyasaye erokamano ni Gen Z okelo angle moro kata paro moro e siasa ka manyiso ni kare the public koriwore to nyalo yudo gima gidwaro e weche mag ang'o? Weche mag siasa. Koro gima wayudo kaka luwore gi penjo mipenjo en ni democracy marwa osamachua. Kendo sani kidhi State House to ker biro nyisi maber ni ofwenye chunye ni Gen Z en ng'ama goli e telo miwuogi. Gole miwuog kabisa. Nikech ing'e ni first of all gin leaderless. Idwa wuoyo gi ng'a? Achiel moko iyudo ni ng'ane nowuok ni kaka nyako moro nyadendi miluongo ni Anifa, iyudo ka nyithindo matindo manie owuok ni jatelo ni telonegi to be gin gionge jatelo. Koro ing'e ni ng'anyo machon kane shida owuok tiluongo Raila to Raila wacho ni jakom udwa nang'o? Ne wadwaro ni mondo IEBC machon oket chairman to jakom nyiso jopiny jopiny tim niya doguru piny. Mano emomiyo wasebedo kinyiso sirikal e forum moro amora ni Raila ber. Ka Raila ng'ama nigi shida, mano koro adwa extend yo. Ka Raila ng'ama nigi shida, Raila ber nikech Raila o consolidate problem. Ing'e kuma shida nitie. Koro ka shida owuok to en mimanye to okono ji ni aya to kwe nitie Kenya ka. Sama koro wachope ma koro wachope sani ni en ni wachope standard moro ma ng'ama iwuoyo go onge. E demokrasia the piny mangima, ma is dangerous than Raila. Nikech Kiwacho ni en dangerous than Raila, en dangerous e yo machalo en nang'o? dangerous manyiso ni ya ki do ker noluongo Gen Z ni nodwa wuoyo go penjo Mane moro giromo godo e yor mbui manyasani mano manyasani mane wacho. Tiwinjo ka ng'at miluongo no sama Gen Z nowacho ni ng'ama no koni ni host the president, wan ok host the president. Koro ing'e ni gin leaderless. Gimomiyo sani gin dangerous, sama ne jakom nitiere cha, jakom no consolidate problem ma koluongo ng'anyo e piny mangima to ji te. To kowacho ni ng'anyo rumo, to from Nairobi to Machakos to Migori to Kisumu ng'anyo rumo. Sani ng'ama dwa ng'ado ni ng'anyo en ng'a? Koro mano is the problem with democracy. Koyudo ng'at moro ma is inspiring, tiuru kode. Kendo wasebedo kwa wacho ni kata obed mana nochaye, to Raila mano kumba ma Kenya kama ne golo shida. Emomiyo ndalo moko ne wan e forum moro to nonyis ker ni ker kidwa ni ibed gi kwe Kenya ka, hakikisha ni imiyo Raila luor. Nikech koro sani kuma koro wachome ni, gima kiny notimre next week ing'e ni kia. Gima kiny Gen Z nowache e TikTok ing'e ni kia. Number 2, president be koro Kisugu luongo ni vulnerable. Onge gima onyalo timo sani. Gen Z osewacho ni wadwaro ni electoral commissioners, wadwaro ng'eyo kaka idwa yierogi. Ma bende ne gichiwo thuolo mar ndalo 14 mar mondo mi oket e tich mago jo IEBC. Gichiwo thuolo ndalo 14. Koro ing'e ni Gen Z en okia ni sheria en election mar ng'at moro mar IEBC chik luongo nang'o, legal provision dwaro nang'o. To sama president ok nyal timo gimoro, otime Gen Z. Kisungu luongo ni is a lame duck president. Nikech rito piny tek. Koro nyaka i make decision kata nyaka ikaw okang' moko e weche mag siasa kaka arita piny mondo ji ong'e mondo okony piny. To mano ema timore nade? Mano ema koro ker onge go. Koro wasewacho ni democracy mwawacho cha ochopo okang' maber, but koro ochopo okang' ma dangerous. Ne wasewacho e forum wa moko mwanyiso ker ni mondo mi democracy ni koro obed machua mondo watere kuma dwa. Nitie gima kisungu luongo ni building public confidence. Manyiso ni ya, be Gen Z nigi confidence ni ker owinjogi? Mane penjo koro. Ero. Be Gen Z nigi confidence ni ker owinjo? Be Gen Z nigi confidence e sirikal? Be gi feel ni sirikandni winjo dwachwa? Ka ker ok nyal keto building confidence in the state institution kata keto ni jopiny bed gi geno e ongirene mag sirikal, e department mag sirikal kata state institution iluongo ni statecraft. To mano pod wan gi shida. Koro an atemo wacho ni shida to pod nitie. Number 2, wan gi Gen Z which is a leaderless. Number 3, ker nowacho gimoro en ni ker noko ing'e ni ka ng'ato owito ng'atne moro motho kata e yore mag ng'anyo tibedo gi miluongo ni empathetic. Ibedo e shoes mawacho ni da wito nyathina kata wuoda, da paro nang'o. Koro mano e gima nonego ochako. Nochako marach nikech nochamo wacho ni is a criminal. Sadieri kane dhi town ka jo biashara kata jo ohala ma River Road no hire ji mondo orit biashara. Gima nyiso ni nitiere jo maundu manodonje. Koro kuondegi ma luoro nitie. Koro kaka president dwa build the confidence motim gima ji dwaro. Tek warite e loko weche mag jo arita mag cabinet. Odwa loko gi nang'o nikech cabinet kata in emong'isi to omiyi nying iwacho ni ng'ani noyier ke siasa ng'ani kia tich mama ni ok ong'e tich ok ni chaye. Lakini ok otimre nade ok ong'eyo kaluwore kod kaka gisebedo kitiyo kuom kaluwore thuolo kaka mar kaka higni ung'eyo ariyo kaka koro. operate ung'e ng'eyo ja mama ni to ing'e ni Kenya ka is appointment mag kata yiero e weche mag cabinet secretary itimo e yore mag siasa. Ok ng'i lony ma ng'ato nitiere Ok godo. ng'i lony. Nitiere paro moro mane kane wapenjo penjo e forum moro nyiso ni we wayie ayiera minister permanent secretary dhi konye mane kaka iwacho. But ok ni permanent secretary dhi konye minister be nyaka bed ng'at moro ma is visionary kaka Matiang'i. Netimo e Kenya ka. Koro idwa rite kanyo mirite momiyo ineno kanyo owacho ne odhi loko cabinet ni nitiere changes mabiro mo owachore mofuong'ore kuonde mang'eny ni nyalok weche jatit jomochung' ne migepe mopogore opogore. To kanye ma koro ker ma sani nigi stress moloyo ng'ata ng'ata. Ato odiochieng' manyoro bende ne waneno kopogore kata e alap mano ma Uhuru Park kama rowere ne ochokore ka koro gihingo odiochieng' Sabasaba ma bende ne waneno ka ne giguro msalaba mopogore opogore e piny kacha ne gindiko nyinge kaachiel kod higni mag jowetegi manowito ngimagi. Ngimagi. En gino malit ahinya kaluwore ni ne waneno hik rowere matindo ahinya nowito ngimagi e kinde ng'anyo mano ma kwedo paro mar chik mar omenda. Kata kamano anyalo wacho ni kanise bende osetimo makare e jiwo gima rowere timo nikech odiochieng' manyoro e kanisa mano mar Holy Family Basilica kaachiel kod All Saints Cathedral bende ne waneno ka oyiene rowere ochop kacha mar mondo mi oku kod jogo manowito ngimagi. Kanisa moro amora ma sani asaya nyaka kuma leme si, pastor kata bishop moro amora man kanyo nyiso nosawacho maler ni kuma koro ochope ni sirikal idhi marach. Penjo ma ji nigo giwache tok Gen Z. Mano omiyo ka kanisa nigi question mark. Sama ne finance bill ji complain kane pok Gen Z nodonjo ang'owa e street ni. Un nuwacho ang'o? Ma is reactionary nang'o? Nikech Gen Z nowacho ni koro wadok e kanisa. Wadhi go koko ma Holy Family Basilica nitiere Jumapil mokalo cha. En Holy Family kata All Saints, apani en Holy Family. Kijana moro nowuok moting'o mabango. Modhi koting'o mabango mowacho ni hapana say no to tax finance bill. Kotieko dhi ji opamone te e kanisa. Ma ng'ama ne chiwo weche mag yalo modhi mojiwe. Manyiso niya, kanisa koro chier kaluwore gi shida ma gin go e weche mag ang'o mag Gen Z. Koro nikech kanisa osechung' motegno, to kanisa ne mene wacho ni nochung' gi ker achon. Iluongo ni God chosen president. Kendo kabedo kibedo kodgi e forum kuonde tete wacho ni bare nwatimo ang'o nwawacho makosa. Koro iyudo ka king'iyo policy gima ker dwa timo is good to otime marach. Kisomo ikawo public wage bill ting'iyo kama tiwacho ni by the way wan gi gowi matek. Our current expenditure manyiso ni pesa mitiyo gi chulo ji kata chulo gowi fiscal debt ng'eny ma kwadhi kama to Kenya ka ok dwa bed gang'owa ok dwa bed gi dongruok lakini watim nang'o ker machon mana otieko Uhuru Muigai Kenyatta nokelo gimoro ni subsidies ne ber it is not the best but mane kaka ne time koro osakwa ker ma Kenya ka sani mokwongo weche mag mibadhi Kenya ka ni malo wan gi department e Kenya ka ma gima timo onge in idhi tiduogo nitie joma ni offices ma kipenje ni mara timo ang'o idhi tiduogo koro gol jo, get joge redundant tim gima kisungu luongo ni fiscal discipline manyiso niya we kaw fo kawo pesa moro amora ni department ni ikelo ne ji tich to shida ma koro nitie sani koro Joyce en ni siasa bodhi odonje nawinjo ka second lady Dorcas nowacho nyoro e kanisa. Nong'adne pesa. Kendo owache ko monyiso ji ni an ing'e ni iya pok owanga. Iya koro osetimo nade? Iya owang'. Owacho mokete news kendo oketo ka. An iya koro owang' koro awacho iya koro nowang'. Koro iyudo ni sama an Wycliffe an gi budget mar kata in omi budget mar 800 million e ofisi no. Ng'ama audit onge. To bing'e ni kata kowacho ni iye nowang' to wang'e maber ni apisi mano mar min od jalup jatend piny Kenya be en apisi manitiere ma osegabedo kata e pacho ka. Nikech an adier adiera kang'iyo kata historia mar piny Kenya, jolup jotend piny Kenya kata mokalo nok wane ka min udigi ne nitiere kata kod omenda moro amora manichiwo negi. Nok chiwnegi we, we kata mano kata na mara makoro noyudo ni prime cabinet secretary Musalia Mudavadi be nowach ni spouse mare ni office. Kenya ka nigi gima iluongo ni Lumumba luonge ni we lack political hygiene. Wan ga chae. Achaye mawuok kuom ng'a? Achaye ma ker bukora buka chiew gokinyi. Dong' niwinjo ka nyar ker ndalo moko nobukore ka office of the first daughter. Mo parade ji. Ni ma, mae secretary matiyo na, mae program manager, en gima iluongo ni achaye. Waonge gi discipline e siasa ma Kenya ka. Kato waonge gi chuny mar what do I achieve? Ere gima mondo watimo sani. Koro iyudo ka ofis no noonge gima iluongo nang'o? Noonge gima iluongo ni ni budget. To jogi nodhi oketo budget. E chik masani, ka nan jaod ker, onego bed ni an interest kata wuonde ni, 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 ni something like FGM ma tibukori ti i, i highlight kata ibedo go idhi e department mochung' mar sirikal ok iket department ni tiketo pressure department ma promote kata ratiro mar nyithindo manyiri ti highlight gino oko koro department cha kidwa dhi Turkana idwa dhi e issue mag FGM to ok in gi budget ni inyiso the state department mar anti FGM ni wadwa dhi mondo wachiw ratiro kata waket public awareness e weche mag ratiro mag ang'o wa nyithindo manyiri ka en weche mag poverty kata, kata, kata maternal health ok ibed gi budget mar maternal health budget mar maternal health ni e county government gi national government koro in sama iseketo policy ni titiyo gi department ma sirikal okelo ministry of health public health department moro nitie titiyo kodgi ti highlight lakini ne wasedhi wabedo wakoso gima agisi ni PLO luongo ni political hygiene ma ng'ato chiew gokinyi tawacho ni an kaka Wycliffe an koro adwa gero ratiro mar nyiri nikech ka joma pesa nitie e piny mangima an women right takwa budget koro sama itime ni to nitie state department koro emomiyo gima iwinjo iwacho no ber sirikal o retrospect ong'ire kiin budget mage ma ok onego obedi Aneno ka wadong' gi thuolo matin kende to wadhi e yueyo marwa. Yes. Kata kamano aneno ka bro Victor Ayieko wacho ni good morning Joyce Oduor. Chokruok mane Gen Z nyoro nonyiso ranyisi ni jogi gin joma ohero kwe kendo demands margi nyaka koro winj cause power belongs to them. Mar ariyo ong'isa Joyce ni gin joma riek sana. Ma ng'ama paro ni Gen Z ofuwo ho, hole wake. Ng'ama nong'eyo ni chieng' moro Gen Z nowuog oko. Mano paro maliw ahinya. Ote machielo aneno kae ka Vincent Kajomo wacho ni e yo makare ka entiere Game Rae sub-location in North Nyakach Ward. Mano Nyakach sub-county, mano e county ma Kisumu. Kata kamano, kwadhi mbele kod twak marwa, abobedo kasomo moko kuom ote ma bende joneno magwa medo chwalonwa ka wadhi mbele. Kata kamano, nyaka sani, Bende iparo ni adier adiera tok gik moko duto mosetimore e pacho kae ma koro odiochieng' manyoro rowere mag Gen Z osebedo ka nobago nyasi mar Sabasaba kata obedo ni nyasi ma kamano nobedo kod kwe. Bende jatend piny Kenya koro wanyalo wacho ni osechopo kuma koro nyaka koro dog chien ong'i ane moko kuom dwaro. Kwachako kata koda mano mar chuogo aput mar IEBC mano kuom thuolo mar ndalo 14 manomigi. Wang'e ni budget mano mar First Lady kod mano mar Second min, lady. Second Lady kaachiel kod mano mar min oda Musalia Mudavadi, mago gin moko mane osefunj oko. Kopogore kod mano, bende adier adiera osewinjo ywak jo Gen Z kata obedo ni wigni bende nitiere chenro moko mane gipango. Osewinjo ywak jo Gen Z. Kaluwore gi report mowinjo, onge gima osebuogo ker moro amora ma Kenya ka molo Gen Z ni. Nikech ing'eyo ni Gen Z ni en kane ker ma Prime Minister Raila Odinga keto ga ng'anyo ka ji odhi e liel Jumapili ka Jumapili gi Sabato to wach Raila emiwacho. Iluonge ni Lord of Poverty, odwa kawo telo, wajaluo wanaharibu biashara. Gin gik mok awach ni Ramogi ka ne emikwongo winje. Gin gik misewinjo e public. Ndalo moko nitiere ng'at moro mane niya ni waonge share. Koro iyudo ka template manitiyogo e go Raila cha osekethore nikech Gen Z masani ni nyaka ne gidhi dok wabunge ok wuog oko. Dong ineno ka nowacho e boke ni wabunge ok wuog oko nikech Gen Z ger. To adieri nyaka ne Gen Z dhi e telo be ker osewuok modhi kanyo e rally moro podi ok nyal. Aya, adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang' wamodho pi matin, waduogo wadhi mbele kod twak marwa. Med chwalo ote kata paro moro amora, abiro bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod mbaka marwa. Kik idhi mabor. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from Viutravel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from Viutravel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. Viutravel. Dream, explore, discover. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya nne nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamhusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Aviator ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Nimechaguliwa, kilio changu cha muda mrefu. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang', kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono, kama atwak kod Wycliffe Nyafwanga, jalony e weche mag telo. Watwak otudore kod rowere chiero odiochieng' Sabasaba. Odiochieng' manyoro ne waneno ka rowere counties mopogore opogore, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Mombasa, kaunti ma Nairobi kae bende ne gichokore mano mar hingo odiochieng' Sabasaba. Gino ma nyaka sani koro otimore maber ahinya kaluwore ni odiochieng' manyoro biro bedo ka donjo e buge mag historia ma pacho kae kaluwore ni ne en Sabasaba mokwongo manotim e yor kwe kendo rowere ne ochokore kumoro achiel ka giyango kata giparo jowetegi madirom 41 manowito ngimagi mago e kinde ng'anyo mag kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Bende ne gitemo bedo kanyakla kod jogo ma nyaka sani koro podi nitiere kod hinyruok bang' kane giyudo hinyruok e kinde ng'anyo mag kwedo paro mar chik mar omenda mano ma higani. Kata kamano anyalo wacho ni nyaka sani weche duto ma Gen Z osebedo kawacho ahinya ahinya to mago mag sundo telo mar William Ruto, moko kuomgi jatend piny osebedo kawacho ni obo neno yo makare mar neno kaka inyalo ketgi e tim e yo makare mar mondo mi piny Kenya omed sudo mbele e yo maber maonge koko kendo maonge tulo moro amora. Med chwalo ote, penjo, paro moro amora abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa kod Wycliffe Nyafwanga mantiere godo. Aneno ka Mama Winnie Siambe wacho ni Gen Z mora matek gimono jatend piny William Ruto londo piny kaluwore ni nyaka ne ng'anyo chakre pacho kae. Adiera adiera waseneno ka jatend piny Kenya pok owuok mar mondo mi odhi e limbe pinje maoko, obedo pacho ka mar mondo mi one kaka onyalo keto piny mare kata piny Kenya obed kod kwe kendo jo Kenya omed dak e yo makare. Nyaka sani kwadhi mbele kod twak marwa Nyafwanga, wang'e ni jo Gen Z bende osebedo ka sundo sirikal. Adwa ni wadog e wach mar IEBC magidwaro ni kuom thuolo mar ndalo 14 ochuog mana commissioners kata oyier commissioners manyien kaachiel kod jakom mar IEBC. Wang'e ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati thuolo mare e apisi norumo. Wantiere kod commissioners mag IEBC, nitiere moko manogwe tao to nitiere moko ma kaluwore kod gigo mane miyo gi ok ginyal dhi mbele kod tich. Nyaka sani koro IEBC onge commissioner moro amora. Wach mar sundo mar mondo mi oket IEBC manyien nyalo konyo e yo machalo nade ahinya ahinya gi sani kama piny Kenya ochope? Erokamano kendo Joyce. IEBC ochalo min democracy, en monego bed ni ochalo mama mating'o democracy, mamiyo democracy bedo matek e Kenya ka. Weche mag demokrasia ma Kenya ka ma kata ma e piny mangima, commissioners provide gima kisungu luongo ni strategic direction, manyiso ni ya policy moro amora mar commission onego bed ni gin gi role kata responsibility mar gima gitimo, gima gi approve. To IEBC ok tije yiero kende. IEBC tije en niya before, during and after. Before election kata kapok ji odhi e yiero, onego bed ni weche mag ng'ata ng'ata ng'eyo ni nyinge ng'at mosebedo 18 and above manyalo bedo manigi kipande onego bed ni nigi kura. To onego bed ni ng'ata ng'ata mago kura onego bed ni nigi ng'eyo kata is educated e right mare kaka jago kura. Democracy, liberal democracy kisome e class wacho niya democracy ber e conditions ariyo. Number one, ka in gi an, wan gi authority mar go kura. We have the right. We have the capacity to make the right decision. Manyiso ni inyalo chiwo paro maler and you have the capacity to do so. Manyiso ni IEBC gima onego tim en ni ok onego hakikisha ni an gi an e register mar IEBC anyalo go kura kato koro aling' arito ang'o arito yiero. Onego bed ni sama pok ji odhi e yiero to gichiwo gipuonjo oganda mag Kenya ni democracy wacho niya kapok igone ng'ane kura, ng'ama igone kura ni ema ochung' ne ngimani. Sani dong koro wan gi tung' mosuo ne ker ma Kenya ka nikech tax dong nogone kura gi jopiny. Manyiso ni ka ne wang'eyo responsibility kata ratiro momiwa, koro mano emomiyo IEBC is important. Emomiyo penjo madhi mbele sani en niya to IEBC ni otiyo nade koonge commissioners? Wantiere kod jakom mare ma Jan Hussein. Ok nyal tiyo maber. Macha is a secretariat. Lakini ka secretariat is accepted, ka secretariat oyiene tiyo maonge commissioners, to kare commissioners were invalid, nok onego ketgi. Nitiere role mar commissioners. Role no ok en role during election. Nitiere tich monego gitiyo pile ka pile ka pile ka pile. Nitiere document ma chairman nyaka sign. Nitiere document ma commissioner nyaka agree of. Nitiere meeting ma nyaka ji bede. In short, electoral commission maonge commissioners en lame duck, onge gimotimo. Otimo ang'o? Kidhi ing'iyo act mar IEBC, nyisi responsibility mag secretariat. Responsibility mag... Koro gima Gen Z wacho ni gidwaro IEBC commissioners ni, ayienegi 100%. Ok onego time sani. Nonego time sama ne joko oseresign ma weche go, the next thing onego ni waket commissioners. Chalo KRA nigi commissioners. KRA no doti kata dwe achiel ka onge commissioners. To wach mar salary and remuneration commission ebes an institutional commission. Doti maonge commission kata mar dwe achiel ok doti. Ker en anena ni Kenya ka osebedo Kenya moro ma democracy is aborted, manyiso ni ng'ama serious democracy onge. Koro iyudo wanyalo deny go to iyudo ka nitiere interest mag josiasa mang'eny e weche mag IEBC. Koro ok dhi kode matek. Ipimo yamo ni to ng'ama dwa ket ka ng'ama nyalo nikech ma koro wach madieri kabisa. Sama noyier Wafula Chebukati, list manobedo submitted ne president, Wafula Chebukati nok namba 1, nok namba 2, ne en namba 4, 5. Mano nie public knowledge. Koro penjo ma ng'ato ang'ata penjo ni niya, what is the basis? Ere tero ji e interview kata ok iyier namba 1, ok iyier namba 2, ok iyier kata namba 3. Shortlist mag IEBC ne en ng'a? Ng'a gini mane nitie? Anyalo paro jaluo moro ne isa number 1, number 2, number 1 actually. Nok nyamule manyiso ni nitiere political interest. Mano en adieri makende. Gimomiyo koro iyudo ka sama pok wadhi e yiero ni, ma pok ji odhi e yiero, tiyudo ka pok oket IEBC commission. Kenjwa ka, the third year, tok go kura, siasa osechakore. Kwadhi e 2025 higa manyien, yiero IEBC commission koro en purely politics. Emomiyo ayie gi Gen Z kendo anyiso ker ng'ama nyalo miya advice. Yier IEBC commissioners kaluwore gi chik gi ratiro mar pend chik. To bende wang'eyo ni Titiek chenro no mano mar yiero commissioners mag IEBC nochungi kaluwore kod report mar NADCO ma nyaka sani koro ni dwaro mar mondo mi oyiergi kaluwore kod report mar NADCO kata gigo manitiere e report mar NADCO. Yes. Gine mwanyalo wacho ni nyaka sani koro pod omiyo onge commissioner moro amora mar IEBC. To bende wang'eyo ni IEBC gin bende giwegi nyaka sani gisebedo ka giwacho ni koro koso bedo gi commissioners osemono gi timo chenro mano mar ng'iyo kiewo kata boundary review e pacho ka. Gino mano onego bed ni itimo e dweche mokalo chien. Yes. Kata kamano pok gitimo nyaka sani. Mano to nyalo kelo chochni mane e pacho kae. Dhi kelo chochni nikech ka katiba kata pend chik omiya ratiro mar ng'iyo boundaries, timaya teko mar ng'iyo boundaries, manyiso ni tija moro ok ti. The moment ma ok ati tija, the public ok yud service margi. Boundaries ng'iyo en niya, constituency mang'eny nyiso ni en gi CDF mang'eny. Constituency mang'eny kaka wan Homa Bay Town constituency under Wakil Opondo Kaluma. Ing'e nopogo bursary e Homa Bay Town constituency te. Kipoge matindo tindo manyiso ni pesa mimiye cha to pod is the same. Koro boundaries no constituencies en kelo dongruok. Waluongo ni decentralization. Decentralization kata kelo tele e gwenge mano kel kaluwore gi county government manyiso ni decentralization kelo gik moko adek. Kelo power administrative manyiso ni un e sirikal to gi resources manyiso ni pesa. Sama IEBC commissioners onge, jopiny lose mang'eny. Gilose e dongruok, gilose e voice margi mar ratiro, gilose e weche mag ng'eyo kaka maendeleo mag piny itimo. Koro richo kata ketho ratiro mar japiny ma in gi an. Koro iyudo ka sani ma koro commissioners onge, to chik wacho ni gi review boundary bang' ndalo ma kama. Koro nyiso ni sama oseyier commissioners to tich mokwongo en boundary. Boundary no nigi siasa moloyo kata yiero. En gi interest mang'eny moloyo kata yiero. En gi interest nang'o? En gi interest nikech kikawo ipogo Homa Bay didek, for example kuma aye, manyiso ni miyo Homa Bay wabunge mang'eny. Manyiso ni Homa Bay town constituency biro control legislative agenda ma parliament. Manyiso ni weche mag kalo chike ma Kenya ka dhi bedo. Koro iyudo ka jatelo moro amora dwa ni ong'inje ne constituency mang'eny. Bi ng'e gimomiyo wan gi shida sani e weche mag chik kata weche mag gimomiyo finance bill nokalo. Finance bill nokalo nikech ker ne nigi wabunge mang'eny moloyo Azimio. De Azimio bed gi wabunge mang'eny, de ker ok otimore nade, ok okalo finance. Manyiso ni sama pod IEBC dhi manyo boundaries cha, to siasa be nyaka goye. Whether igoye in the open table, kata igoye kuonde ma ji bede nikech ker ong'eyo maler kabisa ni kimiya teko ni an executive, timaya legislature. Judiciary to osetamogi ever since nyaka ne ndalo Mutunga. Giwacho ni judiciary is hostile. Executive ema en go. Timaya legislature. Gimodong' go onge. Koro watemo wacho niya, ka ker Gen Z ber, ka ker odhi onywando yiero timo yiero gi boundary. To odhi miyo ji Kenya ka shida matek moloyo. Nikech Gen Z gi chalo gima next time ka gi protest to ok gidhi state ok gidhi ginene ok gidhi parliament. Kaluwore ki kinono gi pachgi ni state house ka koro. To napenjo jago moro tiyo parliament. Nonyisowa ni Gen Z gi Sharon Gen Z gi opogore kare gi jo Raila. Nikech onyiso jo Raila kigonegi bunde malo ne pap pap To giringo. to giringo. Ng'ama nie parliament nowacho na wach moro mabe ne lit. Na ni mera dong neno ka nowacho ni ji abich auchiel chalo gima onegi. News wacho ni chalo nyithindo adek abich ang'wen between abich to ang'wen auchiel noneg kadhi vamia parliament. Jago matie parliament wacho ni polis okawo bunde to goji ni pap pap. Iwuo ni ko oshuti in. To ji Dhi ringo wuok. ma polis ma parliament nobedo abeda ng'ama lenient. Kosegore to buok to gi withdraw. Giwacho ni wabiro nego nyithindo gi te. Wadhi nego nyithindo gi te. Nikech ok en nyithindo migo bunde to ringo. Mano e gima intelligence nigo Kenya ka. Matiende ni ne gichiwore mar Manyiso mondo ni mi giked ne gichiwore. piny Kenya. Koro manyiso ni wa ni pod pok watiekore wan e akere keke. Kenya pod pok obedo gi thuolo nikech koro president ok nyal make decision. Koro IEBC ni e cha odhi loko. Cabinet be cabinet no be cabinet chief administrative secretaries be odhi riembo. Mini wabunge be sani ok dhi gweng'gi nikech tung' mosuo owenegi. Manyiso ni bedo mar ne wadhi wacham sirikal kata wadhi wan ema jotelo dhi bedo gi last cha ne onge. To kiyudo ka ji mang'eny ibiro ka ji mang'eny biro yudo ka weche mag bedo kata jatend migawo ok idwar wene josiasa nikech an ounde ni an managing director mar kambi moro maduong' to an expert ok adwa donjora e siasa nikech aonge gi time ma Gen Z gi imiya minister mar labor Gen Z biro gona koko an an Wycliffe aonge gi time koro kang'iyo kaka sirikal ringo kata in iwacho hapana we acham matin ni koro wan gi period moro in the next one year madwa nyiso jo Kenya bed gi ng'eyo pod wan gi ups and down samosa yier minister emomiyo kel weche mag kata cabinet ka kane an advice mare to anyise ni kuong itimri nade luong cabinet margi mondo inyisgi ni gibed gima kisungu luongo ni good will good will manyiso ni gichiwre ne tiyo ne jopiny Moloyo ng'iyo dwachgi gin giwegi. eh chiwri ne tiyo ne jopiny nikech ka imwatimo atima makosa migolo jotend migepegi tikelo moko to figo yawo ne par Gen Z oneno maber ne gipushi ti act lakini inyalo kawogi together minyis waziri kata mana mochung' ne weche mag agriculture ni weche mag uso ne ji nowacho ni nous ne ji kieni lowo mago gik manowachore ka wati ne jopiny gi chuny achiel without that to kisungu luongo ni we are chasing our tail over and over and over and over again. Ker be obed ni obed e pache maler kabisa ni things have changed. Jogi ok joka. Jogi nigi ratiro. Sama nochiwore ne nitiere ng'at motiyo e sirikal wacho ni walama lama kik gidhi e State House Kisumu. Nikech ineno joluo ma Kisumu ne wambe wambe nwachiwore ne Gen Z tiyudo ka chia moro moro mane ka Jakom noluongo cha ne onge. Koro kaka iwinjo iwache no IEBC otimre nade? Oloki, mano to oloki. Lakini kapok otimo makosa mar loko jatend migepe to luongi e cabinet Noseluongogi ne gisebedo gi Mane romo kaka maber. ne gibedo cha. Ne waparo ni from kanyo koro ema koro idhi golo jomoko nikech sani koro pe dwaro en mar mondo mi jotend migepe oduok piny nyaka 14. Ne giseromo jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore. Mano ok bi tiyo kipacha. Ineno Kenya ka wadwaro gima iluongo kisungu ma sani iluongo ni goodwill chiwruok ne tich ne jopiny. An asebedo kata kuma waziri mochung' ne kata ma chalo kaka Moses Kuria ndike policy. Kichuny gi ki intelligence gi riek. En anena ni paro moro osebedo e sirikal ni koyiera ni an koro en waziri mochung' ne kata weche mag trade. To jo Homa Bay town constituency te ikelo nwang'o. Mano e gima idwa miyowa. Koro iyudo ka weche mag mibadhi ng'eny e sirikal. En nepotism miwinjo cha. E ukabila miwinjo cha. E ethnicity miwinjo cha. To magi inyalo tiek e yo machalo nade? Koro gik mineno itiekogi ok itieke gi loko ni keta nikech mano iloko shida. Go back to gima ng'isi cha ni obet gi joka mondo jo cabinet secretaries goodwill. Ker onyis jo matiyone niya iwinjo cabinet secretary wawere gi wach mar kwalo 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 ang'o kwalo pesa and then gi weche mag miga, gi weche mag mibadhi and then ka wa, ja migawo moro amora obedo involved kata nyinge oluongi e weche mag mibadhi investigation otim maler ma jopiny owacho ni bana Investigation notim e yo maler, e yo maler. Kokitimo nonro e yo maler, to jopiny biro wacho ni hapana, wabedo hoodwinked. Nitiere gima kata in kibedo ka to wang'iyo, tiwinjo winja kaka ker kowuoyo gi ka ng'ato obedo involved e scandal kata wach moro obukore ni fertilizer no ousi. Nyocha, nyoro koso nyocha. Ni ship moting'o fertilizer kia ni fertilizer kia nang'o from Russia. Nolal. Dongo oboke mar Nation nondiko. Ni ship olal, Sharon, ship olal, Joyce. Joyce, ship olal. To ship nigi navigation equipment. Ma ok dilal ni nowuok olal. Nyalo bedo abeda gima otimore kanyo. Olal. Ling moro mwakia. Olal. Olal e Haisika. To lal gi donation mag Russia. To lal sama Gen Z ni e street. Nitiere weche moko makatimore momiyo iwinjo ka ji nyiso ker niya. Gi kisungu ni move noa from theory to practice. Pesa onge. Ting'iyo Lexus mar 30 million. Pesa onge. To jomo machiegni kodi machalo ni neno Millicent Omanga iwacho noketo e social media mare gari mar 30 million. Ng'ato nopenjo ker kane gin e X weche ma kamago. Koro in dhogi iwacho ni austerity to around you kwang'i iwacho ni austerity measure to State House kala mare osepuk didek nyaka ne donje telo. Kabro mar State House osalok diriyo. To pesa otimre nade? Pesa onge. Iwacho ni pesa onge to Salary and Remuneration Commission owacho ni mondo omed wabunge pesa. Wabunge moko nodagi ne giwacho ni ooyo. Ah, mondo machalo koro wadhi. dagi ni ji owang'. Kane piny cool mane onge weche Gen Z, de gikawo. Lakini biwinjo maler. Koro iyudo ka gimiwacho gi dhogi gi gimitimo pogore. Kata ji nosekawo gi paro moro kata en adieri kata miriambo akia ni ker wariambo. Adwa nasom moko kuom ote ma joneno magwa medo chwalo okinyi ma kawuono. Bang' mano tanga mi thuolo mar mondo mi ichiw pachi mogik. Kaluwore ni thuolo marwa oserumo. Odhiambo Joseph Kombo mar Alego Agulu wacho ni Joyce oyawre kanyo. Amor ahinya gi Gen Z kendo bedo margi waseneno olemo ma gikelo ne jokenya. Wacho ni Joyce bedo mar Gen Z sani koro oyawo wang' josiasa matiyo arietha gi mwandu jopiny. E yo manikare an amor ahinya kodgi. Ote machielo iwacho ka en oyawre Joyce Mosna wendo owacho weche motegno jatend piny en owacho ka ni en mana jamriambo pok ne owacho adiera Gen Z okaza kaza kamba an Dagoretti Kona gi min ot Mama Promise. Ote machielo iwacho ka ni Mosna wuod dala Homa Bay constituency wiye ler kawaida marwa jo Homa Bay. Adwa medo ni Ruto sani Gen Z oolo koyo mapek kuome emomiyo sani okia kata ni ochak kod kure. Donge ne iseneno ka oyiero nyaka LSK Boss Lady ne odhi otim auditing to mano tij Auditor General en Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyade. Nyakwara Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom ote ma in bende ichwalonwa e kinde ma wadhi mbele kod twak mar amiyi thuolo mar mondo mi ichiw pachi mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono kaachiel kod kaka nineno kaka twak e mbui mar X nobedo kama jatend piny Kenya William Ruto wanyalo wacho ni nobolore ba owuok oko otwak gi rowere gino mapok ne waneno e historia mar piny Kenya kaka jatend piny koro en bende koro donjo e mbui mar X kotwak. No nyaka nodonje. Notime ma kotieko to lamo ma obedo na malit. Gi shida man Kenya ka ma nowuok ka an mbunge takelo protest tiwacho ni adwa loko telo mondo akaw. Koro ing'e gi shida manowuok Kenya ka Joyce. Leader mar Gen Z onge. Koro ing'e ni rhetoric kata siasa migo niya ni jo joluo dwa golo jokalenjin for example telo cha en ing'e ni onge. Koro ing'e ni sama jo Gen X okelo tung' mosuo koro ipenjou niya to Gen X ni agenda margi en ng'a? Ni gidwaro tax ni mondo oduok piny. To ng'ama nyalo kawo telo gin gionge go. Koro ing'e ni odhi o confuse siasa. Mane kaka iwinjo ka ng'ane mowacho wach Kanyada kia kanye owacho statement mogik no. O confuse ker. Nikech ng'ama ker go onge. Raila kata Jakom kata Azimio mida gocha wacho ni nyithindo Gen Z onyise ni werego. En koro werego. Koro ing'e ni luongo nying Raila onge. But if you don't have ma weche mawacho ne Kenya ka kionge ng'ama inyalo point fingers ni ng'ani ema da goya en wach malach en wach malit nikech ionge rooting emomiyo go nyithindo otamo ker Otemo wacho ni criminals nodonjo to ok donji, rhetorics nok donji. Otemo wache ni oh, ing'e ni nitiere jok moko, otemo kelo ni nitie wanasiasa moko ne ni ne wabunge moko note, ok donji nikech magi nyithindo and they lose nothing. Koro atemo kwayo ni ker onge piny. An asetiyo e pinje ma unstable as a police. Naloso National Development Plan ma Somalia, fiscal policy fund mag UN, weche mag pinje moriwore mag UN, kitemo los constitution, public policy. Asetiyo. Peace ber, kwe mineno e Kenya kani ber. Asadhi seminar Uganda, mabedo Uganda, internet kende mondo mi gogo simu e Kenya ka. Asadhi nini, IGAD member states gi te. Koro Kenya ka ber. Koro wakwayo ker chikiti ne gima jopiny dwaro. The cheese has moved. Siasa masani will no longer be the same again. Raila onge politics. Nyithindo gi kia ni ma ODM, gikia ni ma Azimio, gikia ni ma UDA. Gin ging'iyo nying joma nogo ang'owa nyogo yes. Kendo igogi malit e gwenge ma mbunge nokawo T-shirt morwako to nyathi norwako to chige orwako ni I'm sorry. Kokwayogo mos. Eh. Koro jopiny be wakwayo ni ka in min kata wuon Gen Z, wang'e gima kisungu luongo ni spoilers. Spoilers nitie. Un un gi biashara. Nyithindo wuok o protest malit to weche moko gi, kik gidonj e weche mag maundu nikech ing'e ni sama nyathini one ka ne kwalo e duka, koro ing'e ni mano ok Gen Z. Mano jamaundu. Sama CCTV omaki in ka nyathini e kwalo to kawe otere court, u protest ok ni protest. Koro watim maandamano, a support 100%, to sama idhi cha wadhi kumidwaro kaka legislature, kaka parliament, ok ema nogo kura, ema nogo kura mokalo gicha. Koro sama ne gidhi e parliament cha ne wa support. Otherwise jo Kenya te sani mor gi gima Gen Z timo. Ng'ama ni machiegni gi president ng'is president the cheese has moved, otang' kabisa. Sani piny opogore. Erokamano ahinya. Yes. Thuolo marwa maneno ka rumo. Erokamano ahinya, Wycliffe Nyafwanga, kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi wabed kod twak otudore kod gigo mamedo timore e pacho ka. Nyakwara Ramogi Ajwangi, kanyo ema wachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro marwa sa 12 mar okinyi. Gi sani aneno kanyo ka en mana dakika matin kende to molo sa 5 mar onyango. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani. Nyinga Joyce Oduor.